Oyawore nyakwara Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tich ang'wen tarik 3 dwe mar 10 higa mar 2024. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono nyakwara Mugia Jwang' ichiew nade? Tageno ni iikori e yo makare mar dhi e kari mar orak mar mondo mi iyud yutoni ma pile ka pile. An bende achiew maber mane mamiyo okinyi ma kawuono asechopo e studio ka achiel kachiel mar tayi e chenro mar Rupiny. Wang'e ni gik mathoth timore ahinya e pacho kae, mano mbaka mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende pod igore e pacho kae. Ka jo Kericho kata MCAs e kaunti ma Kericho to noseng'ado bura kendo thicho oko gavana margi mano Erika Mutai. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' wabiro bedo ka walidhoni odiochieng' ma kawuono kata ing'eyo matut kotudore kod mago duto matimore e pacho kae. Bang' mae wabiro bedo ka keloni weche manyien. Bang'e to e nonro mar gazet The Standard aneno ka ondiko kae ni Ruto's loud silence. Mano kotudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto pok oloso kata pok owacho gimoro amora kotudore kod twak kata paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane osepedh e nyim od bura. Kendo odiochieng' ma kiny, chieng' tich abich, ibiro bed ka ichako chenro mar kawo pach jopiny kotudore kod wach thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Magi duto timore to jatend piny pok owacho gimoro amora kotudore kod ywaruok manitiere e kinde kod jalupne, gino momiyo koro ng'ad bura ni idwa thiche oko. Par ni nitiere jood bura ma kwan gi derom 290 mane oketo kokgi ka gisiro paro mano mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Daily Nation nyakwar Ramogi Ajwang' to podi aneno ka omenyo kae midhiero ma jotuo kale ka gidhi e ute thieth. Wang'eyo ni okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Authority nochako tiyo ayanga tarik 1 dwe mar 10 higani. Jotuo mathoth podi wacho ni giyudo midhiero ka gidhi e ute thieth kacha ni kidwa mar mondo mi othiedhi to nyaka osuptal rit mar mondo mi omigi puoth kowuok e Social Health Authority. Gino ma giwacho ni pok odhi e yo makare. Gino ma koro omiyo jotuo odong' kod dang'ni, gidong' kod achiedh nade. Kaluwore ni kosethiedhi to seche moko nyaka igol omenda e ofuku mari. Mano nyiso nang'o? Nyalo bedo ni sirikal ne onge kod ikruok makare e kinde mane isidho ayanga chenro manyien mar thieth koso ang'o matimore. Kaachiel kod weche mag thicho oko, mano gavana e kaunti ma Kericho bende aneno ka gazetni mar Daily Nation omenyo weche ma podi luoro jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kotudore kod wach thiche oko e apisi. Bende wabo bedo ka walidhoni e nonro mar gazet achiel kachiel. Bende aneno ka nitiere paro moro kae ma ichwalo kod seneta mano Seneta Samson Cherargei ma koro nyaka sani odwaro mar mondo mi omed term limit mar jotelo manitiere telo ka kowuok e higni 5 nyaka higni 7. Gino ma nyaka sani koro osekwedo kod moko kuom jotelo, jonon siasa kaachiel kod joma moko e pacho kae. Gikwedo paro ma kamano, mano mar medo term limit, obed mano mar jatend piny, obed mano mar jood bura, mano mar MCAs kowuok e term mar higni 5 nyaka term mar higni 7. Mago duto abo bedo ka lidhoni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano e twak mokwongo e chenro mar Rupiny abo bedo ka goyo mbaka kata watwak kotudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore mamedo timore e Kenya kae gi sani. Kaeto bang'e odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich ibo bedo ka iyudo chenro mar pok opogore mibo kelni kanyo kod Sharon Ng'ao. Bang'e to e mbaka e chenro mar Mbaka Oromo, nyawadwa George Bati biro bedo ka tayi achiel kachiel e twak e chenro mar Mbaka Oromo, kama wabibedo kwa twak kotudore kod laro dag mula. Wasebedo kwa neno ka nitiere gwandruok mawuok e counties mopogore opogore, ahinya ahinya to counties mikunye mula. Gwandruok ma kamago ang'o makelogi? To ere kaka sirikal nyalo konyo e tieko gwandruok mano e kind kembe mabiro e gwenge kuma ji osebedo ka kunyo mula, kaachiel kod kata gwandruok maneno e kind jotelo manitiere e gwenge kuma ikunye mula. Nyakwar Ramogi Ajwang', mano e chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono. Itudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok 23600, mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Dr. Eric Kipkoech Mutai stands in peace. Impeach Ruto na kazi napata Gachagua, Gachagua for free. Warito jo NHIF mondo clear wa. To NHIF sani to oseng'adi oduogi shift. Koro tamwa ni to koro kar wachom kanyo nikech bills wa to medore ameda. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono. MCAs ma kaunti ma Kericho okadho paro mar thicho oko e apisi gavana ma kaunti no Eric Mutai ka giseye kuom tiyo marach gi apisi mare, rem luwo chike ma pachoka kendo tiyo marach gi omenda mag jopiny. Ma biro kata mana bang' doho chungo okang' mar thicho oko Mutai e apisi ka MCAs go bende seyo gavana no ka gitude gi timbe moko mag machienglo mag chuno joma mine donjore kode e kit riwruok mag gwen kuro. Lydia Okeyo nigi lerno. Kata mana bang' gavana ma Kericho Eric Mutai ringo dhi e doho kendo doho chungo chenro mar thiche oko e apisi, MCAs ma kaunti ma Kericho notimo sinani gi okang' mar thicho gavana no oko e apisi. Kuom MCAs 47 manie kaunti ma Kericho, MCAs 31 kende manochopo e od bura ne twak ma kamano, ka MCAs 16 to nolewo. 11 kuom manolewogo ne nyong'o omako kochomo boma ma Homa Bay. The direction that the 2/3 of the membership of this house required to pass the motion for impeachment of His Excellency the Governor is 31 members. The Governor for Kericho County, Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, by impeachment has been supported by 2/3 of the members of the County Assembly. Gavana Mutai odonjne gi ketho mar rem luwo chike matayo piny Kenya kendo tiyo marach gi apisi mare. Gino magiwacho ni osekelo wich kuot kod wich bar ne oganda e kaunti ma Kericho. Kaluwore ni oganda e kaunti no ne oketo genogi e telo mare ni obiro bedo makare. The governor has variously committed constitutional wrongs that subvert the structure of the county government. Giseyo gavana no kuom tiyo marach gi omenda jopiny kendo rem keto lai makare mar choko osuru e kaunti no. Gino magiwacho ni osekelo mibadhi e kaunti no ka bende ohelni ijuogo e yor dewo wang'. Bende giseye kuom chiwo rak mag kaunti no ka ok oluwo chike mowinjore. The report from Control of Budget, it says that Kabiaga Tea Farm that is over 400 acres of tea. As we speak, Mr. Speaker, the money that we are supposed to be receiving as a county was not even reported. Giwacho ni Mutai yako mwandu kaunti no ka kuom thuolo mar higni 2 nyaka nodonji apisi odago ngima mamalo ka oganda e kaunti no to ogonyore gi pado. Giwacho ni gisani ogolo nyaka omenda maromo milion 1 e harambee achiel kende. Women are suffering in this Kericho County because someone is pondering and really taking our revenue to other businesses which does not touch the lives of these women and men of Kericho County. Giwacho ni gavana no noyako nyaka omenda manochoki gi jopiny mar konyo oganda mane oyudo masira ya apaya ma Londiani, omenda maromo siling milion 9 kendo nokawo omenda mar kaunti ma ikonyo gi weche matuch apoya mondo mi oumgo wach makamano. The governor grossly violated the provisions of Article 10, Article 73 and Article 75 of the Constitution by overseeing misappropriation of funds raised for the victims of horrendous Londiani Junction accident tragedy, in which over Kenya shillings 9 million of public funds were lost. Bende giwacho ni gavana no osebedo ka chiwo tije kaunti e yor ng'eruok kendo wilo jotijego tok chik ka bende wachore ni ochuno joma mine mariwore kode e yor anjawo. Young girls of Kericho County accuses the governor of, for instance, forcing them to unconsented anal sex, dangerous and unprotected sex. But the governor has been taking advantage of these young girls and women. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto podi oling' thi e kinde ma od bura osechako chenro mar thicho e apisi jalupne Rigathi Gachagua. Dibed ni jatend piny paro ang'o? Bende kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, riwruoge makedo ne ratich oganda kanyakla kod moko kuom jotelo mag rawere dwaro ni Ruto bende odhi pacho ka ogolo jalupne e lemono. Ka gilose boma Nairobi kotelne kod jaken ratich oganda Seneta Okiya Omtatah, rowere mag Gen Z koro dwaro ni mondo jatend piny William Ruto bende oban piendene kendo luwo jalupne Rigathi Gachagua kopo ni od bura othicho Gachagua oko e apisi juma manyien. We should be impeach Ruto and Gachagua should be the impeach Ruto na napata Gachagua, Gachagua for free. So if we just impeach Ruto, we get Gachagua for free out. Ndalo adek bang' duogo kowuok e piny Amerka, jatend piny William Ruto pod omedo mana ling' thithithi ka matiang' ma ok olose wi wach thicho oko Gachagua e apisi kata odoko ni jo-Kenya ni kod siso mar winjo pache e wachno. Julius Owino, Liz. Kuom thuolo mokwongo mar nenore e lela e nyasi mar sirikal mane obagi kar bago rombe mar Uhuru Gardens Nairobi, Ruto ne opanjo wach thicho Rigathi kokwepo mbakano ka mwanda mochich gogoya kendo rem loso e wi okang' mokaw kod od bura mar thicho oko Gachagua. Rais akiidhinisha ning'atuliwe kutoka kazini, na yeye aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa, hataingiliwa. Hata walipokosana na Uhuru Kenyatta, Uhuru hakumfukuza kwa serikali, aliwacha akae. Akienda idhinishe ati mimi nifukuzwe kwa serikali, itakuwa ngumu sana kwa Wakenya. Kuom thuolo mar higa achiel gi nus, jatend piny kod jalupne osebedo kane kod lwasi mamiyo kendo gitimo gik moko kanyachiel, ranyisi mar kit osiep e kindgi. Ne ginyalo chiemo kanyakla, rado oduma mobul kanyakla, kendo madho chae kanyakla e kinde ma gin oko mar apisi. Gi sani to mano chalo koth mochwe ma ochok kendo ok chak nuore. Rais angali yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri, aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jood bura mane orem keto kokgi e paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni ne gikawo okang' makamano bang' winjo pach jogo ombulu maggi. Jaod bura ma Mukurweini John Guchai onyiso Ramogi TV ni okang' mar miyo Gachagua kod jatend piny William Ruto thuolo mar kwaruok ng'uono bende ne omiyo ok oketo koke e parono. E korka kore, jaod bura ma Mumias East Peter Selasia wacho ni ne ok oketo koke nikech mano en lweny mar jokanyo mar riwruok mar Kenya Kwanza. Moko kuom jood bura 58 mane odhi ataro kod kudho mar yamo mar golo e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko mar lero chung' margi. Jaod bura ma Mukurweini John Kaguchia wacho ni ne ok oriwre kod jood bura wetene ma ok e kaunti ma Nyeri e keto kokgi e paro mar thicho oko Rigathi Gachagua kaluwore kod chung' mag jogo ombulu mage. I have looked at the issue of what the people are saying. I have looked at the issue of, I mean, I'm also dealing with a friend, you know, and then of course, so sometimes you also stand with a friend in the hour of need, and then you look at the other problems later. Kaguchia medo wacho ne okawo chung' makamano bende kaka yo mar temo miyo Gachagua kod jatend piny William Ruto thuolo mar kware ng'uono. I am for a different approach to the resolution of this problem that we are in. I would rather people talk. And because we are covering almost half of our term, I would rather that leaders talk, agree to work together, and we focus a little bit more. I mean, we focus much more to solve the problems that are facing this country. E korka kore, jaod bura Mumias East Peter Salasia lero ne otamore keto koke e paro makamano nikech weche ma onego mi pek e pacho kae gin ka mibadhi mar Adani, kit somo e mbalariany ma ok thich oko Gachagua. Because Kenyans are no longer in they are not in mood of politics. They want to see a Kenya that is moving forward. They don't want to hear these stories of Adani selling the JKIA. They don't want to see. They want to see like the promises that these people have. We have a lot of challenges in this country. There is that challenge of the education sector needs a lot of attention. Maybe the university, the other side. We have many things that needs to be, the agricultural sector, etc. And this that needs now to be addressed. We are now coming back to work. Kaluwore kod Salasia, ywaruok manie kind Gachagua kod Ruto en dhawo e kind jokanyo mag riwruok mar Kenya Kwanza ma ok onego rwake jo Kenya duto kata jo od bura ma ok sir lwedo Kenya Kwanza. I'm not a member of Kenya Kwanza, and I don't want to engage into their internal issues or internal issues, and that is why I didn't want to support the motion. Salasia medo lieko ni moko kuom jood bura mane oketo kokgi e paro ma kamano ne obwog ni ka ok gisiro paro ma kamano to idhi gologi e komitis mag od bura. Jood bura mamoko ma bende ne orem siro paro ma kamano ne gin jood bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, jood bura ma Embakasi East Babu Owino, jood bura ma Nyali Muhammad Ali, Gathoni wa Mushomba ma Githunguri e kind mamoko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mana seche machuok bang' jood bura 291 kadho paro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, paro manochwal gi jaod bura ma Kibwezi Mutuse Mwengi. Od bura koro ogolo chenro ma ibiro lu mar dwaro pach oganda kaluwore gi chike ma pacho ka. Ka pach oganda ibiro kaw e counties duto 47 tarik 5 dweni chakre saa 2 okinyi nyaka 11 odhiambo. E kaunti ma Nairobi, chenro mar kawo pach oganda ibiro bagi e kar bago romo mar KICC ne oganda e kuonde chung' od bura ma Dagoretti North, Dagoretti South, Lang'ata, Kibra, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi South, Embakasi North, Embakasi Central, Embakasi East, Embakasi West, Makadara, Kamkunji, Starehe kod Mathare. E gwenge ma Kaluo, chenro no ibiro bagi e kuonde chung' od bura duto. E kaunti ma Siaya, kuonde chung' od bura ma Ugenya, Ugunja, Alego Usonga, Gem, Bondo, Rarieda, kaachiel kod Rarieda, ibiro bag negi chenro no mar kawo pach oganda e kar tiegruok ma Siaya Technical Institute. E kaunti ma Kisumu, ibiro bag chenro no Tom Mboya Labour College ne oganda maya e kuonde chung' od bura ma Kisumu East, Kisumu West, Kisumu Central, Seme, Nyando, Muhoroni kod Nyakacha. E kaunti ma Homa Bay, chenro no ibiro bagi Homa Bay Stadium ne oganda e kuonde chung' od bura ma Kasipul, Kabondo Kasipul, Rangwe, Homa Bay Town, Ndhiwa, Suba North kod Suba South. E kaunti ma Migori, chenro no ibiro bagi mano Migori TTC ne oganda e kuonde chung' od bura ma Rongo, Awendo, Suna East, Suna West, Uriri, Nyatike, Kuria West kaachiel kod Kuria East. Nyakwara Mugia Jwang' ne ni chopo mar mondo mi okaw pachi kotudore kod chenro mano mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Chenro makamano biro bedo ka timore ayanga odiochieng' makinya. Ka wadhi mbele en ni jotuo podi medo dang'ni e temo manyo thieth tok sirikal daro okumba mar thieth kowuok e NHIF nyaka e SHA. Kata obedo ni ute thieth mag rufaa temo neno ni jotuo mane ne nitiere e bwo okumba machon oyudo thieth moko kuom jotuo pod okwamo kaluwore ni chenro mar SHA podi ok oriere. Komachielo, jotuo mamanyo thieth e ute thieth mag ji giwegi bende koro chuno mondo ogol omenda aching' eka giyud thieth. Sifros Okinda nigi ler. Odiochieng' mar ariyo e bwo chenro manyien mar okumba mar thieth mar Social Health Authority. Jotuo pod nigi dang'ni ma ka kod kacha kaluwore kod ng'ikruok mobiro kod chenro manyien ni. E od thieth mar rufaa mar jo-TRH e kaunti ma Kisumu, jotuo okwamo. Maromo jumbe ariyo nyaka ne migi thuolo mar wuok kendo dok pacho, pod koro dinegi e od thieth kaluwore kod ng'ikruok e weche mag chudo e bwo okumba mar NHIF. Nilikuwa admitted on 23rd na tukafanyiwa surgery na sasa sijapata approval ya NHIF, ndio maana bado niko hapa. Nyocha abiro ka on Tuesday 24th nobi timna surgery mancho timna mowuok maber. Koro bang' surgery to miwa discharge. Koro kosemiwa discharge to ne onyiswa ni mondo waor kwayo mar NHIF mondo approval owuogi mondo wawuogi. Koro waserito en ana ka piny oruto ni message biro biro e simu. Message no bok wane ok golwa osiptal to osemiwa discharge. So asebedo ka moloyo 2 wige 2 chakre timna operation. Ka kwayo nogola, gikono ok ginyal gola. Nyoro nya wadhi piny to nyiswa ni notimnwa free surgery gimwarito, warito jo NHIF mondo clear wa. To NHIF sani to oseng'adi, oduogi shift, koro wakia ni wadwa bedo e osiptal nyaka karang'o. Wich bar maduong' ma jotuo ni godo en ni omenda medo kwanore to gionge nyalo mar wuok e od thieth kaluwore ni nyaka ne gindikre e bwo okumba manyien mar SHA pok giyudo ote moro amora. Koro tamwa ni to koro kar wachom kanye nikech bills wa to medore ameda. An sani endi kama antie ni bill apani ochopo 200 sani to pod omedore ameda. Ok ang'e ni abiro wuok osiptal kaendi karang'o. Wach mar ma koro biro manyien mar mawinjo koluong ka nang'owa ero swas kia ang'ono bende koro odonje ka. To kaka wadok e SHIF no be wakia kata kaka itimo wan wakia wan inyisowa ni gicha noserumo tarik achiel. Koro wato wan ka wakia kaka dang' wakonyre. Ywak mar jotuogi kata kamano pogore gi gima jata tije maduong' mar jo TRH Richard Lesiampe wacho ni onge jatuo moro amora ma gidino ne od thieth e wi chudo e bwo okumba mar thieth mar sirikal. We are not experiencing challenges in terms of discharges of surgical patients. All surgical patients, in fact, since yesterday, we had initially some challenges in the morning, but actually from around 3-4 o'clock, we actually managed to have a health ID, which is now helping us to discharge all surgical patients. Komachielo, jotuo mag nyarogno mayudoga thieth e ute thieth mag ji giwegi ok nyal yudo thieth kata obedo ni sirikal nosingo ni gibiro yudo thieth maonge ng'ikruok. Jotuogi wacho ni idwarogi kod siling 9,500 pesa aching' eka giyud thieth. So leo nimekuja nikaambiwa hivyo hivyo, nikaambia medical, nikaambiwa hakuna kitu tunaweza fanya sababu hakuna, hawajapata the way forward na NHIF haifanyi kazi. Nimefika hospitali nikaambiwa hakuna. Hata by the way jana ndio niliambiwa kama unataka kukuja ukuja na cash shilingi 8,000, 9,500 na sina hata transport nikupewa, nikupewa nimepewa. Temo mar jotuo gi temo manyo thieth e od thieth maduong' mar Nakuru Referral Hospital bende ogore e lwanda kaluwore ni od thiethno sani opong' kaluwore kod thoth jotuo madonjo mayudo thieth mar nyarogno. There are private clients who have been turned down from the private facilities where dialysis are offered, and they've been seeking services within our dialysis service machines. Though, remember, we have scheduled clients for the 116 sessions within a week, and we have to seek a space for the influxes that are coming in. And this requires also expansion plans, which were not anticipated. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Riwruog kanise e boma ma Kisumu obuogo mar rado gi jatend piny Kenya kaponi od bura mar Senate opodho paro mar Seneta Danson Mungatana masundo kanise nyaka chul osuru. Kane oloso e kanisa mar Vosh e boma ma Kisumu, Archbishop Winnie Owiti owacho ni gin gi buok e wachno ka olero ni ne ok okaw pachgi kaka jotend kanise. Jodologo wacho ni nonro margi nyiso ni kaponi opodh parono, obiro kelo pek e Kenya kendo kit oganda biro medo lokore. Bill maduong' mar Mungatana ma obedo tabled e Senate ema wawacho ni ok wadwar, kendo wadwaro mondo wagoye piny gi teko te kaka jolemo, nikech nok openjwa, opowa kode. Wach mane wa participate en bill mare mane president okete jok maluoro mane wagolo pachwa, kendo wawacho kaka jolemo ni wayie gi regulation mar churches to mar Mungatana to wadagi. Number 4, we notice that the bill unjustly limits religious freedom. We are opposed to a bill that hinders religious leaders from ministering to the children as they have been doing all along. We are appealing to our senators, who also most of them are coming from churches and religious organizations like ours. We will appeal to them to reject it in the floor of the Senate. Should that go on, we'll still appeal to the National Assembly, because it's supposed to go to the National Assembly and make appeal. If it goes through, we will appeal to the president not to assent it to the law. If the president decides to ignore the voices of the religious leaders, leaders will regroup and determine what do they need to do. Joriemb apiko ma Lego Usonga sub-county koro dwaro mondo od bura ma Siaya County owit oko paro mar chik omenda ma higa mar 2024 ma otenore kod ng'eto mar osuru. Ka giloso e romo mane gibago e boma ma Siaya kotelnegi kod jakom margi Paul Owino, giwacho ni chenro mar juogo gi shillings 30 e wuoth ka wuoth ma gibiro bedo ka gidhiye e alwora mar bomano kaachiel kod juoko mar kar chungo apiko en ataro mar dwaro margi kendo gidwaro ni chikno owit oko. Jagoro margi Edward Ochieng wacho ni gidagi fwai maromo shillings 2,500 mibiro juogi weg apiko mochungo kuonde ma ji wuothe kaachiel kod fwai maromo shillings 50,000 ne jogo mabiro yudo koketo kuonde chung' apiko ma ok opuodhi e kaunti ma Siaya. Chiwo penjo to gidwokwa kod ang'owa kod lony. Owe kelnwa jok moko mobedo cooked somewhere else tikelonwa mondo timruok nade address wa. Wakwayo ni gini kapok ochopo e county assembly gino obed reject kapod ok watimruok nade kapod ok wa react. Ok wadhi chulo osuru moro amora e Siaya County ka onge gima gisetimo mwaneno kata gima ginyisowa ma giashowawa ni gidhi timo nade? Gidhi timo. Rang Siaya County ka, irang kamoro maber, idhi igernwa parking. Kisegero parking, kaw security ma gin polis odhi ochung' kanyo oritonwa pikipiki, kech pikipiki we kwalo okinyi gotieno to gin kata mag loan. To sechego idwa nyaka ni hesrwa. Inyalo chulo siling 500 otanda to pok ochiedhi. To pok ochiwre mar konyo jopiny to anguka nayo. Jaboda anguka na? Kaka nyange mne Raila Odinga emokelonwa ni mondo mi onyangwa mondo waduok teko mar okimi piny. Orengo owacho ni nyange nyaka chul 1,000. Jo boda uyiego? Wan watamre ni dak nyangwa ga 1,000 ka Raila pok owacho ni nyango ga 1,000. Jokuny kopa e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oyawnegi chenro mar kunyo kopa masani ochungi kod piny owacho kendo migi thuolo mar higa achiel mondo giyud oboke madwarore. Giwacho ni chungo chenro mar kunyo kopa oseweyogi kod midhiero mathoth. George Juma nigi lerno. Piny owacho ka okalo kuom migawono mochung' ne kunyo mwandugo ma e bwo lowo ka okalo kuom barua mar tarik 14 mar dwe mar 9 mar higani ne ochungo chenrogo mag kunyo kopa kaachiel kod ohand kopa ma itimo kod jogo eko maonge obok ma owinjore. E kaunti ma Migori tarik 15 mar dwe mar 9 mar higani, jokuny kopa e kar kunyo mwanduno ma e bwo lowo mar Copper Hill e sab-kono ma Nyatike bende noyudo baruani. Mae ne obiro mana bang' ndalo achiel tok koko owuogi e kind joherano mag gavana ma Migori kod MCA no ma Makalda Kanyarwanda mane oweyo ka ji 6 ne ohinyore e kar kunyo kopano mar Copper Hill. Jokuny kopa gi koro turo chik ma ogol kod piny owacho ma ochungo chenrogo mag kunyo kopa kod koko mane owuok e kar kunyo kopani mar Copper Hill kendo gikwayo ng'uono ni jogo mane oyudore e kokoni. Ok chien kata bolruok ne wanyalo bolore ni gavana ni gima notimore ok wan mane watimo. Nakwayo ni mondo mi kaber kabisa to gavana oduog Nyatike. Ohala duto tete ochung', onge gima dhi nyime maber. Mago gik maricho mok nyal dongo ji e piny masani. Dhawo ok en yo ma ji solve go problems gi kata e udi mwadake gi mon. E kinde limbe margi apisno mar jalup county commissioner ma sab-kono ma Nyatike, jokuny kopa ikawo tele kod jagoro riwruogno mar saga mar Copper Hill Sacco Steven Ayaka wacho ni okang' ma okaw kod piny owacho mar chungo chenro mag kunyo kopa koro thiro nweng'o margi. Nomi sectors machalo kaka bodaboda, jo hotel, weg dukni, joma nyo kunyo mula, odhier sani magwonyore mana gi pado. An ago ma tuoro, to tuoro wagoyo morumo. Koro wapudho ma chuny tuore mwagoyo mok nyal konyowa, ok nyal tero nyithindo e sikul. Alewo gi nyithindo 3 e ot manyo oriembi manie sikunde mopogore opogore, ok anyal chulo negi sikul fees nikech kama nya yute, gima nya timo manyo miya pesa, jaduong' olor. Youths manyo tiyo e sites kuma wachak go otamowa. Koro kwayowa ne gavana, lweny waonge go gi gavana kaka jo-Nyatike. Giwa ni thothgi sani ok nyal kata keto chiemo e mesa ka nyithindgi bende koro kwamo dala bang' ka oriembgi ka giwuok e sikul. To wasebet gi kech ndalogi nyaka nyocha koko timre, nyaka chakre kawuono ka wan gi kech ma kata gi sama wan gotiere ka ni nyithindwa oriemb ni e mier ma ok wanyal yudo pesa olik ka. Mano e kama jowago yude yutogi mapile ka giloso godo shughuli maggi machalo kaka chiembgi kod school fees. Omiyo en adieri ni jowago nigi tabu sani nikech tijgi no ochung' kendo ok dhi mbele. Ayaka wacho ni gombo margi en ni ber ka koro piny owacho yawnegi chenro mag kunyo kopa kendo migi thuolo mar kinde mar higa achiel mondo gimany obok ma koro dwarore. Kuom yie mare, wambe wapuoyo mana dwach sirikal mondo oket value addition e minerals ma Kenya ka. To miye jothurwa gi grace period kata mar higa achiel kapod giikore ne gino. Koro akwayo sirikal kotelne gi gavana marwa His Excellency Dr. Ochilo Ayako mondo giwinj ywak jopiny mondo gibi mondo gikony jowagi kata the area MP, the women rep kata the senator. Jakom mar kamitino mar ng'iyo chenrogo mag kunyo mwandu ma e bwo lowo e kaunti ma Migori Elly Duro wacho ni kaka kamiti gidhi nyime kod konyo jokuny kopa kod jokuny mula duto e kaunti ma Migori matindo mondo koro giyud obok madwarore mondo koro chenrogo mag kunyo kopa kaachiel kod kunyo mula koro dhi nyime kaluwore kod chik. Kaka komiti wan gi chenro maber mar kelo jowagi kanyakla mar loso gimiluongo ni cooperatives kata dhowa ni saga mondo mi giriwre gibedi achiel mondo mi wamigi licenses through saga gi kata cooperatives gi. Ywak mar jokuny kopa gi sub-county ma Nyatike bende ne ochwal e nyim od bura mamalo kod woman rep ma Migori, Fatuma Mohamed. It is of great concern that mining activities in Makalda seems uncoordinated, hence violating the rights of the residents to the benefit from the minerals. This has caused spate of violence conflicts among artisanal miners and small mining companies and foreign mining companies. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori ema chopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote kapok akawo yueyo madundo. Frank Odoyo wacho ni team Homa Bay onenowa e yo makare. Wacho ni Homa Bay Kakelo Massive well represented. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho nasemolo kodi e ropiny. Ong'isa kae ni Joyce Oduor Nyasaye ber ka oduoko ne erokamano. Weche matimore e Kenya kae korka thicho Gachagua e ofisi ok on owacho ni ok onego bed gir siasa. Mar ariyo, owacho ni ka sirikal ne opuodho okumba manyien gino ka en gima ber. Adiera odak ne giringo kode mapiyo kamano. Gidwaro mana kaka gikonyo joma olewo e ute thieth mondo owuogi mondo ting' manie lwetgi sirikal okaw. Otiyo otiyo mano mako chire. Wacho ni Eddie Ochieng' kawuok Migori County, Suna West Constituency, Nyailenga Village. Wacho ni what surprised me when it comes to impeachment, our leaders are very attractive in parliament. But when it comes on development discussions, many seats are empty. So I wonder, did we elect them to work for parliament or for people? Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho naneno weche manyien ka an Umoja Inako awuoro kaka impeachment osaso pacho ka. Nyakwara Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo koda e kinde madhi mbele kod chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor imedo mana kete e Ramogi TV. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu niko nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawimbi Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange Ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. End month Month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na uenjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got a 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabik Imenisot. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso, sa ang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Passion miyo atimo gini kahero. Lepa ibro yudo ka anytime miromo koda arwako lepa. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugia Jwang' machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono antiere kae kod Ben, Boniface Otieno jafwambo wadwa mano mandiko kata jandiko ma en jafwambo kose en jafwambo ma jandiko kata kamano adwaro mar mondo mi wakaw thuolo makende mar mondo mi walidhni gazet okinyi ma kawuono. Oyawore Boniface, ichiew nade okinyi ma kawuono? In jafwambo ma jandiko kose jandiko ma jafwambo? Oyawore ahinya, achiew maber. Anyalo wacho ni an jafwambo ma jandiko. Nyaka ifwamb eka inyalo ndiko. Ago erokamano kuom gwel makende Ramogi studio kae okinyi ma kawuono. Kendo ageno ni wabro dhach maber e twak mwan go okinyi masani. Yiena mondo kaka pile ayagora gi jogwa mantie mwalo kucha gwenge mwawuokie ageno ni gichiemo maber kendo giseji andaa mondo mi giyud gima ginyalo timo okinyi ma kawuono. Erokamano. Aya machiegni nonro mar gazet mana kaka iseneno nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod Boniface Otieno wacho no jafwambo ma jandiko nikech nyaka ifwamb eka iyudo gino mindiko kendo kinde mang'eny gindikonwa gigo mopogore opogore ma odiochieng' ma kawuono wadwaro ni walidh e gazet. Gazet okinyi ma kawuono Boniface aneno ka weche ma gimiyo pek opogore to be ok gipogore ahinya kaluwore ni gazet mar The Standard weche ma gimenyo it gazet mokwongo bende chal achala gi mago ma gazet mar Daily Nation omenyo nikech ka en weche motudore kod thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua aneno komenye kae midhiero ma jotuo kale tok ka nwasedar kowuok e okumba mar NHIF wadhi mana e SHIF nyaka sani koro jotuo podi kale midhiero mopogore opogore mago duto aneno ka omeny e gazede ariyo gi okinyi ma kawuono. Kata kamano Boniface adwaro ni wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono weche mopogore opogore gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono ero ondike kae ni SHIF nightmare mano kotudore kod midhiero ma jotuo kale ahinya ahinya to e kinde ma ka gidhi e od thieth sani NHIF ok ti SHIF ema tiyo to nyaka sani koro iwacho ni lakteche ok nyal thiedho jotuo kapok giyudo clearance kowuok e Social Health Authority. Wabobedo kwanono mano wang'eno odiochieng' manyoro MCAs e county ma Kericho nokawo okang' mar thicho oko gavana margi mano Eric Mutai e apisi. Ka bende aneno ka piny kanyo bende nitiere paro ma ichwalo kanyo kod Senator Samson Cherargei mar mondo mi tam mano mar jatend piny kaachiel kod jood bura omedi kowuok e higni 5 mar mondo mi obed higni 7. Mago duto wabobedo ka walidhe gazet okinyi ma kawuono. Kata kamano Boniface, adwaro ni wachak kod midhiero ma koro jotuo kale e ute thieth mopogore opogore ma pacho kae. Nyaka sani jotuo moko wacho ni kidhi mar mondo mi othiedhi to kawo seche. Moko kuom gi koro chuno gigolo nyaka omenda e ofuku margi eka giyud chenro mag thieth. Kaluwore ni SHIF ma yande sirikal osidho ayanga pod ok ti e yo makare. Boniface. Aparo ni en wach malit kabisa nikech NHIF kaka waseng'eyo pacho kae osekonyowa kabisa e yore mag thieth kata kata weche mag operations ka ng'ato nigo. To en wach malit kabisa ni anyalo wacho ni sirikal ne oringo kabisa mondo gi implement health plan manyien ma iluongo ni SHIF ni ma koro biro gi midhiero mopogore opogore. Ineno kae kaka wandiko kae ni kata mana mine modhi konyore e osiptal otamgi wuok nikech SHIF pok obedo rolled out maber. Anyalo wacho ni sirikal ne dokawo time margi maber mondo ging'e ni seche ma koro gibiro bedo gi new plan manyien mar thieth ne oganda mag jo Kenya to yud ka gima kizungu luongo ni integration gik moko duto osetim ibotiek. En wach malit kabisa nikech an kata wuon aparo ni NHIF osekonya kata joma ng'eny. NHIF okumba mar thieth mar NHIF osekonyogi. Ineno kaka koro situation chal pacho kae to an anyalo mana wacho ni onge gima osekethore. Jogi pod nyalo dok chien e drawing board mondo gi stop ama gichungi SHIF kasto gilos gigo duto gitatua problems manitie duto te yaka gi roll out SHIF. Aparo ni mano biro konyo jo Kenya nikech kaka wadhi ni to ing'e ni pacho kae chieth osebedo matek kabisa kendo kata samoro awacho ga ni kionge pesa tinyalo tho nikech ionge pesa. Iyudo ka kata procedure moro ama surgery moro midwaro kata mana 200,000 kata mana 100,000 nitie ng'at ma pesa no ok onyal yudo nyaka otim mana kata harambee nyaka onyalo yudo pesa no. To magi gik manyocha bedo covered e NHIF maber kabisa. Omiyo anyalo wacho ni sirikal kodwa nokony ngima japiny en ni gimiluongo ni wach chieth kik otuggo. Japiny oyud kaka nyalo, sana sana mwananchi wa kawaida, giyud kaka ginyalo dhi yudo wach chieth maber. Otherwise aparo ni kaka wadhi ni to ok wadhi maber e wach chieth pacho kae nikech problems gi nyocha achaka immediately mane jogi roll out SHIF. Onge gima osekethore adwa nuoyo. Ginyalo wacho ni hapana, ooyo, nitie problems. Gi admit. Actually aparo ni nyaka minister nyose admit ni problem nitie. Koro the best thing to do in the interest mar japiny en ni gi stop SHIF to gi sort out problems mantie. In the meantime, wananchi endelea gi tiyo kod NHIF, then gibro roll out SHIF ka giseketo okange mabeyo mondo mi giyud kaka jopiny nyalo yudo chieth maber. To mana kaka iwacho kanyo, aneno ka gazedni mano mar Daily Nation bende omenyo kaka moko kuom jopiny ne koro odong' kod achiedh nade, moko bende koro ne ywak matamra gi nono. Aneno koket picha moro mano mar Anna Cheptonui, mano miyo ma jahigni 50. Nyaka sani koro noywak mano oko mar od thieth mar Nakuru County Referral and Teaching Hospital. Tok ka nyare ne osenyuol, nyare ma jahigni 18 nokonyore e od thieth ma kamano, to koro ok onyal wuok e od thieth kaluwore ni entiere kod omenda ma dirom 7,500 monego bed ni gichulo. E kinde mane nyare pek ne ging'eyo ni Linda Mama e bwo NHIF biro bedo ka chulo negi thieth te ma gikale. Kata kamano ka koro nyare nosenyuol, sani koro pod gimoko e od thieth kacha. Onego bed ni gichulo 7,500 to wang'e ni magi gin jopiny mochando. Gidhi timo nang'o? Mana kaka iwacho ni sirikal onego dogane chien mar mondo mi one ane kaka ginyalo keto piny okenge makare mar mondo mi ka koro SHIF bedo rolled out, obedo rolled out ka seche moko nosetimne kata test run e moko kuom ute thieth mar mondo mi one kaka obobedo kotiyo mondo achiedh nade ma kamagi kik mak jopiny, nikech ok wanyal wacho ni onge ng'ama deher mar mondo mi obed matuo. Tuo en gino mabiro apoya to jopiny ohero ni kituo kidhi e od thieth kacha tiyud thieth mapiyo, to bende iyud thieth eri iwacho ni obobedo thieth manono kata thieth ma nengone ogonyore, to giyude nengo mogonyore mapiyo mar mondo mi ng'ato kik dong' kod achiedh nade moro amora tok kosethiedhe. Adwa ni wawe weche ma kamago tenge, Boniface, kaluwore ni nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo some matut e it gazet mar 9. Nitiere wach moro mano omako wang'. Adwa ni wadhi it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar Daily Nation. Bathe kanyo nyaka sani koro nitiere paro mopogore opogore ma koro owuok kotudore kod paro ma ichwalo kod Senator Samson Cherargei mar mondo mi omed term limit kowuok e higni 5 nyaka higni 7. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 4, mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 4 kanyo, ang'e ni koro ma en gino mabiro bedo ka nyuolo paro mopogore opogore, Boniface. Ka nitiere moko kuom jotelo makwede, nitiere nyaka jood bura makwedo paro ma kamae, Boniface. Aparo ni en paro ma kizungu wacho ni is dead on arrival. Wadwa wache awacha kaka entie, nikech kata jopiny mawuoyogo ng'isa ni to jood bura gi to kawowa nadi. Ok apar ni en gima ber ka jogie, for example, gisedhi e ofis kacha to pok gitieko kata mana higni 2 to gidwa ng'iso japiny ni wamed term limit from higni 5 to higni 7. Magi gik ma japiny aparo ni ok morgo kabisa. Mkenya ma kawaida sani gima chande kabisa en kaka onyalo keto chiemo e mesa, kaka onyalo yudo chieth maber, kaka onyalo puonjo nyathine, kaka onyalo yudo social cover maber. Weche machalo kaka magi aparo ni jo-Kenya ok odich go seche machalo kamae. Number one, gima nyaka ing'e pacho kae ni wan gi wabunge mang'eny kabisa e parliament. An gi pacha anyalo wacho ni positions moko aparo kata ni oripo I wish ni wanyalo amend the constitution mondo wane kaka wanyalo duoko wage bill marwa piny, nikech iyudo ni wachulo jogi pesa mang'eny kabisa. I feel ni we are overrepresented. Positions kaka, ok nawuoyo marach, positions kaka mag deputy governors, their roles ok obedo defined maber e constitution. Emomiyo iyudo ka seche duto giyware kod governors mag gi. Women reps, I feel ni nitie a lot of duplications. Ok awuoyo marach, ok nachayo gi ama anything, but I feel afila ni nitie a lot of duplication and it is unfortunate ni ne wayudre kama chalo kamae kulingana ni ne wase enact katiba ma 2010 ma koro watiyogo e seche machalo kama. But paro mar medo term limit ma president kod MPs to aparo ni gikokora en gino ma japiny ok dwa winjo gi e seche machalo kama. But en, if at all gima Senator Cherargei wacho ni if at all obiro neno ler mar the day, obiro biro nyaka e referendum, kendo aparo ni jopiny biro go kura ka ojok kabisa. An gi kokora mae gik mapingo ba aumo wiya piny kabisa. Ah, nyaka sani bende iwacho kayo ni nitiere mano the Constitution of Kenya Amendment Bill mano mar higa mar 2024. Iwacho ni nyaka sani koro nitiere kaka ikawo pach jopiny kotudore kod bill ma kamano. Nyaka sani koro iwacho kae ni bill ma kamano ema ne geto mar mondo mi ochwala mano term limit kowuok e higni 5 nyaka higni 7. Bill onogo mana kaka iwacho ni nitiere kombe mathoth e pacho ka ma moko kuomgi gin mago ma chal mana gi moko. Bill onogo bende geto mar mondo mi olos apisi mano mar Prime Minister. To par ni Prime Minister ma kamano iwacho ni biro bed ka iyiero kod jatend piny Kenya William Ruto. Tiwacho kanyo ni Prime Minister obo bedo head of government obo bedo head of government, obo bedo responsible for the day to day administration of the government kaachiel kod ng'iyo gigo ma od bura timo. Matiende ni onyalo mana bedo ni olokne mana nyinge to nitiere ng'ama onego bed ni timo tich ma kamano. Kata kamano wang'e ni bill ma kamano nosom mokwongo tarik 26 dwe mar 9 mano ma higani, kama bang'e notere mano e nyim Justice and Legal Affairs Committee monego bed ni twak e wiye. Kata kamano mana kaka iwacho ni seche moko ka koro obiro e referendum to jopiny onego bed mariek kapok okal gik ma kamagi, nikech seche moko ginyalo mana bedo gik mabiro medo hinyo jopiny to onge ber moro amora ma obo kelo ne jopiny. Adwa ni wadhi it gazet mano mar 6 mar gazetni mar Daily Nation. Boniface, odiochieng' manyoro ne waneno ka MCAs mano e county ma Kericho ong'ado bura mano mar thicho oko ja gavana e county ma Kericho mano Eric Mutai, ka koro ne giseye kuom gik mopogore opogore. Nitiere moko kuom ketho ma giyude godo, to wang'e ni bang' kosethiche oko ibo bed ka itero wach ma kama e Senate. Obiro tony kose kaluwore kod gigo duto ma itude godo, Senate bende nyalo uphold thicho mare. Boniface. Anyalo wacho ni en so unfortunate, en gino ma anyalo wacho ni en gino malit ahinya sama ng'ato machalo kaka governor nyalo bedo impeached despite a court order mantie mawacho ni gima chalo kamano kik timre. Pacho kae aparo ni wan gi problem kabisa. Kendo anyalo wacho ni MCAs omako governors mafwanda ma seche duto ma, for example, nitie gwandruok moro e kindgi kacha, to the only way ma ginyalo frustrate go ng'ani en ni gi impeache. Useneno gik mosetimre pacho kae, governors mang'eny osebedo impeached, kendo mang'eny pod ibiro mana bedo impeached. Anyalo wacho ni seche duto impeachment motions gi chopo county assembly kacha kaluwore kod mana kaka asewacho gwandruok manyalo betie e kind MCAs kod governor, ama e kind for example deputy governor kod governor mare. Uchunguzi masetimo gi an maling'ling' en ni MCAs gi to koro dwa dhi matek ahinya gi governors. Aparo ni jogi oripo ng'en ka utiyo karachiel gi joweteu to pogruok e paro biro betie seche moko. To the only way to sort out the problem en ni for example uluongre utim kamkunji meetings magu mondo iron out the issues. Some of the grounds ma governor bedo charged kod are very flimsy, anyalo wacho kamano. Kendo emomiyo awacho chien kacha ni pacho kae kok watang' kabisa to I mean, wabro kata end up ni wa impeach all governors, nikech seche duto mantie pogruok e paro ama nitie shida e county assembly kacha, county government kacha, kapok gi verify gigi to gise kusanya themselves very fast to gisewito impeachment motion in the floor of the house. This is not the right way to go. Ma ok en yo maber monego bed ni waluwo. Ji dongo ji te, problems biro betie kuonde ma ji tiye, to seche duto ok na defend governors, nikech moko mosebedo impeached nitie moseyud gi mibadhi mopogore opogore, but weuru governors oti. Aparo ni MCAs oketo governors tesre pacho kae. Kendo gichalo achala jogo ma kok iwinjre kod kin governor tichalo achala ng'atno ma koro your survival e office mintie no depend on MCAs ma in go. Neno kaka nyocha gi frustrate Kawira Mwangaza malo kacha. Gik machalo kamagi, MCAs beduru joma beyo. Beduru jok ma ka un gi problems gi governors magu, impeachment is not the solution. Samoro ok idware, yes, ok watamore. But ere kaka inyalo solve problems mantie moloyo kusanya signatures very fast mondo we impeach governors. Asante. Nyaka sani wang'e ni nitiere MCAs 31 e kind MCAs 47 mane oluto ombulu kata nosiro wach mar thicho oko e apisi mano gavana e kaunti ma Kericho Eric Mutai, ka bende twak ma kamano ne ochwala kod MCA ma Sigowet Ward mano Kiprotich Rogoni. Kata kamano warito neno gino ma Senate biro timo kotudore kod thicho oko e apisi mano gavana e kaunti ma Kericho. maricho. Adwaro adhi e wach mantiere it gazet mar 7, mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 7 kanyo bende koro gintiere weche motudore kod thicho oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Wang'e ni chenro mar kawo pach jopiny biro bedo ka chakore ayanga. Kata kamano nyaka sani koro liekore ni od bura osechako chenro mar temo dino rode duto manyalo bedo kata manyalo mono mar mondo mi kik thich oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Matiende ni nyalo bedo ni nitiere kaka gisewinjore ni kapo ni nitiere ng'ama nyalo kele gi saine to saine waneno kaka wadino mar mondo mi Rigathi Gachagua othiche oko, to wang'e ni kothiche oko to ok onyal mako apisi moro amora mar piny owacho. En wach matek kabisa kendo mae gima paro ni ji mae waluongo ni hot news gi kisungu e seche machalo kamae. Kendo japiny ma kawaida ng'e ni luwo kabisa wachni kata wan kata kaka wan jofwambo be waluwo kabisa wachni. Thicho oko e ofis jalup ker pacho kae en wach maduong' kabisa to an jolony mag siasa mawuoyogo wachona ni to dibed ni jogie nyopogore paro kaluwore kod kaka ginyalo ran serikal. Diyud ni for example dibed ama dibed ni for example jogie samoro laro pesa. Jogi nodonjo e telo ka gin jok mosiepe kabisa. Jogi nodonjo e telo kawachonwa kaka gin gi plan maber mar tero Kenya mbele. To nearly 2 years ka gin e ofis to iyudo ni number 1 koro gi number 2 ok ginere eye to eye. It is very interesting. Number 1 nyoro ni nitie noduogo kowuok US kocha kendo nye nitiere Uhuru Gardens kama nye wan kod event mar Magical Kenya. Tiyudo ni nyo ok owacho gimoro amora kaluwore kod gwandruok ma entiere go kod number 1 mare. Dibed ni en adier ni samoro en mosiro kiling'ling' thicho oko e apis deputy president mare ok ang'eyo. Wanyalo wacho ni wabro miye time. The other thing manyalo wacho en ni it was very interesting kaka wabunge nyogo kura ka mention ni nyobedo table e parliament ka jok manosiro mondo mi othiche oko. Iyudo ni kata jogo ma samoro wanyalo ga paro ni gin ga gi problem gi deputy governor nyok gigo kura. Nyo gibet chien kucha. For example in Murang'a, the lawmakers te ma Murang'a inyalo iwacho ni nyoro gin nyok gi giketo sei margi mondo deputy president othich oko. Aparo ni it is very interesting. Number 2 ochopo kama koro nyaka ong'e osiepene en gin ng'awa giri. Number 2 ochopo kama koro nyaka ong'e ni to jopiny mor ama ok mor kod kaka osebedo kotayogi. En president mar jo mountain kende kose en president mar dhano duto pacho kae. Mago penjo maduong' madongo kabisa ma koro nyaka openjore. Kopo ni o survive to aparo ni mae biro bedo lesson maduong' kuome kabisa. Kendo ok adwa wuoyo mang'eny kabisa e wachni nikech it is too emotive and too political. Waweye gi mana gi kanyo kaka wacheno kendo ageno ni wabro ng'eyo by Friday next week wabro ng'eyo kama wachni ochome. Erokamano. Nyaka sani bende aneno ka gazeti mar Daily Nation bende oketo kanyo at a glance moko kuom gigo mibobed ka itimo kotudore kod thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Wang'eyo ni ibobed ka ikawo pach jopiny e counties duto 47 mano kochakore kata chieng' tich abich mano ma jumani. Kama bang'e chieng' tich ariyo Gachagua ibiro mi thuolo mar mondo mi en bende olerane korka kore kochakore saa 11 ma midhiambo nyaka saa 1 mano ma midhiambo. Nyaka sani bende koro iwacho ni nitiere oboke ma ondik kanyo ni government certified documents kaachiel kod affidavit ma koro osechwal ma koro yango gigo momiyo onego bed ni thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Speaker mano mar od bura Moses Wetangula bende en bende owacho ni ok obi bedo ka oluto ombulu. Osingo ne jopiny ni chenro ma kamani ibiro bed ka itimo e yo makare kendo e yo maler maonge dewo wang'. Bende nyaka sani iwacho kanyo ni kwan jood bura madwarore ma onego bed ni siro thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya gin 233. Kata obedo ni wang'eyo ni nitiere 4 vacancies e od bura kacha, pod girama ni nyaka jood bura 233 osir paro mano mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, kaachiel kod loko e dho Kiswahili mano impeachment motion. Impeachment motion makamano bende oloke e dho Kiswahili ne jogo ma seche moko kia Kiingereza mondo ng'ato kik wach ni an nakia Kiingereza nok anyal some. Ero loke nyaka e dho Kiswahili mar mondo mi ochop ne oganda duto gigo momiyo idwaro ni othich oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mago nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar abiriyo. Nitiere wach midwa medo? Kanyalo medo mana matin kapok wadhi e story machielo en ni gini nyaka wabed go very careful nikech ponono ni odhi through bobedo impeached, obiro bedo lesson maduong' kabisa kata mana ni the next regimes mabiro biro. Does it mean ni ka number one gi number two mare biro pogore e paro, to the best way mar thicho nyawadu oko en tere through an impeachment motion? Ok wang'eyo the motive behind gima timore gi e seche machalo kamagie. Gigo duto ma owacho gin mana paro mwasumo kuom jolony mawawuothogo ama mwa interact go kuonde mwawuothe, nikech wan jofwambo, wawuotho, waromo gi ji mang'eny. Mawacho kae ok en pacha, en paro ma agolo kuom jolony e weche mag siasa, for example, maromogo, mwamadhogo chai magawa ma town kae mopogore opogore. Nyaka wabed very careful nikech gini eko dhi through to akia kaka biro timore mbele ka. Number two, ok en ng'ata okalo akala kae nikech nyaka ing'e ni obende nyocha osebedo connected, kendo gini nyalo change the political landscape mar ma siasa pacho kae going forward. Otherwise we wane kaka obro dhi, japiny bro make sama public participation bro timre, japiny bro golo pachgi. Erokamano. Adwa ni wadhi ane cartoon kata machinglo moro mantiere it gazet mar 15 mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Kwang'iyo machinglo ma kamano, en kotudore kod okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Authority, ma nyaka sani koro wang'eyo ni osechako tiyo ayanga e pacho kae kendo NHIF oserumo. To kwang'iyo machinglo ma kamano, Boniface, adwa ni nyakwa Ramogi Ajwang' bende wayude mar mondo mi wakete e yamo achiel kachiel. Boniface, machinglo ma kama gin weche matimore e pacho ka gi sani. Ineno ka nyamburko mar NHIF cho ochomo yo machielo. Mano mar SHIF ema koro ero dwa kawo jatuo, to jatuo akia ni ok dwa dhi, kose jatuo onge kod adiera kobo yudo thieth e yo makare, kose ang'o matimore? Jatuo aneno mana kosetho kapok oidho kata mach nini, gi otanda moro bed ni kete king'awe e SHIF kocha. Machinglo ni is very interesting nikech o paint a picture mar unpreparedness ama a system mabedo rolled out ka dhano pok oikre maber kabisa. Nikech jatuo seche duto sama igoli e ot kacha kiingori kabisa kiteri e osiptal, onego bed ni sama mtoka cha obiro to in as much as in ng'ama tuo, inyalo temo kasrie matin mondo iyud kaka inyalo idho mtoka cha. But mae case ma jatuo osetho kata kapok oidho mtoka, o lose hope gi system mantie mar thieth. Erokamano. Haya, nyakwara Ramogi Ajwang', in bende inyalo ng'iyo ane machinglo ma kamano kaeto ipong' gi wiyi ni inyalo interpret e yo machalo nade. An sura ma onini oriembo nyamburko mar Shano, mano mar Social Health Authority. Sura ma kamano bende wanyalo pong'o gi wiwa ni en mana mar ng'a. Kata kamano, joma ywayo jatuo kanyo to opand sura gi matin to wanyalo pong'o gi wiwa kata kamano ni gin jomage matemo ahinya mar mondo mi odhir mano chenro mar thieth manyien, mano mar Social Health Authority. Kata kamano, wageno ni sirikal biro bedo ka keto piny okenge makare maneno ni transition ma kamano bedo e yo makare kendo jotuo ok okale midhiero moro amora. Adwa ni watie gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogik, mano mar gazetni mar Daily Nation, Boniface. Nyaka sani koro iwacho kae ni counties sani koro wacho ni gionge kod omenda. Ondike kae ni puzzle of broke counties with 42 billion in accounts. Nitiere omenda mano madirom ma billion 42 ma koro nitiere accounts mag counties. Kata obedo ni counties koro wacho ni gionge kod omenda. To kata kamano wasebedo kwaneno ka counties bende nitiere kod ywaruok ahinya ahinya kotudore kod omenda monego bed ni imiyogi e hik omenda manyien ni, Boniface. It is unfortunate ka dibed ni gima jatend omenda pacho kae wacho, John Mbadi, ni counties nigi billion 42 to at the same time giclaim ni gin broke. Dobed gima very unfortunate nikech gisebedo ka giywak kabisa, gigo uwi left, right and center ni gionge pesa. Akia gima rach between the national government gi county government on transfer of pesa kowuok e agulu mamalo kadhi e counties, nikech gigi oler kabisa e katiba. The law is very clear kaka pesa onego ni wuok e county nini agulu ma treasury kodhi e county governments kucha. Seche duto asegabedo kaseyo counties in as far as kaka gi spend pesa gi, nikech iyudo ni number one ka iwacho ni wan gin gi 42 billion to giwacho ni wan gionge pesa. En adier ama ok en adier? To ok en adier, ang' momiyo counties wacho ni wan gionge pesa? Counties, number one, gimomiyo counties, okay, moko kuomgi to osegoyo hatua mabor kabisa. Asewuotho e counties mang'eny e pacho kae, moko kuomgi osegoyo hatua mabor kabisa, but moko kuomgi are dragging. Awachoga seche duto ni amor kod counties kata magwa makaluo moko, gitiyo matek kabisa, kendo kiketo interest mar japiny e gino mitimo as a county, kikawo pach japiny e program duto ma in go kapok i roll out program no, tibiro yudo ni gimitimo no biro dhi maber. Counties, number one, gima nyaka ging'e ni gitiyo ne japiny. Japiny dwaro, for example, noyud thieth maber, weche agriculture ing'e paro ni gin giko, gino, gin gigo mobedo devolved. Japiny penjore kaka onyalo yudo kodhi maber, fertilizer maber. Counties nyaka tim gima waluongo ni prudent resource management. Pesa ma giyudo giwek bayo go left, right and center. Pesa gi duto nyaka ging'e ni to ginyalo tiyo gi pesa gi nade e programs ma konyo japiny. It is so unfortunate ni counties moko are careless in terms of kaka gi spend pesa gi, which is very unfortunate. Iseneno kaka kata governors mopogore opogore oseyud gi mibadhi mopogore opogore kaluwore kod kaka gitiyo gi pesa gi. But an anyalo wacho ama anyalo nyiso mana governors magwa pacho kae ni seche duto pesa kowuok e national government kobiro nu, make sure ni pesa ni obedo prioritized ama oti kode e yo mowinjore. Nitie a lot of luxuries ma pod aneno ka dhi e counties, kendo aneno ka wang'o iye kabisa. Chieng' ma counties no wake up ama nigi chiew malo ba gine ni sa osechopo monego bed ni gitiyo ni jopiny, aparo ni counties magwa pacho kae biro go hatua mabor kabisa. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo adwa ni waket tenge gazet mar Daily Nation, wamulane kata wang'iane wach mantiere it gazet mokwongo mar gazet mar The Standard kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogi Jwang' e wasenyisi ni gazet okinyi ma kawuono omenyo mana weche mabet chal kaluwore ni giduto gimenyo weche ma otudore kod thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, kaachiel kod kaka jotuo podi medo ywak kata obedo ni wantiere kod okumba manyien mar thieth. Giwacho ni okumba manyien mar thieth no biro, kata kamano pod ok ginyal yudo chenro mag thieth kaluwore ni ute thieth nyaka rit clearance mondi kapok gichako chiwo services mag thieth. Kata kamano, Boniface, aneno ka gazetni mar The Standard gin to gindike e yo mopogore. Gipenjo kae ni Ruto's loud silence. Mana kaka wasewacho, jatend piny noduogo e pacho kae kowuok e pinyno mar Amerka chieng' wuok tich. Pok owacho gimoro amora kotudore kod twak manopedhe nyim od bura mar thicho oko jalupne. Mae nyiso nang'o? Wakia kosire kata ok osire. Kata kamano pok olosi. Iwacho ni nyaka sani obadhore abadha wache weche makamago. Oketo mana maino mare wechego mag climate works modwa konyo godo rowere e kor gwenge ma pacho kae. To gwandruok manitiere kinde kod jalupne oling' thi kendo ok olose. Joma osomo communication wacho ni kata mana ling is a form of communication. Taparo ni asewuoyo chien kacha ba penj awacho ni nyoro nye nitie Uhuru Gardens kucha, event maduong' kabisa mar weche mag tourism pacho kae. To nyo ok owacho anything kalingana kod nikech ma anyalo wacho ni is a national topic at the moment, kendo onge kaka nonyalo bet kacha to we makowuoyo ama kowacho gimoro amora kaluwore kod gwandruok mantie ama impeachment motion ma koro obedo tabled e National Assembly kacha. Does it mean ni, for example, ong'eyo gima timre ama en ma samoro osundo MPs manyoro oketo kokgi mondo mi ogol jalupne oko? Wan wakia, wawe wanyalo mana speculate. Asewacho kendo adwa nuoyo ni gima dhi mbele sani en gima pek kabisa, to lessons mang'eny wabro somo wan kaka jopiny, leaders mopogore opogore bro somo lessons mag gi. Deputy president be ochopo kama koro nyaka koro ng'e ni to osiepene gin ng'awa giri. At the end of the day, gima ng'eyo ni ka gini otimore to political landscape ma Kenya, siasa ma pacho kae dhi change kabisa. Iseneno kacha ka number 2 ywak ni ywak ne moluor migosi Raila Amolo Odinga ni ponono ne ema siro joka mondo mi ogole e ofis. Mago gik ma wan wakia, mago gwandruok mag gi ma gin go. Kendo an anyalo wacho ni mae is a political problem ma needs a political solution. Ok wang'eyo ni tang'o mabiro timre, but let's hope ni a solution at the end of the day biro yudore. Erokamano. Hai, nyaka sani aneno ka gazetno mar The Standard omenya ahinya sigana ni it gazet mar 4, 5, 6, 7. Ka it gazet mar 4 kanyo aneno ka oket kae ni ang'o momiyo Senate ema koro biro bedo kod wach mogik kotudore kod thicho oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kinde mang'eny wang'eyo ga ni Senate ema seche moko twak bedo ga e yo mong'ith ma seche moko ginyalo rese kata oyo. Wachni mogik, Boniface, ka watieko nonro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wachna mogik anyalo wacho ni adwa mana medo nuoyo gima gazet mar Nation ondiko e headline kae ni sirikal owek tugo gi weche mag chieth sana sana ne madhi ni common mwananchi. Jopiny chandore kabisa, ngima tek kabisa ni kila ng'ato ok kata ni common mwananchi sani onge wach common mwananchi, kila ng'ato pacho kae dhano chandore kabisa kendo gi stop rollout mar SHIF mondo gi sort out problems mantie ka gisetieko yaka gidhi mbele mondo japiny oyud kaka nyalo yudo wach chieth maber seche duto pacho kae. Otherwise agoni erokamano, bed godiochieng' maber, Nyasaye ogwedhi. Erokamano ahinya Boniface kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi e nonro mar gazet okinyi ma kawuono, in bende ibed kod odiochieng' maber. Nyakwara Ramogi Ajwangi kanyo ema wachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo kaduogo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza ambia nini watu home kulingana na hii draw ya Jipange ushinde na Viusasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani 1,000,000 ama 3,000,000. Shinda mamilioni, mamilioni. To mondo iyud wendni kaka Skiza kod Mari kuom ng'wono mar Kristo, bonyeza star 811 star 447 hash. To par niya, Ramogi TV en e ot mar jower duto te. Nyasaye ogwedhi, oting'i malo. Citizen Duka, the home of discount. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhokinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe 1 ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga star 487 star 5 hash star hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. An ok adwa bet kae, adok India. Great. Kiwacho adier, mano paro maber. In dhi India, eka mondo geno matin modong' ma in inyalo bedo godo gi Seher, orum aruma kamano. Geno? Gimomiyo an naketo simbno kanyo, nadwa ni iwinj gimoro amora gi iti kendi. Odiochieng' ma kiny Rajvir dhi ketho ngimane kende. Ne nyithindo mofuogi. Penjuru Seher wachni mondi. Koro kubo fwenyo ni nitie wuoyi moro mohero, un ubo timo ang'o? Wakelonu chenro mar tie dero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama iyude mor mar wende mag rumba kokelni kod Nginja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. E iye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokalo e gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wamiyi nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwito tich ka tidhi yudo tich kacha. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi ripota marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kaachiel koda ka jolony e weche mopogore opogore. Nowamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Ru Piny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. En gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakwara Mugejwang'a en dakika 24 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono mar mondo mi watwagi kata wago mbaka kotudore kod chal mar Kenya, mano kotudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho ka gi sani, ahinya ahinya to e kinde ma twak mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua sani koro omako mach e od bura kacha. Kata obedo ni twak ma kamano omako mach kendo ibobed ka ichako chenro mar kawo pach jopiny ayanga odiochieng' ma kiny, jatend piny Kenya William Ruto pok oloso kata pok owacho gimoro amora kotudore kod wach thicho oko jalupne. Ka nyaka sani bende nitiere riwruoge moko makedo ne ratiro mar oganda kaachiel kod jotelo mamoko ma koro wacho ni ka ithicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to kara onego jatend piny William Ruto bende onego bed ni wuok e apisi kata en bende onego bed ni thiche oko. Mago kaachiel kod weche mamoko ne waneno ka odiochieng' manyoro bende MCAs e kaunti mano ma Kericho ne othicho oko gavana e kaunti ma Kericho mano Eric Mutai kaachiel kod achiedh nade kaachiel kod muodo laka ma jotuo pod ikale ahinya ahinya to e kinde ma gidhi e ute thieth e kinde ma nitiere okumba manyien mar thieth mano ma Social Health Insurance Fund matiyo e bwo Social Health Authority. Jotuo wacho ni okumba mar thieth no pod ok ging'eyo kaka gitiyo ka ute thieth moko bende nyaka sani pod itamore ni ok ginyal thiedho jotuo e bwo okumba manyien mar thieth kaluwore ni pok ging'eyo kaka obobedo kotiyo e yo makare, gino mamiyo jotuo moko chudo kowuok e ofuku margi, gino makoro medo kelo pek ne jopiny e counties mopogore opogore. Nyakwara Ramogi Ajwang', mago kaachiel kod mamoko mathoth wadwa twak e okinyi ma kawuono e chal mar Kenya. To twak ma kamae ok abi bedo godo kenda, antiere kod welo adek, yawuot Luo adek e studio marwa e county ma Nairobi kae mar mondo mi wago ane mbaka ni to piny Kenya ochomo kanye. Antiere kod welo adek, Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo, Omulo Junior, janon siasa kaachiel kod Peter Simba Wasaga ma en okil Kamaloka. Achak kodi Wycliffe Nyafwanga, oyawore ichiew nade okinyi ma kawuono? Erokamano Joyce kuom rwakowa e twak ma kawuono. Ago erokamano nyakwara Ramogi Ajwang'. Achiew maber. Machiegni e twak. Erokamano. Omulo Junior, oyawore ichiew nade? Oyawore Joyce, amor ka chopo kae okinyi masani. Kendo amoso jo oganda Luo ni oyawore uru. Machiegni. Wakili Peter Wasaga, machiegni e twak okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber mana in Joyce. Machiegni e twak mar okinyi ma kawuono, chwalnwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook kaka pile biro yudowa achiel kachiel, Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Ka wachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, dagomb mar chako kodi Omulo Junior. In ema ng'e ni iwuok e sirikal. In ema in ja Kenya Kwanza mwantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Idwa thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, to Ruto pod oling'. Oling' nang'o? Erokamano Joyce, ing'e ni wate ka wan e sirikal, onge ng'ama onge e sirikal. But nitiere joma nokwongo nwa. Nitie joma odonjo ema koro silich, gin ema koro gin e sirikal. Koro, Ruto oling' nikech onge gima onyalo timo. Koro ing'e ni kaka president ok onyal interfere gi gima timore e parliament. Nikech parliament ema nigi teko mar thicho ng'ato oko. To inyalo paro ndalo mane Ruto no ogolo statement kano yiero jalupne, nowacho ni ok obi yie ni jalupne sandore. Lakini ka jalupne nigi shida to sheria biro kawo kare. Koro sheria okawo kore nikech kaluwore gi gik mo iparo ni Riggy osetimo moko osetimo maber. Nyiso ni koro magi grounds mitiyogo mar thicha oko. Omulo we amaki mana ng'adi mana matin. Iwacho ni Ruto nowacho ni ok obi yie ni jalupne sandore. Sani inyalo wacho ni jalupne sandore to koso ok sandre, to kosandore to osandore nikech ang'o? Ing'eyo gima nowacho, nowacho state, ing'e ni kisomo kiwinjo statement neno te. Gima ok odwa ni acha moko matindo tindo. Lakini nowacho maber ni kopo nikech iyudo ka journalist nopenje. Joe Ageyo nopenje ni to kopo ni nitie makosa motimo kata kokoso ni tibiro timo nang'o, to wacho ni sheria constitution nitie kaka timore. Ing'e ni joka kiyiero president gi jalupne gin kaka rude, lakini ing'e ni kopo ni ng'ato okoso to ting'o ochamo mana nyanje. Penjo machielo en ni okoso ne jatend piny William Ruto e yo okoso ne machalo jatend nade? piny, ok okoso ne jatend piny, okoso ne jo Kenya. Jatend piny ok okoso ne, okoso ne jo Kenya, okoso ne jo Kenya Kwanza ma manomiye telo kaka jalup ker, Oketho ne wabunge to gi governors mogorego pile pile. Koro en oting'o ating'a msike. President onge kanyo, onge kama president osedhi owacho ma koro giyware e public ni ok adwari kata gima otimore kamano. Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo, mwantiere godo e studio kinyi ma kawuono kapok wadhi ir okilo. Nyiso ni ndo chik wacho nang'o, be inyalo gol gi te kose kila ng'ato oting' ating'a msalape. Ero jatend piny yande entiere e limbe pinyno mar Amerka, noduogo chieng' wuok tich to pok oloso kata pok owacho gimoro amora kotudore kod twak madhi mbele mar thicho oko jalupne apisi. Ber koling' kose nitiere kaka onyalo gayo weche ba wach mar thicho oko Gachagua dog ba modh pi kata lala apoya nono ma koro gidog gi los wechegi e yo makare, nikech nitiere kata jood bura moko mawacho ni mano en gwandruok manitiere e sirikal mar Kenya Kwanza ma jo Kenya moko ok onego bed ni donje, mok onego bed kata ni chopo kama ithicho oko jalup jatend piny. Erokamano Joyce. Nitiere kisungu moro ma ji luongo ni precedence. Precedence en ni wang'iyo ga ni gimoro ka nosetimore chien ka, nokonye nang'o? To be precedent no bitiyogo sani. Nitiere time moro chien ka mane wawinjo ni ne wabunge ne dwaro thicho jalup ker oko, ma be ker nowuok ma tek mowach ni oluongo wabunge mobedo go piny. Ma gazet nowacho ni ker okwero wabunge ni weri gi jalupna. Now, wasang'eyo nikech ma ok en ma is open secret ni jalup ker nitiere ng'ama seche moko dhoge pusore, owacho weche moko ma ok ber ne piny mariwore kachiel. Yande owacho chien ka ni Kenya is a shareholder, mano nowinjo. Nowacho maber ni en weche matimore nini okia, weche matimore nodhi owacho Rift Valley, jo Rift Valley owere gi weche ma Murima, Murima cha complicated ayogi. To chako okwero jo Murima ni kik dhi Rift Valley. Ma king'iyo chik ting'eyo wacho ni wan piny achiel to kendo chik wacho ni the president ok kata president, the presidency en a symbol of unity manyiso ni onego bed ng'ama ka kowuoyo kang'iyo kaka an ajaluo tamor. Ing'e ni ilo moro onego bed e chunya. Ema omiyo ka kuonde mwasome democracy machalo America, ka president owuoyo kata jalupne to speech ne ikawo ga isomo ga e political history book. Itero e university isomo. Onego bed ni samoro amora ma jalup ker gi ker, the presidency oting'o dhoge to wacho wach moro ma jataita morgo ni yawa kare ma ang'owa? Ma en ng'ato. Sama nosedhi otiyo. Koro the point mwatemo wacho, Mumulo temo wacho, koro ing'e ni nitiere gima kisungu luongo ni the real, realism gi idealism. Ideal en ni ker ok onego donjre e weche mag impeachment ni bunge is independent. Mano koro ideal. To kaluwore gi democracy marwa ma Kenya ka, wang'e maler Joyce ni ka ker nowuok to gocho ne bunge achiel kachiel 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 to nyisogi niya ok adwa wach mar impeachment nikech yo makoro ng'ani okete go ni yo makoro Wetangula okete go ni korumo to duoko wa 2027 korumo aruma modhi kama modhi kama nikech kodhi motieke mokele bunge tidhi idhi ithiche oko mana kaka iwinjo nonro osewacho. Koro watemo wacho ni joko osechwanyore awayo odegore gi lak. President nigi teko mar duoko gicha piny mar golo impeachment oko. Chalo gima en be ok odwaro kata ni chal ma gima unyalo neno e mood gima ok odwar. Alafu kaluwore gi kaka ker nowuoyo e weche jalup ker nowuoyo e radio station ma Rift Valley kata chien ka iyudo ka chalo gima nitie weche moko mowach mogwandore ma ji osechwanyore. Koro wang'eyo wan gima wadhi wacho sani en ni statement Mumulo wacho ber nikech owache as a ideal mano e kaka onego otimre. To the reality en ni chalo gima ker osegwenyore gi ang'owa gi jalupne. Koro tich gi to gimomiyo watemo wacho mana impeachment ni ber en niya kuma koro wachope sani ni ka ok impeachment odhi through to chak ti together. Mor moro gi ilo moro mane wan go kaka deputy ok timre nikech kaluwore kaka nawinjo ka deputy ochalo ng'ama koro ba wach ne jatende ni ma gima ng'ane ong'eyo ma gima ker nong'eyo moloyo to sama nowuoyo gi Rift Valley kendo nowacho ni achaye osebedo e sirikal kaluwore gi mbunge manodhi dalane motimo achiel ariyo adek mane waneno e weche ka. Koro gima temo wacho en ni politically marriage cha keny cha kisungu luongo lawyer biro nyisowa ni is irretrievably broken down. Ok onyal chako bedo ma joka chako dag e ot ni husband and wife. We wakel ane wakili Wasaga e twak okinyi ma kawuono. Nitiere mago moko kuom jotelo mag rowere ma koro gidwaro ni Ruto bende odhi pacho in case ogol jalupne e apisi kacha mano kokalo e yor impeachment. Bende onyalore to wach mar jatend piny ling'ni bende en gino makare kose nitiere kaka onyalo donjore e wach impeachment ni bochunge? Erokamano. Mondo mi impeachment ni ochopo kuma entiere ka, Adwa chako ni en gi gweth kata blessing, gima kisungu wacho ni blessing of the president. Rais ni e tok gini kendo en e sponsor mar bill ni. To we awe gi kanyo, aduog achak gi e tiende. Gima mora gi constitution ma wan godo ka ni article 150, article 145 gi standing orders, especially the constitution, nokonyo Kenya e masira mane wan go e previous constitution. E previous constitution, rais ne nyalo chung' achung'a to replace kata golo agola ng'ato kopo ni ok owinjre kodi. But katiba masani wan godo to oketo threshold kendo hango grounds ma jalup ker kata ker inyalo gol oko ma ok ichiwe achiwa chiwa achiwa ni tiwacho ni agol ker oko. Koro mae gimomiyo koro amor sana, nikech at least e constitution masani ni waneno ka we are talking about facts, waneno ka wawuoyo about law kendo wawuoyo about processes. Nawacho ka motelo ni thicho oko jalup ker kata ker en a political process kendo en legal process. En a political process nikech jok matime gin josiasa. Josiasa gi mamanyo the requisite number mar signatures kendo number mag members manyalo golo oko ker kata jalupne. Kaso kidhi e legal aspect, to mondo mi uthich oko ker kata jalupne, nyaka those grounds bed established. Nasomo special notice no, aneno grounds moket midwa gol godo deputy president, to most of them ne gin pogruok e paro gi rais. Mago be grounds motegno adiera? Gina wacho ni ing'e ni pogruok e paro is objective. Kinyalo wacho ni ng'ato is ng'ato is to wach ni ok owinj wach, luwore ni wach mane mok owinji, to nikech it's ok en subjective ni ok en objective, nitiere wach monego owinji kata nikech luwore kaka utimru nade uwinjoru. King'iyo ng'at achiel kuom jogo wacho tribalism, nikech Rigathi Gachagua wacho ni jomrima sirikal ni mag shareholders, to ng'at achiel kuomgi to timo tribalism no, nikech king'iyo cabinet mane obedo dissolved, jo Mount Kenya adi mane oyier kanyo? Jo Mount Kenya ne ng'eny. Jo Rift Valley adi mane oyier kanyo? Kata king'iye kata e ministry mar energy, who is the appointing authority? The appointing authority and president. Koro ng'at achiel wacho tribalism kaka Rigathi wacho no, to ng'at achiel to time ineno aya. Chak ing'i ane weche mag ni Obago, naneno another ground mane okel kae ni rais, I mean, deputy president nitiere kaka ok odhire ratiro gi policies ma executive kalo, nikech onego gi work as a team, is a member of the executive. Ne aneno ka gikuot weche machalo kaka Nairobi River mane igolo ji Nairobi River, to deputy president nowuok tung' mosuom. Wadog ane chien kacha, weche ma, nikech iluongo ni rwath ipimo gi nyawadgi. Ruto rais masani nyocha en deputy president, nitiere policies moko manok oyiere go last time mane cabinet okalo. Inyalo wacho kata weche mag pidho yien mauka, inyalo paro kata weche mag BBI. Ne gin weche mang'eny, weche mag ni kik wago siasa sani, wakwongo wadhi mbele gi sirikal. Neno ka president nowacho to last time nokotimo nade, nokoluwogi. Ang'o ma koro Rigathi Gachagua otimo matek man William Ruto nokotimo momiyo sani ithiche oko? Koro king'iye, this is just political. Ochalo keny moro ma ka achwanyore kod jaoda tatiyo gi nyithinda mar timi nade, mar golo babagi kata golo min-gi. To wach maduong' ma koro achako aneno ka ni parliament marwa is still not independent, nikech king'iyo kata grounds ka, and I'm very objective and adwa ng'iyo, nikech ok ni ohero Rigathi Gachagua, but adwa ng'iyo president. Kopo ni this impeachment motion odhi through, it means ni the grounds kata threshold mar golo deputy president oduok piny kabisa, ma mano will be just trying to settle political scores. Ang'o miwacho kamano? National Assembly members gi ema noti godo mane gibedo whip ma gikadho finance bill manokelo koko. Jopiny nok dwar. Rigathi Gachagua nokawo nowacho wachne. Sani the same members of parliament bende ka rais oling thi to ne giwacho ni rais oling aling'a ni gitimo gini kendgi. No way. Looking at it legally, looking at it from a political point of view, This is just a matter of the differences between the president and the deputy president and the National Assembly are whipping this thing. Gitemo kelo gima rais dwaro mondo dhi kocha. Gima duong' madwa nyisi Joyce, gima wang'iyo sani ni politics ma Kenya en ethnicized. And politics ma Kenya gin iyudo ka joluo riwore mondo gidonj e sirikal. Jomasawa riwore mondo odonj e sirikal. Jo Rift Valley riwore mondo odonj e sirikal. Kopo ni rais ne wacho weche mag shareholders sani oonge, to ang'o miyo Kipchumba Oscar Sudi nyo tweet nyoro nyo ndiko e mbui ne nyoro ni replacement mar Rigathi Gachagua dhi ya mana Masawa. It's still the same thing. Dak koro ne giwach ni replacement mare dhi ya Nyanza kata Suba kuma yae. Ang'o momiyo? It means niya shareholders ni pod nitiere ka en mana ni ng'ato achiel dwa ni owache to ng'ato achiel to time. Omulo Junior ang'e ni nitiere wach maile kata kamano ng'e ni, bende iparo ni pod ginyalo kware ng'uono kochopo kuma ochopeni nikech kata odiochieng' manyoro ne waloso kod jaod bura mano ma Mumias East mano Peter Salasya mano wacho ni mago gwandruok manitiere Kenya Kwanza. Kata kamano moko kuom jotelo ma ok nochuo kokgi kata ok nosiro wach mar thich oko Gachagua ne giwacho ni ber ka imiyogi thuolo mar mondo mi gikware ng'uono kaachiel gi gima idwa medo. Mokwongo kapok aduoki, nitie gik ma nyaka correct. Nitie gima yie gi wakili, nitie gima tamora kode. Ma is a political process en a legal process. Ma ok pogruok paro. Pogruok paro opogore gi grounds man gi legal basis. Nikech katiba article 150 wacho maber. Ing'e ni nitie article 145 mawacho kaka impeachment mar president. Article 150 wacho maber ni gimiluongo ni gross misconduct. To gi laws ma ka ng'ato oketho man national gi international law. To ka jogi kane oting'o muma nowacho ni gibiro protect the constitution, gibiro preserve kendo gibiro ng'iye maber. To ma in gi deputy president ma en kochiew gokinyi to en Madira. Kogik godhiambo en Nyeri. Kogik godiochieng' ochamo lunch Kiambu. Kogik Sunday en Mathioya. Kowuok modhi mabor ahinya en Meru. Onge chieng' mosedhi kata Kisii modhi e church Kisii nodhi lemo. Onge chieng' mosedhi kata Homa Bay modhi Karachuonyo en e church. Kodhi Nyanza to oluwo mana ker. To gik mowacho gin gik moko mok kel gimiluongo ni national unity. Ok kel gimiluongo ni cohesion. Mowacho ni unity ma president emo preach mineno kelo nyaka broad based government. En tije en pogo jo Kenya. To mano king'iyo gima chalo kamano, mano en gima opogore gi katiba ma wan go e Kenya ka. Namba ariyo, ma en deputy president ma sama nitie crisis e government ma ker owuok oko ma ker dwa mana ywak nikech jopiny osewang'o nyaka parliament. Jopiny koro wigi dung' iro. To ker golo habari ma koro ineno ka Musalia ni kode kama MPs ni kode itemo oye ni koro wuowa gi jopiny moyie wuoyo gi jopiny. To jalupne ento koro dhi okelo flag mar East Africa kendo mar Kenya ka embo yawo dhoot en gi microphone madongo dongo ka. Embo golo taarifa. Ker golo sani en ogolo bang' dakika 5. Ing'eyo nitie gima iluongo ni leadership, nitie gima iluongo ni insubordination. Ing'eyo nitie gimoro ma nyaka i respect gima jatendi wacho. Ma en deputy president ma en nochako gore gi jo Kenya Kwanza. Ing'e ni chalo ka ng'ama okendo in gi dhako to un goweteu gi mondgi un e kaka dalau. In itemo kelo riwruok e dala to en ng'ama owuok ma ji gore e dala kama in kaka wuon dala ng'at monego bed ni kelo riwruok. Koro tiji bedo matek, onge gima inyalo kelo. Koro ker dwa ni mondo oket agenda mare mar Kenya Kwanza e mesa mondo jopiny one kaka projects gi timore. Lakini ker mare, deputy mare en oketho gigi te. Kosedhi central to wacho ni un makoro ugo agogu, un makoro ung'ok ne jopiny, usechiemo, useyieng', wan koro Mount Kenya. Ing'eyo nitie gik moko ma nyaka wang'e. To mogik kendo ma nyaka wakili ng'e nikech watemo wacho ni ong'iyo grounds go ni grounds gin pogruok. Onge kaka ng'ato achiel mano kane en e interview to wacho ni wealth mare en 800 million. To bang' higni 2 osenyiewo hotel madhi ma 5. En gi sani hotel go cost gimoro ma 5.2 billion. Ma in fact mano joko undervalue gi. Koro ing'e ni magi Ino process mag tendering processes, mag go ohala, money laundering, mago gik ma sheria oyiego. Koro onge ka pogruok. Pogruok ni ng'ato ng'ato ting'o ting'a, ng'ato ng'ato cham nyanje, ng'ato ng'ato ting'o ting'a msike. To Muma wacho niya, ka lweti ni ema nigi shida, ng'ade. Wan wayie nikech ok inyal pogori ni gima dhawo mane Ruto gorego gi Uhuru Kenyatta. Macha Ruto noling' maber kendo ne girwako taya achiel ma higni 5 orumo. To kane chako goruok, Ruto nosego calculation mowacho ni nyien dhi retire. Koro higni 5 gi ok en tich mayot, nyaka omany kura. To ng'ani pok watieko kata ma higni 3. Tete en ma en ambitious, en ma en mosewuok oko, ma en odwa kata mana nego ker mondo obed president. Koro ing'eyo, wan wathiche oko mokwongo sani. Mago to nitie. To wan wada thiche oko chon mondo koro siasa ochakre achaka. Ka en gi teko mar dhi chako siasa, wan onge shida. Nikech wan be watemo ng'iyo ni Kenya en mar ji te, ok en mar Mount Kenya. Ka en ni Mount Kenya ni koro ni odwa terogi e bugo, otergi e tere bugo, gimbe gibed opposition. Wan waonge shida. Jo Kenya mamoko biro go kura. Wan bo dong'eyo ni ka en gi thoche, ka en gi pesa, ka en gi gima oluongo ni wiye witho, ne odwa bedo gi power mar laro ker, wayiene. Lakini kama koro chope ni, an anyalo nyisi adier kendo kuma bede ni. Awinjo ka wakil wacho ni nitie Oscar Sudi gi Murkomen wacho ni gino nyaka dhi central. Ok en gima nyaka ochuno ni nyaka dhi central. Wan gima wadwaro en gima iluongo ni stability. Ng'ama onyise, kaka ranyise sani wakili, what if ka Ruto keto Musalia? Nikech an anyalo nyisi line up. Musalia nitie scenarios. Musalia nyalo bedo deputy, Kindiki bedo prime cabinet secretary, Kimani Ichung'wa wada keto security, Ndindi Nyoro waketo leader of majority. Nitie shida kanyo. Ok ochuno ni nyaka ji dhi Mago dhi gin Mount weche Kenya. ma useparo, koso gin mana kaka Anyisi kaka ipare? jasiasa. Kaka janon siasa, en en wakil, an anono siasa. To ng'ama onyisi, what if kokawo Anyang' Nyong'o oketo deputy? Nitie shida. Onge, sani ok wanyal wacho ni ati ni koro wada kelo kabila moro. Nyaka wach wacho ni waketo joka. Nikech kwa sani wacho ni wada keto kabila moro sani, to joka ok bi go kura, ok gibi golo nyiecha. To koro ing'e ni nyaka wati mariek. Koro ka gisethicho nyiecha oko, koro wada bedo e mesa, koro wabopango ng'ama dhi bedo deputy. Lakini gimoro ni ji dhi riwore ni koro nitie gi reconciliation. Onge reconciliation nikech nyiecha en osewuok. En sama koro wamiye reconciliation ni giwuoyo nikech nwasemiye second chance. Ruto nosemiye second chance. To ma en ng'ama osewuok oko, ma en oseriwore gi iluongo ni Mount Kenya Mafia. Joma nigi pesa, joma osebedo ka pingo Ruto, ma gin gidwa ni mondo Ruto ogore piny. Koro en sani kwamiye ni koro waduok ni ji obed e mesa ni ji wuoyo, en koro wamiye opportunity mar dhi kendo go siasa nikech en osewuok oko. Koro ka ng'ato osewuok oko mo declare ni en wach kanisa uno ok odwa sa muuso no, osedhi oko kucho mo ojoin kanisa machielo, uwe ulemo ne alema to unyise ni en odhi adhiya mbele gi tich motimono. Nyafwanga, in bende ang'e ni nitiere wach maili. Omulo Junior ing'e anene kaka owuoyo gi Brian meke. En ing'e ni onyalo ringo aringa kodu mukalo aora. Fine. Gima wakili Peter ne wacho, owacho statement maber kabisa. Ndalo moko ne oluongo political process moro Somalia as consultant to president makono owacho ni we water election mbele matin nikech wan gi weche mag instability Somalia ka. To wakwero gi ni gima ne timoni ng'ato dhi time mbele. Koro ka ng'ato time mbele e president miwinjo wawacho ni onego bed wambe wana wana gi seche moko ka deputy president wuoyo Kenya ka to wanene to wambe litnwaga wawacho ni hapana ma ok sign of unity. Dhoge gi wuoyo gi character ni kik ma kisungu luongo ni people skills. People skills nyiso ni kaka i relate gi ji kata kaka i relate gi osiepeni. Iyudo ka naneno ka joma tiyo kode machalo broga kaka Itumbi gi wacho ni chieng' moro nowacho nondik publicly ni dwa goye, nodwa goye ken Sagana State Lodge. Magi are public. Koro iyudo ka tabia ne toke ber ahinya. Nitiere weche moko matindo tindo mok signs of national unity ka. En anena ni gima koro timore mana kaka wakili bo wacho ni niya, deputy president timo gini manifest, yani wacho gi dhoge gima ker to manifest e tim. Ker ing'e ni ok wuo, ker timo. Na president mowacho sani niya, wayiego ni chik oyie ne piny mar Kenya ka mondo ji ovote mogol deputy president. Mano adieri. Wa assume niya ni gini ker ok influence, although wang'e gima dhi mbele, mano adieri. Lakini wakete threshold moro ma kugole mugole gi grounds gi tiwacho ni by the way grounds gi achile tek kwagole sani Kendo iyudo ka chunya gi iye to ne wacho ni ok ochal ng'ama kelo national unity onego gole. Kogole sani to wa create precedents go to precedents koro chalo law mana kaka okil wacho. Manyiso ni kuketo Kindiki to koro Kindiki en misumbini wabunge. Donge neno gima nye watimo? Ka ok itimo gima wadwaro tichako ithichi oko. Manyiso ni koro chia kata mar security of tenure moro ma deputy president bedo go cha koro dhi bedo kotimo nade? Dhi bedo koonge. Now, point ma very clear niya, gima deputy timo mayiego e gima be ker masani notimo ne mana Uhuru Kenyatta cha. En ena ni deputy otime gi odhi full blast ahinya. Koro iyudo ka deputy president ne time niya chon cha owuok nodhi o launch project mar sirikal to nowacho language mar sirikal to notiyo gi gima iluongo ni popularity. Koro nomiyo odhi odonjo e ji ni otiyo on behalf of government lakini nwang'e nogo siasa. Deputy masani en owuok to gi weche mag Murima gi to gi weche mag wacho ni ng'ato kik dhi Murima. Ng'ato kik mul. Ng'ato kik mul. Koro ing'e ni kaka iwinjo Mulo wache maber ni kochiewo to en Mathioya, kochiewo to en Murang'a, ka ang' ochiewo to en kanye. Kelo weche mag ginene e piny ka. An aseling' nikech atimo public policy. Articulation of public policy moro maler mi koro deputy wa nyalo wacho ni koro ji obedo ni baba koro wache gimoro mondo ayud key point. Onge. En ang'e koro iyudo ka ochendo. Number 2, Kenya ka is a political process. Gimoro amora madhi mbele is a political process. Ma sama igo siasa ni samoro amora ing'e ni deputy president en jasiasa. En bo ng'ama dhano opang siasa na owe ketowa gi shida e Kenya ka. Nonego bed ni kaka Omulo wacho, abo opange siasa ne. Chieng' moro Oburu wacho, Oburu Odinga, ni gimomiyo wan ero Wandayi, ni Wandayi nyalo somo gima ker dwaro. To owacho gima ker dwaro, not ker, migosi Raila Amolo Odinga. To owacho gima Raila wacho, gima Raila dwaro, kok owachne, ka in jalup ker, to ki i antagonize ker, iwacho ni to ker ni dwaro ang'o? Koro kata gima rach ma ker dwaro no, ema iwacho awacha nikech ing'e ni kok iwacho to dhi kelo shida ka. Where we are right now, en ni wachomo gima iluongo ni impeachment. Wan e wakwayo chik oyie wa establish grounds moko motegno mondo jurisprudence kata na methods kata precedents mwakelo obed precedents ma kwa keto jalup ker to en jalup ker moro manyalo bedo gi chia nodhi tiyo maber. Now, sama koro wadwa kele sani ma shida ni owuok, ing'e ni jalup ker moro amora mokel kanyaka koro bedo msumba wa bunge kendo msumba rais. Nikech kobiro tipenje niya, donge gima ne otimore ne ng'ama nika? Ing'e ni kiketo Kindiki to the question niya, Kindiki kom mikawo ne en mar ng'a? Ne ok en mari ng'ama ne nika. Ni migosi Rigathi Gachagua to be ing'eyo gima dhi mbele, gimomiyo owuok. Polarization miwinjo jo Klajo wacho ka anene ni Klajo wacho polarization. An kaka an Wycliffe to ne rachna nikech kosathicho Rigathi sani to ing'e ni wachako achaka 2027 kiny gokinyi. Nikech ng'acha ing'e ni en be en jasiasa to en be en gi teko ne kien. Koro en en Rift Valley. Koro mondo mi ker be counter go ne en en Central. Mondo mi ker counter go Central, ker be nyaka ket joge on the ground nikech kibedo ni un development to en ogo siasa ing'e ni odhi lou oko. Koro wadhi donje political process moro, campaign mood Kenya ka. Madhi, ni ma higa mar ariyo. Madhi miyo shida kaka to dhi keto maendeleo bedo maonge Kenya ka. Koro mago an issues momakowa kaka jopiny, but from point of view kipenja, tapenjo ni thichuru ker owuog oko, but keturu ground moro minyal tigo as a precedence in future, ma kidwa keta jalup ker kaka an Wycliffe, to awacho ni by the way, anyalo kawo komni nikech nitie security of tenure. Mano e kaka paro onego otim. Bende nitiere kaka inyalo thichgi oko giduto kaka ji osebedo ka lieko ni aya koro idwa thich jalup jatend piny Kenya. Dong' noyiergi as a package e kinde yiero mar higa mar 2022 gidhi oko giduto. To par ni bende nitiere censure motion manochwal e nyim Senate ma oyango mar mondo mi ong'i kit kaka jatend piny Kenya William Ruto ne osebedo ka tiyo e pacho kae. Wakili. Erokamano. Ng'ato ka ng'ato ting'o msalape. Nitiere grounds mar golo rais, nitiere grounds mar golo deputy mare. Koro ka rais odhi ataro mar katiba kaka article 150 owacho, to wadhi e article 145 mar constitution to waluwo ratiro no nyaka gol oko rais. Wan gima nowacho mokwongo ni ing'iyo gross misconduct, ing'iyo ka ng'ani odhi ataro kod chik mag Kenya ka kata mag international, ing'iyo so many other things. But then kaso chak wadok e weche mag National Assembly, to kosea e National Assembly to dhi e Senate. Koro gini en individual. Ng'ato ka ng'ato kendo deputy governor igolo kata governor igolo to deputy dong' cha. Mane kaka bende mar ker ni bende ntiere. Adwa dok ma e grounds, for example, grounds mane obedo raised. Ayie godo mulo ni nitiere grounds moko ma hold water. But most of the grounds gin political grounds. Na example maduong' kuom grounds ma adwa mondo timnegi uchunguzi nikech e sheria ka iwacho ga ni ng'ama kelo case nyaka prove he who alleges must prove to naneno ka mbunge mane okelo special motion ni nowacho ni nitiere affidavits ma obro kelo nitiere documents ma obro chwalo ting'e ni documents gi be nyaka wang'iye gi threshold mar evidence act ni ne gibedo obtained nade to gichopo ka nade koro gima duong' mananeno e special motion ni en corruption and money laundering naneno kampuni mang'eny ma obedo associated kod Rigathi Gachagua kaachiel kod nyithinde naneno the kind of wealth ma Rigathi Gachagua osebedo godo chakre nobed deputy president nyaka sani koro wabro ng'iyane explanation nikech kwang'iyo fair administrative action nitiere law mawacho ni ng'ata ng'ata modonjne nyaka imiye nafas mar jitetea nyaka owach ni ne in gi siling 2 to sani koro in gi siling 10 siling 8 gi oya kanye nawinjo ka Rigathi Gachagua nyocha oselieko ni pesa negi ne en kod pesa ya chon ma kata ndalo mane ogilaro wach mar kerni mar 2022 ni pesa ne nomak kumoro to ka pesa ne gi nomaki ka ne giseyudo kom pesa gi ne notimore nade noduoki nyocha be nineno ka Kithure Kindiki notimne vetting mokwongo to pesa mane en go nomedore to kano penje ni pesa nigi to noya kanye nowacho niya jok moko ne nigi gopa nikech ne en wakili jok moko ne nigi gopa to ne gitimo nade ne gichula koro ka Rigathi Gachagua be nyalo biro nyise ni nitiere hotel moro ming'iewo to wang'iyo ni pesa ni oya kanye to onyalo explain nikech en be obiro bedo gi legal counsel wabiro winjo chieng' tarik 8 ma wach ibiro mi Rigathi Gachagua time mondo protect himself koro gino wacho ni grounds gi nyaka wang'i gi in an angle moro manyalo meet the threshold mar the constitution gimoro manachaka neno e grounds go ma be koro mano to nadwa seyo ni it's a political korka corruption kat I'm fighting mako bedo proved to let Rigathi Gachagua go home to bende penjo madwa penjo mulo and everyone ni jogi nofwenyo ni Rigathi Gachagua oseyudo maligi within this 1 month nikech Rigathi Gachagua kane miye mondo obed deputy president ne nigi cases e court ne nigi cases e court William Ruto rais nong'eyo ni ne nigi cases e court jo Kenya Kwanza nong'eyo ni ne nigi cases e court ji nong'eyo ni ne nigi corruption kata weche mane wadgi ndalo mane wadgi en governor to pod ne gitimore nade ne giyiere namba 2 ne ging'eyo ng'ama Rigathi Gachagua ne en combative nature mare in fact gimomiyo jatend piny noyiero Rigathi Gachagua ne nikech combative mare ne nyalo romore gi mar Uhuru Kenyatta emomiyo anyiso ga ji ni e siasa ka onge friendship gima nitiere e siasa ka en comradeship comradeship ing'e niya wariwore go mulo nikech wachayo ng'ato ok ni wahero ng'ato wachayo ng'ato ma ka ng'ato mwachayo no wach ne oserumo to wachwa nobedo rumo koro wadok e default setting mode mano e gima otimore ne Ruto kod Gachagua ni gima noriwo gi nok en ideology gima noriwo gi nok gen kata paro achiel gima noriwo gi ni Rigathi Gachagua ne nigi teko kod nguvu kendo nong'eyo Uhuru Kenyatta nikech nosetiyone koro en ema inyalo chwale to tichne koro oserumo koro ithiche oko koro nikech for example king'iyo sani ground mane wacho ni article 161 160 sub article 1 ni ochayo doho which is very open nikech ndalo moko ne doho golo paro ni milion 200 mondo obed forfeited nikech ne gin proceeds of crime mano is a ground of course nikech court nosetimo nade nowacho kamano to kane odonjo e telo Rigathi Gachagua nowacho nade Rigathi Gachagua nosiemo wang' judge kabisa to ng'iyane 2017 kane Supreme Court ogolo ruling mar judgment margi ng'ama nosiemo judge ne en William Ruto achiel ni kendo ne gin Uhuru Kenyatta achiel ni koro ok ni gigi ok timre ok ni gigi pok otimore which is very bad but the timing mikelo negi nyisi ni it is just political nikech kane en corruption Ne Rigathi Gachagua ochako bedo corruption from 20, even before 2022. To nyoro kaka notim nade okel gigi. Koro let's be very objective, kik wacho sana e siasa iye ka, nikech of course siasa to nitiere, but let us be objective mondo kata kwagolo ng'ato to grounds mwagologo ng'ato, ng'at ma next madonjo e ofis no ok ob luor, kasto ok omiyo president bende powers moko mar dhi ataro kod constitution, nikech katiba wacho e article 2 ni everyone is subject to the constitution. Onge ng'ama duong' ne constitution. Koro ng'ata ng'ata koro kaka itero, kaka gitero Gachagua dala ni, abro ng'iyo ane ka bende rais bende gibro ng'iyo ane weche ne gik mane luore, kaka be ginyalo tero motion mar impeachment. Nono nono to wabro dhi adhiya circle, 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 to wabro tieko atieka kuma wantiere no. Ang'e ni onego bed ni time e yo makare maonge weche mag siasa, onego bed ni ng'iyo grounds go e yo maber ma onge dewo wang'. Kata kamano, yiena mar mondo mi wakaw yueyo madundo mondi eka waduog wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu, yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Shinda mamilioni, mamilioni. Amune nenye komemwochi kenyun ile ane komakararan. Tuguk tugul ko kimi komie ak anendet ne kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Ker konyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibu nikakokochi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Citizen Duka, the home of discount. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kung'arisha nyumba mwezi mzima na only 1371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco Cream Bar Soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight Powder Detergent Yellow 1 kg, 360 down to 279. Dabar Herbal Toothpaste Charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice Premium Tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol Soap Original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1371, meaning utasave 472 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na uenjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru and I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na Tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Gimomiyo an naketo simbno kanyo, nadwa ni winj gimoro amora gi iti kendi. Odiochieng' ma kiny Rajvir dhi ketho ngimane kende. Kinyalo yie, to an abro dhi wacho ni Seher gimoro amora. Dawe Nikhil. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Mwah! Jood Sardani owe ka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju. Wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kapok wadhi mbele, yiena mar mondo mi asoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabobedo ka wasomogi achiel kachiel, wawinj ane pachi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ote mokwongo kanyo, mano mar Honorable Hon Byron Akir, wacho ni watching live from Mombasa and greetings to you Joyce Oduor and to all our visitors in the studio. To me, I keep asking myself these questions. Okay, toka anyo penjo mokwongo. When the DP Gachagua is impeached, how will the president be in his office without his DP's help? Mar ariyo, penjo kanyo ni, and how will the president himself find another DP to replace Gachagua's office? Is it through election of people or parliament? And will it be according to the interest of people? Those are my questions and I will be happy if they are answered. Yeah. Penjo ma kamago wabobedo ka waduoko achiel kachiel. Ote machielo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni jogo richo te, kik wawuondre uru, ka igologi to kara gidhi te. Ruto pondo tok Raila mondo onere ng'ama ber, en ema osponsor wach thicho Gachagua oko. Mano pach Ruth Nyathi Ochieng'. Ong'isa ni penjna Omulo ni sani eka gineno ni Gachagua rach. Bwana ni ne rach from the word go. Kata kaka ne owuoyo kotimo campaign, sisi tulimwonea, wacho kanyo tulimwonea 18. I'm wondering what has changed. The way Omulo Junior used to defend and praise Gachagua, ayie ni weche lokore. An kiny adhi kwedo thicho no. Penjna okil ni kiny idhi chok pach jopiny. Ayo dhi mbele. Pono ni percentage maduong' mar jopiny okwedo parono. What will be the way forward? Aluwo twak ka an Umoja enako. Achako di Omulo Junior kotudore kod pach Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho ni kinde mokalo mbele nosiro Gachagua, sani koro tango loko, ok odwa Gachagua. Ayie kode nikech ing'e ni kane wachako government, intention wa ne ber. Kata ka norach, iwacho ni ing'iyo kit ng'ato, lakini ka ng'ato rach to ok orach seche te. Kokoro rach seche te to rach ahinya. To koro kokoro odhi okang' mohewo ka rachne cha, to koro wathiche athicha oko. Namba ariyo aneno ka japenjo moro penjo ni to ko othich ga Rigiji Gachagua, to ere kaka Ruto biro timo maonge. Katiba wacho ni kopo ni Rigiji othich oko, ing'e ni Rigiji nigi right mare mar dhi e court. Ma kopo ni gigo te otiek te mothiche oko, to nyiso ni ker nyaka many ng'at makonye bang' ndalo 14, I think. Mano sheria mantie. Kose nominate ng'ate bang' ndalo 14 titere bunge, to jobunge ma koro dhi puodhe kaka mondo obed deputy mar president, nikech yiero deputy en power momi ker, en manyaka oyier deputy ne. Koro gimomiyo ipuodhe e parliament, nikech parliament en representative of the people. Ing'e ni gin oyier gi jopiny, koro gin giting'o taya mar jopiny. Koro onge shida mantie kanyo. To nitie gima adwa duoko matin, nikech awinjo ka okil ne temo luongo wach Kindiki. Kindiki ing'e ni en wakili, to wakili ong'e maber nitie gima iluongo ni advocate privilege. Ing'e ni wakinde gi gin oyienegi pando pesa, gin giyienegi kano pesa, nikech giwacho ni mano client mani. Koro Rigiji ok en okil, Rigiji en ja biashara. To koro kata nyicha oduokne milion 200 cha, kimedo gi pesa ne mosechule higni 2, ok nyal romo kata mana 533 million mano yiero mano nyiewo go hotel achiel. Koro eto tinga tinga msalabe, onge gimoro ka ni nitie nitie weche ma ayie kode e weche mag wacho wach judges go mago to political, lakini ing'e ni grounds gi ibiro ng'i gi one by one. Moko oginene ochopo e threshold madwarore, ibiro thich oko. Gima kendo timore ni e Kenya ka ker noyier gi jopiny, to kendo nyaka ing'e gimoro ni sheria otamo nitie gimiluongo ni president cannot be held criminally liable. President ok nyal bedo tere court sama pod en e telo. Chieng' ma koro osewe bedo ker cha, koro ka nitie ng'ama dwa keto gimoro ni criminal case, madwa tero ker ni otimo makosa kama, to yiene. Lakini sama pod en e kom kama, ok nyal tere court. Lakini grounds mobedo laid under article 150, kaka ondike no, to mago to jopiny ng'ato ang'ata nyalo initiate process mar impeachment. But sani ka nikech wach Rigiji mosechakore kama, koro nyaka jopiny bed abeda mokwe mondo giriti. Koro sama ji dhi go signature, nikech ing'e ni king'iyo impeachment mosetimore mag governor gi deputy governor, gisedhiga e court ka giwacho ni nokotim public participation. To public participation en important, nikech katiba dwaro ni mondo gimoro amora nyaka tim public participation. Koro public participation ema koro idhi tim e constituency ka constituency, to ji dhi keto kogi, nikech idhi winj pach jopiny. To pach jopiny ka be en siasa, nikech either idhi kendi kata nitie ng'ama dhi mobilize. Koro japiny en japiny, ok bine ni ma japiny mar wakili, ma japiny mar Omulo, ma japiny mar ng'ama, gin en jopiny. Koro ji madhi dhi kacha mabiro keto koggi wacho ni wan koro wayie ni mondo thich oko Rigiji. Magi gik miwacho ni public participation, to mano kaka idhi collect gi maber, tibiro tergi kucho. To nyecha en koro an nyise ni gimoro 2 weeks, yani dweni wasetero Rigiji oko. Adwa ni wadhi e wach machielo mana kumikele kanyo, wach mar kawo pach jopiny kotudore kod thicho oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Wakili Peter Wasaga, kane waketo okinyi makonyo iwinjo kanyo ka Ruth Nyathi Ochieng' openjo penjo maliw ahinya ni kapo nono ni jopiny odagi kosekaw pach jopiny, to moko modhi kacha to wacho ni I do not support, ni gin ok gisiro wach mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. What next? Wang'e ni jood bura to nosepuodho, kata kamano ikawo pach jopiny kaluwore ni mano e gima katiba oyango ni nyaka kaw pach jopiny, kendo kaluwore kod lemo mag Gachagua omako e pacho kae, nyaka kaw pach jopiny kapok othiche oko. Erokamano ahinya. Ing'e ni kisomo katiba, wanyalo nyiso tekowa. Sovereignty ni kuomwa jopiny. To tekowa ni wanyalo time directly, ma iluongo ni wach mag public participation ni, wanyalo time indirectly by electing our members mondo odhi represent wa. Koro kopo ni wach maduong' kaka ma owuok, i expect ni wajumbe gi odog ne jopiny mondo onyisgi ni wadwaro thicho oko jalup ker mano yier kod ker gi kura mang'eny moyombo jo opposition mobedo president. Nikech ma is not just ok en leader mar Mount Kenya, ok en leader mar Nairobi, en leader mar Kenya. Kendo aneno ka gazette nosetim public participation ma Homa Bay County, jo Suba South, jo Suba North, jo Karachuonyo dibro romo Homa Bay Stadium mondo gitim public participation. Koro public participation udhi kawo wach kuom ji. Kukawo wach kuom ji, to wachno ema udhi tero e parliament. Koro wach mukawo kuom ji no nyalo nyiso mae ote manotero to mae duoko. Koro mano be nyalo miyo jok mane support this motion lok pachgi e wachno. But kaka Omulo wacho, ma abiro yie kode, ni public participation in Kenya en aena e constitution. En aena wach mantie iluongo ni constitution without constitutionalism. Nikech kata gik thoth gik mine nitero ga e court gin weche mag public participation, nikech kata king'iyo Article 10, it is en one of the values of national principal values of national of governance manie Article 10. Matin nyaka time, lakini the modalities kaka itime pok ohang sana gi chik moro amora. Emomiyo ineno ka pile pile ji ringe court ni there was no public participation. Weche mag shani, ineno ka ji noringe court ni there was no public participation. Weche mag housing levy, ineno ka Okiya Mtata noringe court ni nitiere public ne onge public participation. Nikech seche moko public participation inyalo tim to jok ma otime gin ne gin jok manochul pesa koya Sindo, koya Gingo, koya Gwasi, koya Mombasa, kuonde te mokel mana gi jok mane bende otimore nade, ogo signature mondo motion ni odhi mbele. Ka gibiro to gigoyo mana signature, imiyogi mana allowance moko per diem, to gidhi to gima itero kocha ni jopiny otimore nade, oyiego. Koro mano should not be mano is just there for legally, nikech the implementation osebedo very poor, especially on the political class. Kadok kuma penjo mane ng'ato penjo ma bende no oseduoki, Article 149 of the Constitution omiyo rais teko mar nominate deputy president kopo ni no, motion ni odhi through. Nikech ing'e ni motion ni bende ok en gima kaka en, ok en cheap kaka ji pare no, nikech kwasea e National Assembly eka kwachako lweny e Senate. Kaka ineno gima timore ne governor cha, ka county assembly osegolo governor, itere e Senate mondo weche gi obed hard. Koro mano e gima ibiro tim e Senate. To Senate ka be 2/3 nyaka timre nade, nyaka kale. Koro bende wabro ng'iyo ane be public participation in that aspect be, mondo wang'i ni ang'o ma notim, ang'o ma nokotim mwachopo ka. To chutho chutho gima wadwa mondo rangi ni katiba olu kaka Article 150 wacho, katiba olu kaka public participation dwaro, katiba olu mondo ng'i ni grounds mokel kuom deputy president mondo mi ogolego olu maber, mondo kik wabed abeda gi gimoro ni watimo gimoro kawuono mar convenience ng'at manie telo, kasto kiny ka jogi osewuok to wachako loko chik. Gima mogik madwa wacho ni Joyce, ma omulo ni e sirikal, nawinjo kowacho ni en e sirikal, adwa nyise gimoro achiel. Orengo be nowacho ni government is transient, matiende ni osiepni kawuono nyalo bedo jasiki ma kiny ma ok inyal paro. Ng'at ma jasiki kawuono nyalo bedo osiepni mangita gi del. Koro omiyo sa asaya moloso chik, los chik king'eyo ni kiny inyalo bedo ka in ema chikno tiyo kuomi. Cleophas Malala ndalo mane gin e UDA ne giwacho niya gibiro deal kod jok ma andamana gik ma gipango. Ne giwacho ni gik mwapango ne jok ma andamana Nyasaye mong'eyo. To kawuono Cleophas Malala achielno ema oko kocha manogo gi osiepna Alende e UDA headquarter. Cleophas achielno ema nyoringe court ma court otamore miye interim orders. Cleophas achielno ema sani nigi ng'a nigi deputy president ma wakia gima inyalo timne mbele kocha. Koro sheria moro amora miloso kik ilose kaka intiere sani, lose king'iyo kiny. Kata koro impeachment ni kik wadhi adhiya ni wadhi otimo impeachment ni nikech kawuono en Rigathi Gachagua. Ng'i ane ka kiny en John Mbadi moro ma koro yudo thich oko ka grounds gi ji obedo mobilized, bende wanyalo bedo mamor mondo John Mbadi ogol oko ne grounds machal kod magi. Wycliffe Nyafwanga, kata obedo ni wang'eyo ni kawo pach jopiny en chenro manyalo bedo kata compromise, ichulo jomoko mar mondo mi odhi okaw pachgi kacha. Kata kamano, japiny onego bed ni ng'eyo ang'o adier adiera e kinde ma koro nitiere mana japiny ma en ong'ado bura ni wadhi kacha mar mondo mi okaw pacha kotudore kod wachni mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, ma seche moko onge ng'ama ong'ise ni wuog e odi dhiyo adhi miyi gimoro. Erokamano Joyce kendo. Chik to dwaro public participation en ni lombo dho jopiny e weche ma luwore gi telo mar piny gi kaka piny mar Kenya ka, mondo ogol opinion mare, mondo opinion no koseket together to ng'i ni to wach mowach e parliament ni be jopiny otimre nade, be jopiny oyiego. Now mano e kaka obedo ni itime public. Koro onego bed ni kidhi tidhi kinyisi ni in the matter, aneno kondik e gazette ka in the matter of the public, in the removal from office kata golo e apis jalup ker Rigathi Gachagua. Koro shida mane kenjwa ka en achiel mineno wachno to wache awacha. Nitiere philosopher moro niluongo ni Plato, nondiko dialogue moro miluongo ni discourse. Nowacho gimoro e kisungu adhi explain. Ni societies will continue to be plagued by problems until philosophers become kings or kings become philosophers. Ne wabiro bedo gi shida e society ma nyaka ne oyier ng'at moro ma nigi rieko e wiye kata ng'ama oseyiero manie tich obed ng'ama riek. Kenya ka sani pok wadhi wakawo opinion kata public participation in Homa Bay gweng'wa. Anyalo predict gima joma Bay dhi wacho. Anyalo predict kaka idhi wache. Opinion nini public participation otim Migori in the removal from office mar jatelo Gachagua. Gima idhi wach Migori anyalo predict kaka jo Migori dhi answer go. Sani dhi kawo opinion poll Mathira kuma deputy president wuoke. Public participation mar jo Mathira gi opinion margi anyalo predict. Mano emomiyo wawacho niya, as long as siasa ma Kenya ka pok obedo sanitized kaka Lumumba wache, to gigi gin agina we are chasing after our own tail. Nairobi kaka ji odhi aneno kondik ni en Bomas ka. Sama odhi oket ji e Bomas, KICC. KICC, idhi goye agoya ndere ndere timiyo ji ni kata what is your opinion. Nikech gini is a political process, kitimo nonro, wanyalo duogo kaka osagoye. Anyalo assure ni kamoro amora ma public opinion idhi kete gi feedback, anyalo predict sani. Nikech ni issue mar broad based government manoket sani ni, kamoro achiel kende, central no, eminya wacho ni maybe opinion opogore, lakini ni central no, mano luongo ni central province chon, bende iyudo nikech nitiere gwandruok e Kimani Chungwa, Ndindi Nyoro, weche mang'eny e yore. Iyudo ka sama gini dhi tim, influence dhi bedo. The point en niya, the moment ma siasa osekawo dimension moro amora Kenya ka, wanyalo predict kuma wadhiye. Public participation en tiyo gi jopiny sani as a flower girl, unfortunately. Nikech ndalo moko ne akete kae mondo wabiro nono wach mar constitution cha, to jok moko wacho ni an Raila kosesomo to ok asomo. Magi are not new things. Now, natimo gimoro nitiere topic moro ne mora kana ne university miluongo ni ma purple miluongo ni political theory. Political theory wacho niya, ni electoral democracy mane watimo mitimo e piny mangima ni en ober e two things. Ober e number one, ka the public kata jogo kura nigi capacity mar choose the right decision, and number two, they are willing. Kenya ka wan kabila. Onge chieng' moro amora manyalo wuok an Onyango kan Wycliffe madhi achung' Nyeri ma explain ideology na gi chama mar ODM ma giyiera. Ndalo moko nowach chon ni KANU nowacho ni kata ochung' guok kanye, Central ne nitie constituency moro, to giyiero ayiera. That is the nature of politics. Mano e gima wan. But gima ber moro achiel, kata bed ni pod wan gi tribal weche mag GNC oketo ni nitiere odok chako wuok e it jopiny mos mos. Ok obi wuok dichiel, lakini ochako wuok mos mos nikech sani koro wan e process moro ma gima idhi time onge, gima biro time be onge. But wakwayo jopiny ni sama omiyi public participation momiyi opportunity no, dhiyo. Nikech issue ma be nitie Kenya ka, joma dhi e onge. Unless gibedo mobile, maka kiwinjo ni penjo cha. Ni koro ng'ato wuok awuoka e uso mende e paya ma Homa Bay, nowuok odhi e public participation ni dware. Kok umobilize ji manitiere e wach moro ma chae moro owuoke, to kiyudo ji 10 titem. Iwinjo issue man Kenya ka. To ka abedo mobilized mondo adhi e public participation, manyiso ni I have an interest. Issues gi ema pod makowa kaka jopiny Kenya ka. Koro, ka wabunge oamua ni impeach Gachagua, kaka Omulo wacho, to gidhi riembe. Wan koro ywak ma wan go kaka josiasa kata jok ma ohero chik, ni to the precedents mane mwachiwo Kenya ka, where are we going from here? Ka katiba ne waneno ni mae was the most progressive katiba manyalo konyowa mondo wawere gi roadside declaration. To ka chik ni ochako bedo violated, sani to ber, to wakilo wache. Sani to mulo gini bro, omulo ne winjo ka support Gachagua chien ka, ka gin gi Brian ka. Sani to ber mondo kaka winji wache no. To Orengo nowacho ni first of all, power is transient, number two, government is its own. Kiny ka kiny bich kiny gokinyi, tiyudo ka ng'ama nodwaro ni uketo Mbadi koro ni e jalup ker, tiwinjo awinja ka koro Mbadi no, koro be wacho ni en koro ang'owa? Ni en koro ji ok dware, ni Mbadi kia ni wang'e tek, to we are back to the default. We wabed joma mature as a country, impeachment odhi mbele, lakini kik wabedo excited ahinya. Nitie gima ida medo, wadong' gi dakika 7 kende to watieko. An gima anyalo assure ni MPs mano sign impeachment motion gin ji 291. Magi signature madhi dhi e parliament. Signature public participation itimo gi MPs. Onge committee matimo public participation. Onge institution madhi timo public, MPs ema dhi timo public participation. Joma dhi dhi e public participation gin joma iluongo ni they are politically active. Gin jo chama, jo ODM, jo UDA. Onge ng'at moro madhi wuok ka ni dhi go koko ka public participation. Public participation ka en iluongo ni form 34A. Ochalo ga ndalo mane i sign signatures moko mag mar referendum ka. Niwinjo ni signature moko nitie signature man gi dhiang', moko nigi gwen. Ma jogi kosekaw public itero gi e bunge. Onge kuma idhi tergi. Gibo ti mana kodgi nikech to justify ni ne gitimo public participation. Koro an anyisi kendo awacho ni kendo ka an gi confidence ni public signatures idhi tim kendo idhi kaw opinion mag jopiny to Riggy G dhi thich oko. Awinjo ka Wycliffe wacho ni napako Riggy G. An napako, an awuoyo e Kenya Kwanza, policy mag Kenya Kwanza. Onge kama asepako e Riggy G. Nikech an Riggy G kanowacho wach shares no ok oberna ahinya. Lakini koro ndalo cha ochalo bur monomako sianda Kenya Kwanza mana matin, burno notin. Lakini burni koro duong', omedre ameda ma kata koro ok wanyal bedo e kom maber. Koro ing'e ni burni ka koro ohinyo ahinya, koro sianda wa lit. Koro wadak thiche oko. Wabed maber, wanyalo bedo e kom ni mondo watim gima wanyalo timo e yo mokwe. Wadong' gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dagomb mar mondo mi bende watwag ane kotudore kod wach thicho oko mano gavana e kaunti ma Kericho mano Eric Mutai ma bende othich oko. To wang'e ni ma ok en okang' mokwongo mwaneno ka MCAs obedo kod pogruok e paro kod governors kendo ithicho. Wang'e ni nitiere gigo manoluoro governor e kaunti ma Meru. En bende tielo mar tielo 2 MCAs nothiche oko. Sani koro chopo ne governor e kaunti ma Kericho. Kata kamano, nyalo bedo ni nitiere ywaruok moro manitiere kind MCAs gi governors momiyo kinde mang'eny MCAs ringo mar mondo mi othich governors kata ka thuolo pok orumo, kata ka pok omi governor thuolo mar mondo mi oti ne jopiny. Wasaga. Gima paro ni onego wa increase threshold mar golo county governors. Nikech MCAs, most MCAs ok understand gima gitimo. Nitiere gik moko ma do not warrant impeachment. Nitiere gik moko ma just warrant censure. Nitiere gik moko ma just nikech naneno koluong gi kata nyoro gi UDA. UDA, I mean UDA Secretary General Omar Sarai to ne gi dhi mbele ma githiche oko. Ang'o miwacho kamano? Ineno kata president mosebedo created Meru kocha. Ni ka ukwayo governor pesa to governor otamore. Ok awach ni mano e gima otimore Kericho. Kukwayo governor pesa to governor otamore, en ng'ama ithicho oko. Ochalo koro wasigu mar Yes. MCAs. Koro en aena gimoro thich, impeachment ni koro itiyo kode kaka tool. Ni mar, kata mag blackmail. Ni kitimo kama to watimo kama. Kitimo kama to watimo kama. Koro miyo thoth corruption nyayore e county. Nikech blackmail ni miyo koro governor heed to gimoro amora ma MCS dwaro. Ineno e Meru kocha, ndalo mane onyis governor mondo odhi owinjre gi MCAs, notemo matek ma odhi ochoko MCAs moko ma kata impeachment masani ni MCAs mano support ne ng'eny mano moloyo kaka ne oyudo kocha cha. Tiwuo ni supporting mondo mi yud MCAs go ka support ang'o ma nyaka itigo? Nyaka iti gi pesa, nyaka iti gi mobilization. Koro aneno ni gima onego watim sani, onego wang'i ane the grounds upon which a governor can be impeached. Mondo grounds go obed a process ma a bit tedious nikech governors are they don't have the security mar gini, the security mar criminal liability. Kopo ni governor otimo makosa, en ng'ama inyalo bedo investigated ma none sechego modhi e court sani. Koro ka nitiere gik ma criminal justice nyalo deal go, let the criminal justice odeal kode mondo later kopo ni osebedo convicted kata there is a case, a prima facie case, then an impeachment motion inyalo gol kanyo. To nono nono wabro bedo abeda ka wabedo abeda impeachment, wabedo abeda over excited for no apparent reason. Koro I do not support impeachment ma pile ka pile ma are baseless, groundless, ma ji ng'iyo ang'iya weche mag law to ji menyo facts moko ma ok ochiko yo to giketo kanyo, to so long as ni gin gi majority to gidhi mbele. Omiyo bende jok ma political nemesis kata political enemies are taking advantage of that in the county. Kane opiem kodi to yombi kaka koro timore timore Meru kocha, immobilize a few people kata deputy governor ma dwaro bedo governor ka Meru kocha embo mobilize ji to dhano bedo kode kama to gisethicho governor oko. I think mano is not a president monego create kaka a country. Wachni mogik Wasaga kachako kodi. Wachna mogik en kama. Grounds mag impeachment mag Gachagua nitiere almost 6 mar very cogent. Nitiere moko ma are very cogent. To nitiere moko abich, I think there was about 11 grounds. Nitiere moko mar very frivolous. Makata ka ne an judge dang'iyo gi to dathicho gi oko. En mani koro e impeachment ground ka ground nyalo bedo ni ing'iyo ing'iyo kachiel kachiel mane manyalo miyo Rigathi Gachagua wuok oko. To gima dang' ng'iyo president kuma intiere sani ni deber ka bring his house in order. Ka nitiere makosa ma Rigathi Gachagua otimo, osieme mondo onyise ni next time kopo ni timo kama wagoli oko mondo kik wati gi parliament e yo marach. Erokamano ahinya. Wycliffe Nyafwanga pachi kotudore kod wach thicho oko gavana e kaunti ma Kericho kaachiel kod wachni mogik. Erokamano Joyce. Chik oyiene gimomiyo noket weche mag thicho ji mondo kik wabed gi an imperial leader, jatelo moro ma kosedonjo e chik to okawo kamare. Noket mondo grounds moko bedie koyudo ni ng'ama omi telo ok nyal meet those grounds mondo ogole oko. Now, lakini kaka impeachment osebedo kitimo e the last years gi, chalo gima gini koro bedo abused. Gini bedo abused, iyudo ka dakika matin oriembi, maybe iwinjo ka nitiere gima kisungu luongo ni allegations miwacho. Seche moko ka MCA dwaro ni omigi gimoro kata da weche mag allowance, weche mag pesa, ka gidagi ti threaten ni wabiro timi nade? Wabiro impeach. Now, impeachment gi mokwongo kendo dilute devolution miyo governor, nikech ka an governor to afwenyo ni koka miyou gimoro koka ketu machiegni to impeacha. Koro focus na wuok e weche mag development to appeasing kata hero moro MCA. Koro ageno ni gima dhi mbele ni ok an manene kende kata wakil nene kende. Inene nikech katiba te e piny mangima is not cast on stone. Nitiere gik moko e katiba mane wasewacho ndalo mane ikelo BBI ma very soon biro lokore, very very soon idhi loki nikech weche mag impeachment go onego ket e threshold moro mondo mi wakony jopiny. Kata jopiny be kadhi yiero to yier governor ma ging'e ni impeaching dhi bedo matek. Wachni mogik. Yeah. Koro ago erokamano kuom gwelo muketowa ka, luongowa ka. Koro akwayo ne jo Kenya obed jomotegno e weche madhi mbele e Kenya ka sani. Weche mag impeachment mag ker, mag jalup ker to gi kwe. Nikech kwe ma important. Erokamano. Omulo Junior pachi kotudore kod wach thicho oko gavana e kaunti ma Kericho kaachiel kod wachne mogik mana mapiyo piyo. Thicho oko gavana en chik ma oketi kendo jopiny nigi ratiro mar thicho ng'ato oko. Lakini ayie gi wakili ni threshold nyaka ket malo. Namba ariyo, governors nyaka ket budget mar MCAs, mar keto MCAs busy. Ng'eni MCAs ka ok gin busy, ka county MCA onge budget mare mar timo development e ward ne, obo thichi oko nikech en onge kaka governor dhi timo ohala to MCA ok tim ohala. Nyi neno ka Auditor General ogolo report mawacho ni governor achiel nigi account 200. Governors kwelo, ka gikwelo MCAs be nyaka chiem. Koro giket budget, giket framework maber mabiro konyore ma gibiro timore go gi MCAs. Ka onge nikech gineno ana management, MCAs kok ichiemo go to gigoli oko nikech ok ginyal chiemo kendi. Koro gini nyaka giket aketa budget mar miyo MCAs obed abeda busy, gin be gitim atima gima gitimo. Ma anyalo wacho mogik en ni gini koro awinjo ka wakil wacho ni nitie grounds moko ma moko ochung' matek ahinya. Wan gima wang'eyo ni grounds go ber kendo wan gi witness kendo waikore nikech burni koro chiek wathiche oko. Peoples matindo tindo machalo malala cha osethicho oko. Ma koro ing'eni wasetimo diagnosis. Daktari oseng'iyo moneno ni kuma tuo ni omakowa kama rach. Koro wadwa gole oko, wan mang'eny go wabo pango mbele. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Omulo Junior, erokamano ahinya wakili Peter Wasaga kaachiel kod in Wycliffe Nyafwanga kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Wabiro watwago otudore kod chal mar Kenya. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Odiochieng' ma kiny kiyudo thuolo ne ni chopo kuonde mopogore opogore e counties duto 47 kama ibiro bed ka ikawe pach jopiny kotudore kod wach mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Weche ma kamago bende pod wabo medo luonu e TV mar Ramogi kae. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' mae en pok opogore, kama bang'e nyawadwa George Bati biro bedo katayi e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama iyude mor mar wende mag rumba kokelni kod Nginja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. E iye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwaronga jwango okinyi ma kawuono chenro mar pok opogore akelo ni kantiere gwengegi mag Sori Karungu e kaunti mano ma Homa Bay. King'iyo ng'eya nyakwaronga jwang' ineno dho wath mano ma Sori, kata kamano pok ma bende adwaro kelo ok otenore gi dho wath, otenore gi nyamburko kido makende ma achiel kuom rawere e gwengegi mag Sori oyango. Kido ma kamano nyakwaronga jwang' obiro bedo koleronwa, omiyo adwaro mar mondo mi wawuog ka wadhi warom kode onyiso matut kotende kod nyamburko mare miwacho ni made in Sori Karungu e kaunti mano ma Homa Bay. Koro chiedh wadhi kodi mar mondo mi wadhi warom gi rawera moloso nyamburko ma kamano. Achopo ka. Adhi maber. Aneno kiloso mtoka ka. Mtoka ber. Tiyawe nang'o? Koro adonj iluor mondo wago mbaka. Erokamano. Nyakorongo jwang' mana kana asenyisi motelo gi sani aseromo gi jala moloso nyamburko makende ei Sori kae ma bende obiro bedo konyisowa matut kotenore kod mtoke. Antiere kode ka, oserwaka, asebedo an thuolo makare. Arwakni machiegni e chenro mar pok opogore. Kwachako, ichak gi nyingi, ijakanye. An gi nyinga iluonga ni Benson Mtomodegi. An jagwasi Magunga. Ka to an Sori. Abiro ka mar menyo. To kata mana kodhi nyime, dwach ni tich mane mitimo Sori kae? Sori ka atimo tich mar mechanic. Adil gi gik machalo kaka pikipiki, generators kod parts moko moti mag geche bende maloso. Bende gimokelowa en pok mari ma nyamburko makende ma iwacho ni in emiloso. Inyalo mana yango ne nyikwa Ramogi Jwang' pok ma kamano? An kod pok mar loso apikni, loso generators, posho mills kod geche. Nitiere parts mag geche maloso. Mane to gi welding bende atimo. Atimo welding both mar wang'o dhoudi, dirishni to gi welding mar wang'o heavy duties kaka geche, tingni, gik mapek matiyo tich matek e ndara. Koro mago part mar welding matimo. Mago te kok ma an go. Tang'e ni tije ma kamagi nyalo lero ne nyikwa Ramogi Ajwang'a kisebedo kata kitimo welding e kinde mamoko ma bende iwacho. Isebedo kitimo kuom thuolo maromo nade to bende ibiro bedo kinyisowa kapo nono ni nyamburko maket ma kama mwabede ni in emiloso. Kachako timo tijni, achako timo tijni 2013. Nyaka sani asebet ka amedo dongora pile ka pile, kamedo puonjora mondo amed ng'eyo more about jua kali. Ma en tich lweta kochakore zero nyaka koro obedo gari. An ema achuoge kokadho kuom chumbe mag scrap, ang'iewo chuma e scrap taduogo alose tatiyo kode. To kata mana kanyalo penji Ben, paro mane mane intiere godo kapok nikelo chuogo nyamburko miloso? Nagombo bet gi gari. To kang'iyo yutona to aneno ka samoro mondo mi chieng' moro abed gi gari ok en gima ne bedo, nyalo bedo ne mayot kaluwore gi yuto mara. Koro nabedo gi idea mar niya, anyalo loso gacha owuon kod scrap metals mosewiti kachoko chumbe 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 anyalo wang'o go gacha kaka an matimo nade, kaka an ema adwaro. Mano omiyo naneno ni kar rito higni mang'eny nyaka chieng' moro mabe akia to achage kuma anyalo mondo kaka chieng' moro Nyasaye biro gwedha koro abed gi gari moro machielo, but mokwongo ariembo mara maloso an owuon. Manyiso ni ma nyamburko makende miloso. En achiel e Kenya ka. Nichuoge chakre karang'o? Nyaka sani ma nyamburko na mar adek. Naloso mokwongo, achako mar ariyo. Kendo achako alose, achako aneno ka achako arem. Chunya pod nok ool kendo. Kendo kachako mar adek, to ema alose ma koro gik ma koro uneno kani. Koro ma loso nyamburko mar adek. En ma koro a succeed ma asepime aneno ka en gima dhi tiyo. Madibed ni nyamburko ni sani koro oserumo, onyalo dhi e ndara mar mondo mi oganda idhe, ichak tiyo kode e yor yuto. Pok orumo nikech rem mar pesa. Osekawo kuma pesa mondo mi ogik kama entiere ni. To pok orumo. Pod an gi tich mang'eny monego atimne mondo obed complete. Kiwacho omenda misetiyogo kuom nyamburko ni, samoro iler ne nyikwa Ramogi Ajwang', isetiyo gi pesa adi to ang'o manyalo dong'? Omenda maromo nade manyalo bedo ni odong' mar mondo mi itiek loso nyamburko ni? Nyaka sani, roughly osekawo more than 100. To pok akelo ne engine madwaro mar capacity mar weight mare. Pesa pod otama mondo ayudgo manyalo ng'iewo go engine mare mapimo go weight mare. Kiwacho ni engine entiere go gi engine mok mare, dibed ni otiyo gi engine marom nade? Otiyo gi engine mar tuktuk CG. CG 200. Mano ema sani aketone ema natemego. But capacity mar engine madwaro kaluwore gi weight ne, adwaro engine mar 300 cc. Mano engine moromore gi weight mare. Koro pod a fight mondo ayud pesa mondo ang'iew go engine aketne mondo obed ready to work. Kiwacho ni weight mare gi engine pok oromo. Weight mare onego bed ni bed adi? To ere kaka inyalo ng'eyo weight gi engine monyalo tiyo godo? Apimo weight kaluwore gi chumbe matiyogo. Kakelo chuma, apimo ni en weight marom nade. Kasepime ni en kilo ma kama, tatiyo kode. Koro kwan cha a record ni chuma kawuono atiyogo ni en kilo 5 nyaka tieki. Bed bende kiloso kotenore kod engine, aneno kata mana ng'ewa ka toke ka bende pok orumo. Koso kama e kaka onego bed ni entiere? Ok, pok orumo to nalose in a way mar jeep, jeep car. Koro toke ka nitie kaka adhi keto, adhi loso ne kapera ma inyalo ume go ka koth chwe ka ji nie iye. But sama koth ok chwe to ibane obedo open. Same to these sides. Sides gi bende nitie kaka onego bed ni iketone kapera ma ka koth chwe inyalo lorgi Ma koth koro ok go ng'ane iye. Manyiso ni kata mana kotenore kod dirisni kaka niwacho ni dirisni biro bed kikete hema. Manyiso ni koro ok ibi kete glass kaka mwang'iyo godo. Aa, en koro ok bi ketne glass. En ibo ketne kapera. Bende kopogore gi mano, iwacho ni mtoka ni kaka inyalo bed ni ikano kaka onego bed ni entiere. Sani ma pod entiere thuolo, nikech aneno ka nitie thuolo, dirisni pod nitiere thuolo. Ikane e yo machal nade nikech wang'e ni nitiere buru to bende koth bende nyalo bedo ni chwe. Ka ema akane workshop na ka, taume kod kapera moro an go. Koro kata ka yugi koth chwe to oumona godo. Bende isebedo kiloso kotenore kod spare parts ma isebedo kiloso godo nyamburko ni. Penjo ma bende ng'ato nyalo bedo godo en ni spare parts ma kamagi igolo kanye? Gik moko duto man ka, kopogore gi tielo modong' gi te gin gik ma achoko chumbe moti. Samoro adhi ka scrap kuma ong'ade geche moti kaka e kom muneno gi. Magi kombe manoseti mowiti. Gin maduogo alosogi, aduogo gi gibedo maber, atiyo kodgi. Chumbe gi nitie mabati mano ogergo dhoudi to omuki. Nitiere moko mag kata mana gari mokethore. Koro ayiero parts mabeyo, ang'ado tabiro achomo go. Bende mar mondo mi yiene ng'ato olos gimoro amora e pacho ka, ahinya ahinya to nyamburko, nikech en gima ting'o ngima oganda. Lesen, takia ni bende iseng'eyo kaka inyalo yudo lesen e kind mamoko? Lesen pok ayudo mar tiyo tijni, to agombo mondo omi abed gi lesen kaluwore ni lekna ok en mana mogik ka kende. Agombo mondo adhi mbele kendo lekna agombo ni abed alos gari koro magari ma standard mohewo ma. Agombo ni abed gi kampuni manyalo loso geche to uso geche manyalo tiyo manyalo konyo jopiny. Kiwacho ni pok ing'eyo kaka iyudo lesen, akia ni bende isebedo kilando mtokni e yo makare, nikech wantiere Sori to Sori nitiere sirikand kaunti mano ma Homa Bay. Akia ni bende iseyudo thuolo mar loso kod tend kaunti kata gi jodito mantiere e apise mago mag sirikal. Kaka lande, asetemo lande to pok ayudo ng'ama chunye ogonyore manyalo jola. Tem to asetemo lande. Asetemo wuoyo gi jotendwa ma area wa ma Homa Bay to pok aneno ng'a chunygi pok ogonyore, but ang'e ni chunygi bo gonyore ka Nyasaye oyie. Takia ni gombo mari de bed ang'o, nikech chal ka gima mtoka tiseloso kendo mtoka to e ochiegni rumo dong' mana okenge matin. Akia ni gombo mari kaka Ben, kaka jal moloso mtoka Isuri ka dibed ang'o? Gombo mara en ni agombo mondo abed kod workshop manyalo provide gechegi. Workshop manyalo ndiko vijende mondo kwanza abed workshop mapuonjo vijende, bang' puonjogi tich to giyudo tich kokadho kuom workshop no. E sekta mar vijana ka nitiere vijende mang'eny ma obet abeta. Gima gitimo onge, samoro gidhi skul, moko fiyo orem negi e kore, moko bende pok oyudo tich. Tiyudo ka samoro gima gitimo koro timore nade? Onge. Mano omiyo chunya gombo ni abed kod kambi manyalo puonjo vijende tich mar ufundi, kasto chako ndiko gi tich. Mok ni kopuonjgi tich to gikoso tich. Apuonjo gi tich tichako indiko gi tich. Mano e lek mara mano. Adwa ni vijende wetena kik donje aole mag timo gik moko mok ni kare manyalo ketho ngimagi. Mano omiyo a fight mondo mi ayud thuolo kod nyalo manyalo yawo godo kampuni manyalo loso gari kod gik mamoko matindo tindo gi ma nyalo miyo wayud tich ma ok konyowa koro wauyo. Kaka sani iyudo ka vijende mang'eny onge tich. Gionge tich adieri mar Nyasaye. Tijno onge. Samoro isomo, itieko skul, tich pod onge. Koro iyudo ka obet matek ne wan kijende nikech dwaro mar dhano to nitie. Once ni osenyuoli kendo ichie, idhani nyalo chiemo, in kod dwaro. Koro ka dwaro nitie, tich onge. Biro chuno samoro kijana kaka an mapod tin, alony kata mana e kuo, amul gimoro goya nega. To mano lit ne chunya. Omiyo agombo ni mondo workshop na ni obed kampuni manyalo loso gari Kenya ka. Kiwacho ni dibed mar mondo mi ibed gi kembe kata mana kambi maloso nyamburko. Penjo en ni be in gi tiegruok moromo koso dimed digomb mano mar medo tiegruok mar mondo mi ing'e kaka iloso nyamburko ma kamagi? Tiegruok to an go. Gima remo mahinya sana momiyo samoro pod ok quality madwaro mar gari pod ok anyal gike en aremo capital. Momiyo iyudo ka ang'arende scrap, ok anyal chiko duka tir ma ang'iew material madwaro talos go gima adwaro. Ma koro nyisi ni dibed gi pesa moromo, dine iseloso kata mana nyamburko adi kama? Gi yuto wa kaka en Kenya ka, otek. Iyudo ka ipodo matin koni, koni bende be dwaro, iyudo ka obet matek ne ng'ama ni piny mondo mi obi malo. Nikech kago kwano kata dhi kaka gini osekawa thuolo kod pesa, osekawa garama kendo osekawo thuolona malach kalose. To nyaka chak lose bende, asemedo ng'eyo mathoth. Kaka amedo losogi, e kaka amedo bedo gi ng'eyo. Koro gima rema kabisa, mamiyo pod an gi rem, kaso miyo kendo quality madwaro pok agike en capital. Capital miyo iyudo ka nitiere parts mag gigi maloso, aloso kod manual gi lweta gi nyundo. To nitiere machines monego bed ni atiyo godo. To ok anyal wath ng'iewo machine no nikech pesa. Koro iyudo ka bro chuna ati kod nyundo, alafu ok odhi wuok e quality ma chunya cha dware. Koro nikech mano e gima anyalo, abo timo mana kar matimo nade, kar manyalo. Mtoka ni nikech en sori ka, to aneno kikete e garage. Akia ni bende oywayo ga wang' ji koso? Nyamburko ni ywayo wang' ji. Kendo nitie ji mang'eny gombe. Onge kuma anyalo wuoke kode machung'e mok oluore gi ji. En gima ji gombe, ji idhe, giyudo comfort ma en godo, ji ohere. Ting'eni Benson ka nwachako, wan wadonjo mana e nyamburko, to Kenya ka aseneno kido mopogore opogore mag nyamburko. Akia ni mari ni to iluongo nang'o, imiye nying mane? Brand mara ni to anyalo luonge ni Jeep, en Jeep. Donge nying Jeep to wasewinjo nikech nitiere nyamburko moro miluongo ni Jeep mawuok oko, koso in ineno nade? Nitie Jeep to ok koro ma mano Jeep ma moa oko, but ma Jeep ma made in Kenya. Dibed ni shape mano mar Jeep, mtoka mong'ere kaka Jeep ema nomori nikech kaneno kido mar mtokini, odwa chalo na ka mar Jeep no. Shape mar Jeep nomora kaluwore gi kaka olose. Omiyo na akete muundo mar Jeep. Mtoka malosoni, amiye nying mar Jeep made in Sori, Karungu. Bende wasebedo kwaloso, koro ne nyikwa Ramogi Ajwang' ma samoro kata mana jok mantiere Karungu. Ing'e ni nitiere kata mana jok mantiere Sori ka, makia kata ni nitiere nyamburko moro molos Sori gi oganda mantiere piny Kenya. Inyalo mana yango negi kama iyudie, namba ni mar ong'we yamo e kind mamoko. Mbui miyuda en 07 43 46 60 20. Mano emiyuda godo kumoro amora, idhi e TikTok, YouTube, mano e namba mibiro yuda godo. Nying mibiro yuda go en Ben Symptom Mwini Odegi. To bende kanwadhi mbele kata mana motelo chien kocha, niwacho ni niloso mtoka moko mar ariyo, ma mtoki mar adek ma koro itemogo. Penjo madapenj ni mtoka kata mana mtokni ariyo maniloso ka nodhi kanye? Mtokni ariyo ma aseloso ka, kane aseneno kuma fele to awuogi. Ta amedo choro, amedo rekebisha makosa ma maneno nyaka koro agike mar adek. Giduto asewuogi. Mtoka ni odiochieng' ma kawuono, po ni iyudo capital mano omenda milose godo, iyudo engine gi gik moko duto te madwarore, inyalo uso mtoka ni pesa adi? Korumo ma aketo ne engine mar capacity madwaro, anyalo use 350,000. Penjo manyalo penjo en ang'o momiyo? Kaluwore gi pesa matiyogo kod gik matime iye. Ben puoch gi pak kuom loso mtoka kido makende Sorika. Kata mana ma bende en yango mara mar neno mtoka kido ma kama. En mana ni pok watieko chenro ma kama. Nikech nyikwa Ramogi Ajwang' nyalo penja ni to Sharon ditiek chenro to pok waneno i nyamburko. Ben onyiswa kaka mtoka ma kama ochal nade iye gi oko. Koro thuolo ni mari ibiro bedo kilero ne nyikwa Ramogi Ajwang' i mtoka gik mantiere kanyakla kod oko mano mar mtoka gi kaka otiyo. Nengo ne pod ok anyal wacho maber nikech nitie gik moko ma pok atieko. Kaka engine pok akethone mar capacity mare, kuonde man gi gaps nitie kaka onego alosi, pok atieko loso. Koro nengo mare tanyalo mana wacho ka asetieko lose. Ma mtoka made in Sori, Karungu. King'iyo iye ka, mae kaka iye chalo, kaka alose. Wan ka ma gear lever, en emichenjo godo gear kiloko kendo kigolo. Ka wan gi reverse gi forward, warwako gi ma. Ma iluongo ni low and high gear. Ka idhi e pith kuma pek to in gi load, ti engage this gear. Kikete ka to kata koro pidhno pek manade to ok onyal dok chien. En manual. The car is manual. Eh? Ki wabiro koni, wan ka gi footrest adek. Ma mar acceleration footrest. Ma mar brake mar diere ni. Matung' koni ni mar clutch. Wabiro ma ka wan gi ignition ka miyawo go tiloro. Kibiro bathe ka wantiere gi button switch ma miyawo godo bonnet. Kiywaye kamano bonnet yawore. Kwabiro malo ka, ma en dashboard. Wan ka gi fuel gauge. Kiyawo ka, tineno ka fuel ni ringo. Ma mapimo fuel mantiere e tank. Petrol koso diesel? Petrol. Otiyo kod petrol. Ma ma speedometer gauge en mosomo speedometer kaka iringo. Kibiro malo ka wan gi steering. Steering wan kod on. Wan ka ma steering mano is normal. Koro ka wabiro ka ma switch ma indicator, ma indicator. Iduoge koni ogo indicator ma right. Koni en ma left. Taya mar imoko gi ka. Okay. Ka iyawe mano taya on. Kiwaye kobiro malo ka en pass. Neno pass. Mano pass light. Waduogo malo ka wan gi wiper. Naketo ne wiper mar driver. En ng'ama be important sana ka gari ringo. Abiria to ngimane ne lwet driver. Koro en ok amiye wiper. Okinjo ni abiria ngimane nitie e lwet driver. Wan gi counter gear. Ma kwano gear. Kaka sani ok ondiko 1, en e gear 1. Kaduoge ka ondiko 0, en e neutral. Karwake 1 Arwako mano osomo 2. Mano en e gear 2. Koro kwano gear go nyaka gear 5. En gari man gi gear 5. Kwatiyo gi mbele ka, obiro chien ka. Ka en gari man gi 5 seater, nitiere kombe ariyo mbele ka mar driver kod mar passenger. Then wan gachiel moting'o ji adek mabe bedo chien ka. Kasto king'iyo dier ot, nitie nafas mamiyo customer bedo comfort, chonge ok dire, kobet o feel maber. Same to mbele ka ng'ama ni ka bende nafas nitie moromo ma ok di ng'ama obete. King'iyo chien tok kom mar 3 seater no, nitiere boot kanyo ma inyalo kete msikeni. Ok iwe msigo chien kidhi wuoth. Koro mano e kaka iye en. Dhoot mar boot no be yawore gi chien kocha. Ang' unene ka owuok oko. Koro kiyawo bonnet, tibiro e switch mar bonnet ka, tiywaye. Iywaye kobiro piny koni, to bonnet yawore. Koro kiseyawe, to igolo stand ni. Ma en rageng'ne ma kiseyawo tilore go kama. Koro ok onyal duogo goyi kopo ni itimo gimoro ka. Koro kibiro iye ka, ka wan kod tank ni ka, battery nitiere ka, wan gi battery motiyogo kogo start. Wan ka gi fan makweye, kowinjo liet, nitie fan kanyo makweye. Kasto engine nitiere ka. Mano engine, ma e tank ne kuma nitie. En tank madwa bedo agwinya kaka Tank en ma mamoko. silver cha. Ee, ma. Mano e tank mare. Koro magi to system mag wiring magi. Then mano iume koro ok onyal elore. Ogore lock. Koro kibiro chien ka, ma e boot mare. Ka en kiyawe, iyawo ma. Mayawo achiel ni. Ka en gima yot, inya tiyo gi mano. Ka en gima pek, inya chako yawo ma. Koro inya pango msiki ni kanyo. Mano e mtoka kaka inene no. Alafu king'iye bedo ka en left hand drive. Na decide mondo akete kamano mondo obed mopogore gi magwa ma kawaida gi. Nikech ahero gimoro ma unique. Gik ma unique go ahero. Omiyo na decide mondo akete left hand drive. Gimoro amora ma itimo, onego itime kihero. Waweuru bet piny ka warito gima pok waneno kata gima niparo ni biro bet. But wachak gi gima in go, kitimogo gimoro manyalo konyi. Mar ariyo, ne yudhe wetewa ma samoro ok odhi skul, kik ibed abeda dala. Nitiere tije mag lwedo mang'eny manyalo konyi. Manyalo miyo kata bed ni ok idhi skul, nikech dhi skul nigi yore mang'eny mamiyo samoro ng'ato nyalo weyo mok odhi skul. Ng'ato nyalo weyo mok odhi skul samoro ni koso kata rem mar dala kuma noaye, kata ok owinj gik ma ipuonjo. Lakini dhano moro ma Nyasaye ochweyo e piny ka ni kod gima onyalo timo ma Nyasaye oketone. Koro kata bed ni ok idhi sikul kata idhi ok iyudo tich, kik ibed dala ni an to koro gima anyalo timo onge abet abeta dala. Many jua kali moro amora minyalo timo, ibiro yudo kuma irome manyalo konyi kaachiel kod nyithindi. En thuolo ne ng'ato ang'ata workshop ni manyalo gombo mondo otiegre tich mar ufundi. Wan kod department mang'eny mar ufundi mwatimo. Nyithindo wapuonjo kendo kata bed man samoro nitiere pek mantie, to ka ji oloso ma ji owuoyo, gima tamo wach onge. Idhi abeda thuolo tiwacho awacha kuma diyi tiyudo konyruok. Kiling' to ok inyal konyori e piny mwantiere ni. Nyaka iwuo, nyaka ikwa, nyaka iduong' bende eka iyawni. Koro ne yudhe wetena, beduru thuolo, kik ibed e dhoot. Many gima inyalo timo manyalo miyi iyud kaka inyalo survive, kaka inyalo ng'iyo timo kata giri moro ma ok imulo gir ng'ato. E tich mar ufundi ober, an kaka an ober nikech osekonyo ngimana. Omiyo ayudo kaka anyalo chiemo kaachiel kod nyithindo. Omiyo ahere ahinya. Koro ne in owadwa mantie oko kanyo, ang'e ni samoro nyalo bedo ma ok ber. To many tich minyalo puonjori timo kaka ofundiwa ni to ka opuonjo ji tich to tok puonji tich wachako miyi tich. Mana kuma nyakwara Mugaji wang'a, mane nyamburko makende molos Sorika, ma bende Benson wacho ni en nyamburko kido mong'ere kaka Jeep made in Sori. Iseneno mtoka maket kod mano. Koro mar mondo mi ang' nuti, ben en geno mara ni idwa mar mondo mi isuoya, donge? Koro nyakoro Mgajuanga, Ben osechiwo namba ne kanyo ne jok madwaro sire, ne jok madwa tudore kode bende inyalo ywane tol achiel kachiel. Gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono, chenro mana kelo ni kantiere gwengegi mag Sori Karungu e kaunti ma Homa Bay. Nyinga Sharon Ong'ao Benson, pok watieko. Dhi suoya mar mondo mi abede ng'at mokwongo mar idho nyamburko nini. Aya. Koro wadhi. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu, yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650 US. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations, eh? Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata file za JK 25 kgs 5 pieces, Duracop Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9500 on Citizen Duka. Na just imagine una save 1300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation, alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapaa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Brate, huu mwezi mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada eh? Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear, usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator, shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo arwako lepa. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso saa ang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Atieno, tanimaliza Atieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo, kochakore saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Erokamano nyakwara mogik kamoro amora ma intie, an kod geno ni odiochieng' mari ochakore e yo makare kendo rwakni machiegni e twak marwa mar nyakwara mogi mar Mbaka Oromo. Kawuono ni odiochieng' mar tich ang'wen dwe ndalo 3 dwe mar 10 2024. Yiena mondo mi tinende ni nyakwara mogi ne wachake juma mokalo to kaluwore kod chenro mane dhi nyime mar ywago jopuonjre 21 mane owito ngimagi e masira mar mach e gwenge mag Hillside, Ndarasha, Nyeri kocha. Ne wang'ado twak marwa mondo wadhi waku kod yawa mane owito nyithindgi e skul kaluwore kod masirano mar mach. Nyakwara mogi gi kindeni to koro waduogo kod twak marwa. Twak marwa mane waweyo juma mokalo nokuogi akuoga, koro sani to koro waneno ka mo nyong'e maber kendo chak bende oromo iye. Watwak e weche motenore kod weche mag midhiero ma osebedo ka omako jokunyo mag mwandu mawuok e bwo lowo ahinya to mago mag mula kaachiel kod kopa e gwenge mopogore opogore pacho ka nyakwara mogi. Odiochieng' ma kawuono yiena mar rwako wenda. Juma mokalo ne gin mokere okere kane an kod wenda achiel, kawuono an gi welo ariyo, nyiso ni koro iye ka medo bedo kod welo. Miyo nyakwara mogi yiena mondo arwakni machiegni in bende to arwak wenda bende ka wachako twak marwa mar Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono, odiochieng' mar tich ang'wen. An gi wenda ariyo, an kod Juliet ma bende wuok e kambi mar San Martin, ma en achiel kuom kambi ma ng'iyo weche mag mula ka tich margi gintiere gwenge mag Ramba ei Rarieda kocha, kaachiel kod Mheshimiwa Felix Okwanyo ma bende en MCA ma Makalla Kanyarwanda. Wan kode Kanyakwa Ramogi. Wendo machielo nitiere e studio marwa ma Kisumo iluongo ni Kefas Ojuka. Obiro wuoyo kode, en ochung' ne yago matimo tich mar donjo e bugo kendo manyo kama mula nitie ka igologi mondo luokgi kendo gilos mwandu ma inyalo usi kendo loso pesa kod jogo matayo chenro magi mag tich kamano. Machiegni uru e twak marwa mar Mbaka Oromo. Erokamano ahinya Juliet kuom yudo thuolo mar biro e studio mar Ramogi TV Nairobi. Ja juma mokalo ne wantiere Kisumo. Ne wang'adi machuok kane wachako twak. Kawuono koro aparo ni Nyasaye biro yienwa mondo twagno dhi nyime maonge gima ong'ade. Mheshimiwa Felix Okwanyo in bende machiegni ahinya. Okay, wachak kod Julius, Juliet mak kaw thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' kabende fulore nigi mondo wachak twak marwa mar ng'iyo ni to gin ang'o gini matimore e sekta mar weche mag kunyo mula. Erokamano maduong'. George Bati, aduoko ne erokamano Ramogi Group, to aduoko ne erokamano ne jowa ma joluo kuom odiochieng' ma kawuono, kendo an gi mor kabisa nikech bedo ka adwa wacho wach ma an godo gi lit e chunya kaluwore gi gik ma wakale. Koro an iluonga ni Juliet Akoth Omondi, an awuok Ramba, an awuok San Martin. Erokamano. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Felix Okwanyo, ok en thuolo mari mokwongo bedo kane wan kodi ka studio mana kanye manibete chak ichuri e komino. Kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi kendo nikech koro dwe olokore. Erokamano. Erokamano Bati kuom nyoro nyo manya kata nyo chuo kamano. But nyaka bi mokwongo adwa duoko ne Nyasaye erokamano kendo pod amba kuyo gi the family manowito nyithindo 21. Ne litna chieng'no kendo amedo kwayo Nyasaye mondo omi jonyuolgi kwe chunygi. Wito nyathi mathin man gi future ok en gima yot ahinya. I feel the pain ma gidhi through. Mad Nyasaye med miyogi kwe makende. Mar ariyo, aparo ni abro join nyawadwa kendo abro duoko ne the Royal Media erokamano kuom invite wa kendo kaka joma tindo, kaka jok mawuok kuonde ma mula nitiere mondo at least wawuo gi jothurwa, wanyisgi challenges mwakale, bende wawuo gi sirikal mondo gine kaka ginyalo konyo jowa matindo ma ogeno wach mula kaka girgi mar yuto. Ne oganda Luo duto, an ang'era gi nying mar Felix Odhiambo Okwanyo, awuod Migori County, awuok Nyatike Sub County, awuok Makalda Kanyononda Ward. An ema jo Makalda Kanyononda Ward no bestow trust kuoma, an matelo negi sani kaka their primary leader. Kokamano to erokamano George Bati. Erokamano ahinya. Obiro yudo thuolo mar bende rwako Kefas Ojuka ka oseikore e studio marwa ma Kisumu mondo en bende wadhi nyime kod twak ma kawuono ni nikech en bende ema wachni muli ahinya ne mochung' ne jogo ma gin joma donjo kamanyo mula kaachiel kod mwandu mamoko mawuok e bwo lowo e gwenge ma Migori. We achak kod Okwanyo. Ang'o matimore e sekta mar weche mag manyo mwandu e bwo lowo nikech inyalo chakonwa kod sigana ni kiwuok Makalda Kanyarwanda. Makalda ong'ere ahinya e weche mag mula kata mwandu mawuok e bwo lowo. Kiwinjo kamoro amora ni adhi Makalda Mines, nyiso ni en kama sigande weche mag mwandu mawuok e bwo lowo gi thothi. Ang'o ma osebedo katimore kuom thuolo nikech koko mwadwa winjo machiegni ni ne kinde mokalo chien ji ne dhi adhiya to go magang kaka niluonge chon ni kunyo mwandu gi to ji tocha tocha tiluoko to ji dhi nyime kod chenro magi. Koko gi ne ok ojabedo. Ang'o mosetimore thuolo mokalo chien? Erokamano, erokamano. Adwa chako gi sigana kaka iwacho. Kaparo magang masani koro ogik e tieng' mar 3. Bang' ni tieng' mar 4. Tieng' mokwongo nitimo magang gi wasunge kane jowa pod kia, kwerewa ne pod kia. To kane otimore maber, Nyasaye notiyo gi wuodwa miluongo ni Tom Mboya mane ondiko memo ma ne gichungo wasunge go all over the country mane sirikal ogologi ma gidok. Kanyo ema koro kwerewa nochako interest ni gima ne jogi timo ni wan be wanyalo time. Koro ne gichako time e kiwango mani piny kabisa nikech ne pok gibedo gi technology. Koro ne gidhi gikunyo matin matin to gigo gi nyundo. Mogik kanyalo paro chien kawinjo history, wach mar Kirenga ne jowa kia nikech ne gikunyo to ne giluoko aluoka gi lwetgi. Koro ne miyogi tich matek. Koro tokeno to kwarwa nodhi nyaka Tanzania. Kanodhi Tanzania to kanoduogo to noduogo gi rieko mar Kirenga ni. Manolose ma bende sechego ne pod ochajo ji nikech ne ji kiaye. Kwarwa miluongo ni Aago. En mano introduce wach mar Kirenga e area mar Makalda. Koro ji ne to lopgi ni mang'eny to ginyalo luoko gi Kirenga mapiyo to gimake gi Mercury. To by then bende moko ne ginyalo yudo ka omoko e krenga kanyo gol madongo. Koro nodhi kamano ma kendo tieng' mar ariyo donjo ma koro tieng' mar babwa gini. Gimbe gichak gi advance koro gigole e nyundo cha gichak gikete e stage machielo. Kanyo gi kendo tieng' ma koro marwa ni. Tieng' mar babwa gini gi pok orumo, gin koro gichak wachak wakawo lony kuomgi kaka joma tindo kendo sani koro wa advance. Nikech iyudo ka nyithindwa masani gi iyudo ka moko nitiere modhi e skul, nitie modhi e university to gikoso tije. Tiyudo ka weche mag mula gi be gisomo e university. Koro giduogo gi apply gigi ang'owa e ground. Koro sani ogik e technology ma iyudo ka ng'ato nyalo invest. Jamagang' matin nyalo dhi mondo mi oti matek kaka ne koro wagoye gi nyundo cha, onyalo dhi mong'iew crusher ne. Onyalo dhi ma o sponsor buke mokunye kadhi piny kendo ogere standard maber ma ne wasungu gere cha. Koro gini ochalo gima koro en aena tich yore ne jogweng'wa kata ne community ma Magang' ae nikech Magang' ni bende ochalo a blessing ma Nyasaye noketo ne region moro. Kaka Nyatike en kama agriculture ok dhi maber. Weche mag Magang' go ema dhi ema Nyasaye nomiyowa gi weche mag nam. Koro sama weni e area na aparo ni lower Kanyarwanda ema Magang' onge ema nitiere wach mar pith dhok to gi wach mar pur afuoto. To upper Kanyarwanda gi Makalda koni purely is mining area kendo pidho population maduong' kabisa. Kada bedo specific, Osiri Matanda oting'o dhano mok this ne ji 3000 makonyore iye kanyo. An gi area moro ni Konguru oting'o dhano mok this ne ji 2000. An gi area mar Mikei oting'o ji 1000. An gi area mar Aego oting'o dhano madhi 3000. Kopa oting'o sani dhano madhi 5000 6,000 makonyore e Kopa. Koro interest mantiere Kopa sani ni Kopa ni en e kama gud dak mar mula ma Migori County te. En e kama wasunge nogere nyaka kambi gi. Ma kiwuothe tiyudo gige wasunge go kaka nogergi chon, kaka ne giringo chon. Kopa kanyo mane goye dak. Kopa kanyo bende mane gikete e site gi mane giole tailing ma pod area nane man gi almost tailing mar 1.2 trillion tons tailings man kanyo mwagombo ni mondo sirikal oyudnwa ja ket mwandu ma nigi capacity mondo partner gi jopiny mondo mi at least tim tailings mondo timne value addition mondo at least okony jopiny. Koro Kopa ka e seche ndalo e duration stages go te en kama osebedo gi pi, an gi evidence go kabro tang'oni. Ma ka jopiny okunyo madhi gi gimoro seche ndalo ma koth onge ka chieng' orieny ahinya to jopiny nyalo kunyo ma gig 100 feet to gichopo e pi. Koro ok ginyal dhi beyond that nikech capacity mar go pi pod notamo jopiny. Koro jopiny being ni nyithindwa gi ne gisebedo gi interest koro ne wabedo piny kaka stakeholders. Koro nwang'iewo masindwa, wasolo pesawa, ng'ato ok oyudo lope moro luoko, wasolo pesawa to wago fill kendwa. Ma jopiny osago pi for the last 3 years gisago pi ma koro wasaga gik e tunnel mokwongo mwakalo wagik e tunnel mar ariyo ma sani pi nitie tunnel mar adek. Koro mwandu ng'e ni kimanyo bati to kaka imed kunye kodhi piny e kaka omedo bedo maber. Koro seche gi nitiere bende jo Chinese manonyiso interest nikech kuonde wasungu nowegi ne giweyo kuonde mamoko bende nodong' ka debris nodong' marach. Koro ne gibiro to giwuoyo gi community ma giwacho ni wan gima wadich godo wadwa ni mondo ma debris gi ma percent gi this moko ukaw gi. Emomiwa mondo wagolnu kuondegi wa clear gi mondo kodong' kama stable to koro kunyo kudhi piny. Koro toke ni mano osebedo ka timore for the last almost 10 years. Koro gima nyo kelo interest ni koro jopiny kosechandre mogo pi mo gik sani koro e tunnel mar adek no jopiny kunyo. Ma sani kopo ni iwuok iyudo Longwana nitiere kama nyo gik ma kiwuok Longwana achiel tinyalo yudo gram 100. Inyalo yudo gram 20. Gram 100 sani bati e percentage mar kama ikunyo no en percent ne timo gimoro gram achiel timo siling 5,500. Nyiso ni gram 100 ng'ato koyudo to en gi almost nus million. Koro ma interest ma koro jo China nyono ni to jopiny gi ang'o miyo sani koro waneno mana ka ngima gi change. Number of geche ming'iewo ka koro ng'eny ang'enya. Koro ne gibedo gi interest. Koro ka giyudo ka jopiny ochoko ma girego no to gidhi gikaw sample. To giyudo ka koro sample cha ber kabisa. Koro kae ma ja-China odhi onyiso interest ni koro en be odwa ni okuny kodhi ang'owa piny. To wang'eyo nikech jowa pod technology ma pod watiyogo pod en ma piny. To jogi nigi technology mohingowa. Koro jopiny owacho ni yawa ka dang' jogi dhi ni koro gidwa kawo bugo namba auchiel e main bugo mar godno gi bugo namba ochiko. Nyiso ni ka gidonjo e bugo namba auchiel no, ochiko, to namba auchiel ne breather margi to gi masin mane gidwa gidwa dhi keto, nyiso ni automatic gidhi chamo buoye ka te George Bat nikech gihingo jothurwa gi technology. Koro ema jothurwa nowacho ni aa, un timwa atima kaka nwawinjore. Nwawinjore ni un uchamo open cast to wan wachamo piny. To bende all along gik mane wawinjore kodu nutimnwa weche mag pi, nu ok ugoyo ma pi wago mana kendwa. Masin wang'iewo mana kendwa. Koro dang' ok ukik wasechopo piny ma, ma koro wadwa chako yuto koko wacho ni koro udwa timoru nade? Nudwaro ni mondo umbe koro ukuny kaka wakunyo. Koro gini nokelo push and pull like one month ka jopiny otamogi. Koro ka jopiny otamogi to being ni I'm a primary leader there, nayudo feedback on a daily basis. Koro nadhi abedo kodgi anyise ni yawa Chinese, nok wawinjore kodu nukunyo piny, weuru jothuru ucham piny, un cham ucham open cast malo koni. To kudwa nyiso interest ni nyaka ucham piny, to chuno ni nyaka wawuo gi jothurwa mwa convince gi. Koro ka jogo oneno ka an primary leader gineno ni athin pod adekogi to gidhi gimanyo koro jotelo bende mado madongo. Koro ka gimanyo jotelo madongo koro kanyo bochako kelo push and pull. Ok adwar riambo ni jogi ka nomanyo jotelo ma gimanyo governor mara, ne gimanyo MP mara, noluonga bura. Governor nogona sime, nanyiso governor ni an machiegni. Governor nonyisa ni ati avail yourself kiny ibi e State House an kodi gi wach moro matin. Nadhi e bura, ka naluonga na brief napenje to en bura mar, nonyisa ni antiere issues moko mag weche mag mining kari, bi. Koro an be ka nadhi nating'o ji locals adek matimo mining. Nwadhi bedo e bura, nwadhi bedo e bura gi security team ma Nyatike kotelne gi DCC, nwabedo e bura gi ambe gi jogena adegi, gi MP marwa nobedo, women rep ema nolewo. To nwabedo e bura kendo gi jo China gi, be gin be ne gin nayudo gi e boardroom kanyo nikech an mana biro modeko. Koro yes. Kane wadhi wa, wa, to ne introduce agenda, to ne jo China owuoyo, ne MP owuoyo. Koro kano gik tam sana mar wuoyo, nanyiso governor ni as a primary leader ok wanyal decide wach mar mining e boardroom ka ok wa consult jothurwa. Wadhi mondo aluong bura mondo wa consult gi, mondo wawinj pachgi gimbe, wachal jok matimo timo public participation about gima jo China dwaro ni, mondo at least feedback gino wachak waduog wabedi mondo wang'e to ere kaka wanyalo timo gini na mana ma at least both sides owin a win, oyud a win-win situation. But wacho ni ati jo, water jo China odhi otim kaka gidwaro no, ni mondo jopiny botim atima, to mano to dhi chwanya gi jopiny. Koro toke no governor no postpone bura no like after 1 week kendo ne governor ochako luongo bura. Koro kano luongo bura kendo nachako adhi the same faces, ng'ama nochako lewo kendo mano kobiro koro e bura no ne en MP area MP mara Honorable Tom Odege. Nwabedo gi bura maber to nok wawinjore nikech nifosa ni nyaka to adhi convince jopiny ni jo China nyaka kuny e bugo. To nang'eyo ni mano gima kadhi tadhi chwanyo jothurwa. Koro nang'iyo, na consult chunya seche mane bura, nang'iyo ni to koro dang' a sacrifice jothurwa because of Chinese. To after all, irrespective ni an MCA, kiny anyalo we mok abedo MCA, tabiro bedo gi jothurwa ka. Koro naneno ka action ma idwa ni mondo wakaw, nadhi betray the community. Koro nanyiso governor ni an kaka area MCA, an adhi chung' gi jopiny. Adhi dok koma jopiny dwaro. Ok dang' adhi a force chogo ma udwaro ni e throats ma jopiny. Ka force throat ni to jopiny gicha chande gi saneno berne ginyalo hinyore koda. Be nipenjo jopiny? Oh, nadhi apenjo seche mane wabedo gi bura mokwongo, nadhi abedo gi jopiny gi bura. Duoko ne en mane? Duoko ne en bedo gi bura makata jomida ne nitiere, duoko ne ginyisa ni ati jo China ka tiyo to gitiyo open cast mining. To bende gisechamo for many years, giwegi be koro gicham. That was the result. That was the feedback from the community. Ma it was all over, ne jo media na luongo seche mane adhi bedo gi jopiny gi public participation. No, jok mane obedo e bura, we were more than 5,000 people, evidence go are here. No, it's okay. Koro, ka ne wagine ne bura mar ariyo no ne ok wawinjore gi governor maber. Nanyisi ni governor an adhi bedo kor jopiny. Koro imbe kaka governor, you are at liberty. Dhi adhiya gi jo China gi e ground, mondo idhi nyisgi ni jo China gi dwaro ni mondo mi ka gikaw gichiel kama, koro ni giregulate ka jopiny kawuono ji 30 odonjo. To ji 30 odonjo kawuono gokinyi ok donj, kiny jok moko ema donjo ni in that shift. An mano communication moko anyal dhi nyiso jopiny. Ka anyiso gi mano to governor mano jopiny ochwada ma pok adwaro ayudo. Jok mane wadhigo community be mana kawo representative ma bende jokuny mula gi be ne owacho ne governor the true picture on the ground. Ne watieko bura impromptu. Gima ne governor order mane governor ogolo ni kare kanyo kare udhi chunge for 10 days. Anyise ni "Ah, governor I'm in government. Chunge no mano be ok anyal communicate ne jopiny. As a governor ne ma kaka inyalo reach jopiny mondo idhi communicate ni gini chung ok idwa neno gi kanyo for 10 days. Nodhi kamano an kana immediately mana e bura naringo adhi kendo ir jopiny. Nanyiso jopiny feedback gima ag e bura. Nikech kana dhi e bura na nyaka nakon gi kaka primary leader gi. Okay, ang'e ni wachni en wach ma side mar governor bende biro dwaro mondo ogole pache e wachni. Mano wabiro miyo thuolo chieng' moro mondo wang'e koro kaka in the county government. In a representative mar jopiny e county government ma Migori. Koro intiere assembly. Then governor is also a representative mar jopiny moyier gombulu executive Chief wing mar county government mar Migori. So wabiro ng'iyo kaka wanyalo luongou parts ariyo gi. Gima wadwa ng'iyo kawuono en ni ang'o makelo tungni e kind oganda. But kapok idhi mbele, adwa mana ng'adi matin. Juliet, yie yie mondo mi in bende wachane wach achiel ariyo nikech wadwa kawo yweyo moro matin kasto wabiro tudore gi wendwa ma bende nitiere Kisumu bende. E kinde aneno ka Mheshimiwa Okwanyo pod weche nitiere mathoth to kok wachako sa pod nitie nyaka sa 5 kik ibed gi wasiwasi. Wadhi wuoyo, wadhi go mbaka. Yes, Juliet. Mokwongo an adwa ni mondo aler ni kabiro ka to achung' ne yudhe vijana joma tindo. Sani yudo ka Kenya kar kae ji osomo kendo ji nigi papers, jomoko timo degree, jomoko timo masters to tich onge kendo ngima tek. Koro iyudo ka vijana wadhi e tije mek lwedo, iwinjo. Koro an kaluwore gi kaka nadongo, an adongo Ndori ma area mar Ramba kar kanyo. Naneno ka tich mar kunyo mula ni nitime to wakati manadongo cha ok ne en gima naparo nanyalo timo sani. Koro kaluwore gi kaka itieko skul kata mana kumidhiye onge sani vijana gitimo mana tije moko mek social media gi tiyudo ka kata mana mago government laro kodgi. Iwinjo. Koro wan kaka vijana wadok chien wawacho ni hapana. Kama e tije mane jonyuolwa timo. An wuonwa monyuola otimo tij mula ni, otime Kenya, otime Tanganyika, otime kuonde mopogore opogore. Mane kaka wadongo, mane kaka opuonjwa, an mane e gima nang'eyo notimo ang'o. Koro wacho ni we wadog e chien mondo wang'i ni to kik wang'i ang'iya tije moko maber, iwacho ni tije mek wasunge, mek ofis mirwake tai. Wadog adoga piny, sach ndisruok bro bet to sach tiyo bende ji tiyo gi lwetgi. Koro wadok an an awuon akoni we adog piny mondo atim ang'o? Adhi akuny mula gi jowetena ma kata mana jomoko masomo godo agwelo. Vijana mek area agwelo. San Martin en kambi ma owuok e pinje maoko koso en kambi ma uchako e kor gweng'? Mokwongo, we alerni wach. San Martin ok en kambi. San Martin en site area mar Ramba. San Martin ne en nying misungu mane kunyo mula area mar Ramba. Niluonge ni San Martin. Koro ing'e ni kar kacha kanowuok kanotiyo kacha kane ng'ato ne dhi kucha to wacho ni adhi ka San Martin, adhi ka San Martin. Koro area cha nodong' kiluongo ni San Martin. Koro kacha kanodong' ne en bugo ma pi ma ndalo mane igoyo pi kanyo. Thuonde mek ng'ielo ne yudore kanyo, rech ne yudore kanyo, dhano motho ogol kar kanyo makata area MP ne nitie moneno. Ndalo mane ndalo kane pok ochak tiyo kar kanyo, niyudo ka kata mana kata koneg ng'ato inyumo mana ei pino. Mon ok ne wuog e chiro sani ni bang' saa 2 nikech maundu mane timore e area no ne ng'eny to kar kanyo ema ne wite ji. To jopiny nobedo piny mawacho ni yawa kwere wagiri ne wasunge moko ne kunyo ka ne kunyo San Martin to kwerewa nong'eyo ni mwandu moro niyudo kar kacha to nogeng'negi nikech ndalo mane kunyo San Martin no jarateng' ok ne donj kanyo. Iwinjo. Koro ne gidhi gibedo piny giwacho nang'owa wariwre uru mondo wamanyane kaka inyalo kuny pi, inyalo gol picha oko. Mana kaka ne osiepana bende owacho, kunyo pi ok en gima yot, en gima nyaka ji riwre. To mana kapo ni ka depo ni government ne nyalo donje ma kony ji to jo government ok donje. Koro jopiny nodhi moriwo wigi mo ochoko pesa nikech ok en gima yot. Nokuny pi, nogol pi ok kuny, no pump pi no oko. Pi ma gik manogol e yie ne turi. Kosegol mano to ji ochako tiyo. Koro ing'e ni e iye kacha kane ji odonjo, tiyudo ni kara kata nitiere gi ndechni mopogore opogore. Nikech wasunge ni gin gi gikunyo ndara, koro itiyo e ndarani, titiyo e ndarani, itiyo e ndarani. To layers bende kaka owacho ni kaka idonjo piny e kaka iyudo mula. Koro ne jopiny owacho ni ang' watim nang'o? Ne wadhi ma wafom gimiluongo ni cooperative. Miluongo ni Rarieda Artisanal Miners Cooperative. Ma jopiny oriwo kendo wan members mantiere monthly payment michulo. E cooperative koro ema temo nyisi ni San Martin en cooperative. Within Rarieda Cooperative wantie gi over 12,000 people. San Martin kende wan gi dhano mokalo 4,000 ma vijana ema ng'eny e igi. Iwinjo. Koro gini en cooperative ma mondo iti kar kanyo nyaka ibed a member. To e cooperative wani iyudo ka sani gik ma wasetimo gin gik madongo. Wakunyo pi kendo wakawo 6 million nini loan ma wakunyo pi. Wan area mar Ramba mon ok thagre ne pi. Nyithi sikul sani wantiere gi nyithi sikul mokalo anini 100 ma ichulo negi school fees full. Ma en sama donjo form 1, en shopping, en transport, en school fees, gimoro amora ma nyaka itiek school. Kendo sani wadwaro ni mondo cooperative wano opuonj nyithindo mondo gidhi gitim mining degrees, mining yani technologies mondo koro gibi gimedwa mondo wamedre. To ema koro iyudo ni sani joma iluongo ni kampuni moko ma oko mek jo China gi koro sani gin gidonja e iwa. Koro useriwo wach gi kama ne Mheshimiwa Okwanyo chope kama koro kembe biro kowuok oko kanya kamoro ni mondo wamak godo nyakwar Ramogi. Ma en Mbaka Oromo biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV nyakwar Ramogi odiechieng' mar tich ang'wen tarik 3 dwe mar 10 2024 nyakwar Ramogi. Adwa ni mondo mi akaw yweyo. Ka waduogo pod wendo marwa ma Kisumu bende wabiro tudre kode mondo wawinj ane to en to wacho nang'o. En bende en achiel kuom jogo mantie e riwruok mar jokuny mula matindo e alwora ma Migori County. Kendo wabiro wuoyo kode iluongo ni Kefas Ojuka. Gi kindeni to wakaw ane yweyo mana mapuoth nyakwar Ramogi. Ka waduogo to pod twak dhi nyime. Koro wariwo twak kama koro chope ni mbaka en ni to ang'o matimore e kinde ma kembe mowuok e pinje maoko donjo e pacho ka gigeto mar gin bende giyud konyruok ka jopiny bende yudo konyruok. Dipo ni dhiro jopiny oko koso jopiny ema dwaro margi medore e kinde ma kembegi odonjo. To tudruok mane minyalo ket e kind jopiny, sirikal kod kembegi? Mano penjo ma adhi bedogo kar ka nyakwar Ramogi ka waduogo. Miyo gi e kindeni to koro wadhi e yweyo, kik idhi mabor. So far umefikiria kenye utafanya ido? I'll clear my school fee and then the other part of it I'll invest on something. Confirm that that amount is what I told you you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. This deal intends to increase fees and levies. How is that likely to affect the operations of KQ? It is important for that airport to be modernized. In fact, it is urgent. Profit after tax is down about 12%. What happened? This is driven primarily by finance costs because within the year, interest rates have been very high, especially in Kenya and in Tanzania. We have been in a period of monetary tightening. How has that impacted the kind of investment and the decisions that investors are making? Clients who are already holding Kenya government bonds should continue holding because it's likely that as the US and the rest of the markets leads in rate cuts, so will Kenya follow. Market Pearls with Jimmy Mbogo on Citizen Digital under business category. Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. Tuna Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. One bunch of spinach 35 down to 18, one bunch of sukuma wiki 29 down to 18, 1 kg of tomatoes 69 down to 49, 1 kg of onions 89 down to 69, 1 kg of white potatoes 119 down to 99, 5 pieces of imported oranges 299 down to 189, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi, ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndo enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. An ok adwa bet kae, adok India. Great. Kiwacho adier, mano paro maber. In dhi India, eka mondo geno matin modong' ma in inyalo bedo godo gi Seher, orum aruma kamano. Geno? Gimomiyo an naketo simbno kanyo, nadwa ni iwinj gimoro amora gi iti kendi. Odiochieng' ma kiny Rajvir dhi ketho ngimane kende. Ne nyithindo mofuogi. Penjuru Seher wachni mondi. Koro kubo fwenyo ni nitie wuoyi moro mohero, un ubo timo ang'o? They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Nyakora Ramogi erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV ma en mbaka oromo Ramogi TV abiro ne achiel kachiel ka wadhi nyime kod twak marwa motene kod weche mag mwandu mawuok e bwo an ka kod Felix Okwanyo kaachiel kod Juliet Omondi go kodgi mbaka windo marwa ma Kisumu. Nyakora Ramogi nanyisi ni kobedo ni oseikore to wabiro dhi ire achiel kachiel en bende to kapod mano podi wago mbaka ka nikech wan kod wendwa ma bende Juliet loso kowuok e lo riwruok mar Saga miluongo ni Cooperative mar San Martin mawuok Ramba e Rarieda constituency Siaya County. Felix Okwanyo en jachung' mar ward ma Makalda Kanyarwanda e sub county ma Nyatike Migori County. Giduto te gin ka. Kamano wachope en wach mar ni ang'o matimore sama kembe ma obiro mondo mi ojiw weche mag kunyo mula, nikech awinjo ka Mheshimiwa Okwanyo wacho ni teknoloji ma oganda pod tiyo godo, oganda mawuok e kor gwenge ma mwandu gi yudore pod ni piny, nyiso ni kembe madongo mawuok e pinje maoko nyalo bedo kod nyalo maduong' Mondo gine ni mwandu manie bwo logi oyudgi kendo ogolgi e yo makare mok ni kaka ne wazunge ogologi jopiny pod nie bugni go moko bende lwar kodgi gik machal kamago mondo bed ni teknoloji mitiyo godo en mano ma one biro kelo arita mar japiny ka entiere bwoye kacha kata safety bedo makare. Secondly, obiro yudo ka mwandu no igole e yo makare ma ok ni moko kendo pod dong' moko matindo tindo ma owinjo bed ni konyo jopiny koro dong' e bwo lowo kanyo maonge ng'ama ogolo nikech ji pod thuthni gi teknoloji. Achak kodi Juliet, in ema ne wachni kuomi kapok adok kuom Mheshimiwa Felix. Ang'o matimore in in e cooperative kata e riwruok mar Saga? Awinjo kiwacho kembe moko mowuok e pinje maoko. Ang'o matimore sama kembe gi odonjo e kuonde ma ikunye mula? Ikunye mula. Koro wan karwa kaka Ramba nitiere San Martin kaka bugo mar area no to nitiere bugni bende moko moluwore matindo tindo. Koro iyudo ka karwa kae joma wan godo jomoko nitiere matiyo San Martin e bugo ni to gin bende gi buke gi moko mana Ramba kanyo podi kendo pod gin mana e cooperative mar San Martin ni. Koro kwa mfano achiel kuomwa ne nigi bugo gi Ramba matin kisudo mbele. En noyudo order mar nomiye barua mar chungo tije no ni wacho ni ok oti e yo makare gik moko magalagala omiye miya barua ni ochung tich. Tije ok oluwore gi chik. Ok oluwore gi chik. Koro kochungo tich nikech nyaka iwinj duond serikal. Koro kochungo tich to ka waponi to iketo mana iluoro kare no gi igero fence mar block. Yani igere ilose. Koro jopiny wuoro ni tang'a dhi mbele. To kaponi to wuon lo nikech iyudo ka kar kacha ka ng'ato tiyo inyalo nyiewo lo samoro inyalo kodesha lo kuom ng'ama ne wuon lo no. Koro iyudo ka kare kuma notiye no sama ochak fence ni to wuon lo onegi otho omaye lo. Kara joka ne dwa ni mondo onyiew lo to wuon lo otamore to wuon lo otho. Koro ma kanye ma weche odogo chakre Ramba. Koro ma koro kwa nono to ni kara jo China emodhi okawo kanyo. Kendo iluongo gi ochung'ne gi ng'at moro miluongo ni Yao Yang Ming. Koro kar kanyo ema koro koko chakre. Koro jogi odhi moluoro kar kanyo ma koro oket kar kanyo jorit ma ok nyal chopo kar kanyo. Koro ywaruok ochako bet koro kind wuon bugo ni miluongo ni Isaac gi jo China gi to gi jo sirikal monego bed ni ritowa kaka jo Ramba. Koro ywaruok gi mar bugo kuma ne jo China okawo ni emodhi okelo ywaruok mar San Martin kuma wantiere. Nikech kara kane gidhi gikunyo kacha gidhi aparo ni gidhi ma giluoro ma gidonjo e tundu ma San Martin. Nikech ing'eni inyalo kunyo ka. Koro iwacho ni kaka gik moko ringo e bwo. Gik moko ringo. Inyalo kunyo ka tidhi wuok mana kendo e ndara kocha. Koro gin ing'eni ka gisekawo kumoro gin koro gisokre asoka kuonde moko. Koro ka gichako lawruok gi Isaac nikech gidwa ni gimayi bugo cha githuon to en bende onyonore ni bugo no jo China ok tim ang'o? Ok kaw nikech gin gidwa kawo mano to marwa ni be koro gidwa timo ang'o? Gidwa kawo. Koro San Martin wadwa yudo order mokwongo koa e Ministry mar Mining ni ochung San Martin. To San Martin ni ok en kampuni, ok en gir ng'at achiel. En gimoriwo dhano mopogore opogore matiyo kar ka. Koro wayudo stop order mokwongo wadhi e court. Court omiyowa nini order ni wadhi mbele gi tich. Wayudo stop order mar ariyo koa e Ministry mar Mining. Wadog e court, court odogo miyowa order mar dhi mbele gi tich. Dwe mokalo dwe mar 8 manyoro ni aparo ni wige 2 chien do. Be wik achiel. Be wik dwe mar 9. Donge wik manyoro. Mane onego bed ni wabedo kar kae cha chieng' wuok tich. Ne wayudo barua koa kuom PS Elijah Mwangi ni chungo tich mar San Martin. Ok onego bed ni en momiyowa nini stop order. Nikech en oriwore gi jo China An ing'e wach maonge gi luoro. Be usebiro mowuoyo kodu mawacho ni oganda matiyo e sekta mar mining kata kuom ranyisi Siaya County, wach ni koro Siaya County mangima. Nikech Siaya County nitiere kata mana Bondo kocha, nitiere kuonde moko Gem, nitiere kuonde ma deposit mag mwandu mowuok e bwo gi nigi Ramba, Rarieda. Bende tend sirikal osebiro mowacho ni koro wabedo piny kaka oganda mondo wang'i ane ni to un kaka jopiny, ang'o ma duher mondo medu ka kata kopo ni kembe donjo to winjruok nitiere mowacho ni jopiny nigi part gi mae gi ma gi ma gi ma gi ma ema nyaka wan bende watim kaka jopiny, ma gi ma gi ma gi ma wawene kambi mondo otim to ma gi ma gi ma ema watimo together wan jopiny gi kambi. Onge. Koro kadhi e chien gima notimore mar gima nokelo barua mane PS ooronwa ni PS noluongo Mr. Isaac Nairobi ma giromo kendo ne giromo Mr. Isaac jomochung' agents mar jo China gi to gi jok moko mamoko. Koro ne gibedo gi bura moro matin ni wacho ni nitiere koko mawuok area mar Ramba kaluwore gi wach mar laro area mar San Martin ni. To adwa lero ni kawuono George Bati ni nyaka ne San Martin chak tiyo. Vijana mane onge gi tich mane timo timbe magalagala te ne odhi mas koro odhi oriwre donje San Martin kanyo. Ma kata mana nyocha ne wantiere gi jo media nobiro moneno. Onge koko, onge maundu matimore, mon wuok e chiro nyaka saa 3, nyithindo wuotho gotieno kendo nitiere kwe. To ber kende mosekelo ng'eny. Tiyudo ka PS koluongo Mr. Isaac to gi ka giseromo to wacho ni odani mondo ochung tich mar San Martin. Kasto ing'e ni en odhi okawo ng'at achiel to odwa nochung tich ma dhano oriwore. Ma ok en ma en wuon bugono kende ma en modhi yudo lit kata mana ber, ji oriwore kar kanyo to mang'eny. Koro nikech ing'e ni tundu en achiel midonjogo. Koro ka nitiere buchni gi ndechni mang'isi ni opogore opogore go. Koro kodhi oloro tundu mar San Martin ni nikech oloro ne Mr. Isaac. To wan to kaka an man bedo mabedo kae antiere gi bugo e iye kar kanyo. Adhi donjo nang'o? Nikech sama olore cha, jo-China to nyalo access gi any place. Adhi donjo kar kanyo nang'o? Koro en kar mondo oluong bwana ni to openje mondo ji obed piny mondo one ni to ere kaka wanyalo konyou, ere gimuremo, ere gimudwaro. Okelo stop order ni mondo otim ang'o? Ochung'. Koro en be kanobiro monyisowa ni ochung tich, watamore. Nikech tich ichungo nikech en to wan to wan be wantiere gi gikwa kar kanyo. Ma kar kanyo cooperative sani nyithindo 100 kolor skul sani to giduogo giyudo ni kuma ne giyude konyruok olor. Mine gidwa dhi kure? School fees gidwa dhi kure nini? Gibiro yudo kar kanye? Wachni litna kabisa. To kata mana pi mane wakunyo milion 6 donge idhi lore nikech kok inyal chulo nini loan no. Mon wantiere kar kacha gi joma mon ma moti ma onge gi nyalo ma mond liete over 600 mayudo lo nono iwinjo nikech mon ok nyal donjo ei bugo mayudo lo nono dwe ka dwe mago nono ma gin ok gitie gimoro amora gin kochopo dwe korumo kaka sani koro dong' ne dwe mar 10 Dwe mar 10 wadonje kawuono tarik 3 kawuono donje kiny tich 5 giyudo lo. Mano cooperative oloso kendo ok ni over 600 no kende gimedorega kapo ni nitiere miyo moro ma oyudo ni en nitiere gi chandruok wadhi wang'iyo ni o qualify ko qualify inyume grubno gimedore odiochieng' kodiochieng' idhi nyiso minego nang'o ni koro gin lo ok ginyal yudo to kar kanyo yudo ka ng'ato koyudo lone lope moro long one ne moro kendo wamiyogi long one adi ariyo kodo long one ne moro dhi kata mana 10,000 ne moro 10,000 o manage godo nini dweno kong'e ni kendo dwe cha oyudo gimoro. Long one ne gin ogunde mabo ogunde moko mek 50 kg ka. All right. Okay. Iyudo ka government chulo mon moti pesa to an aseneno jogo bondo ka mon opango laini ma mon ool jomoti ool karito pesa en ga pesa di siling 1000 moro matin. To in kar kae miyo moti mane samoro nyithinde nosetho ama nyithinde onge gi nyalo ong'e ni dwe ka dwe en gi gimoro tiyudo ka ng'amo sirikal monego bed ni konyowa ni wacho ni kar kanyo mondo chung'. Yawuoyi matiyo kar kacha ka gidwa dhi kanye? Nitiere mana kaka ni osiepna ni owacho nitiere joma osenyiewo apikni Nitiere joma joma sani koro chulo loan mek kata mana geche. Nitie jo, to gedo pok adhi ni e wach mar gedo. Wasegedo ne ji. Wagedo ne mon moti. Wagedo ne joma ok nigi nyalo. Wagedo ne ji. Ma area mar area mar mar Ramba sani kidhi mabati makwar. Mano ra, nini, mano Rarieda Artisanal Miners Cooperative emogero. Iwinjo? Koro jogi te dwa dhi kar kanye? Okay. Koro wan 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 jo sirikal onego bed mana ni gibiro mondo ginee ni to ere kaka wakonyu nikech gima wamiyo wamiyo ji yudo kuma, kuma ginyalo yute. Tiyudo ka sani president wuok dhi nyaka oko loka mondo omany tich ne dhano 1000. To jo ng'ato to dwa loro kuma ji tiye dhano mokalo 3200. Ere kaka ere kaka sirikal marwa nini dwa konyowa? All right. Juliet Makagi kanyo. Mheshimiwa Okwanyo. Kae kama ne wacho riwore. Un kama koro kelo chandruok e kopa. Gima kelo chandruok. Winjruok gi joma nobiro ma gin joket mwandu madwa tiyo e sekta mar kunyo mwandu gi. Ne gin ang'o e kinde ma gibiro kuom jopiny ma koro gichako tich kapok weche mag tungni oneno ne winjruok ne en mane? Winjruok ne ne en gima ne jopiny obede te kane iwinjruok gi jogi. Yes. Winjruok ne en ni jogi ne kunyo king'iyo kacha neno macha wuodna macha e kopano. Yes. Ineno kuonde maricho go ema nowinjore gi jogo ni jogo golo debris go. Nikech debris go kuonde maricho gin ka gigolo Gino gino itang'o atang'a maber. In koro mago ma jopiny neno go mago mano Copper Hill. Yes. Koro ka gol kuonde mamalo go nikech kuonde mamalo go wan technology watiyo gi mercury ok nyal mako ahinya. To gin gitiyo gi chemicals ma, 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 ma percentage gi this go gimako. Koro nowinjore kod ni gin gikawo mamalo kuonde mosekethore okethore mane wasungu owe kokethore go. Kaso kogik kama plain mana ne gidhi mana only 30, 20 to 30 ka Feet. ka gitiyo gi mana excavator. Kaso kogik kama, kama tek to koro giwene jopiny kunyo. Then wawinjore kodgi ni seche mane gitimo kamano nitiere CSR mane onego bed ni gitimo ne jopiny. One of them en ni kane gitiyo to barabara ne gitiyo gi tipni. Koro barabara kokethore to giloso. Oh, but onge gima barabara for the last 10 years onge barabara ma giseloso kata achiel. Barabara go kethore kabisa ma, ma kamanyo pesa e county koka losgi. Nwawinjore kodgi ni gidhi kunyo pi. Pi onge ma gisekunyo kata achiel. Pi mano kuma kaka jalni wacho pige mwakunyo wakunyo pige ang'wen through Copper Hill Sacco through our Sacco moriwo wambe saga moriwowa kaka jomula makanyo. Mana gi peswa ma wambe wachoka choka e iwa kanyo. Nowinjore kodgi ni gidhi sponsor nwa nyithindo gitero e skul. Onge nyathi ma gisekawo kata achiel. Gin gima gibere en bribe ji. Seche ma koko ng'eny kama, ng'iewo stakeholders, mano e CSR ma gisetimonwa. Ma, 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 mano to ayie ne Hnuo Mining Company. Ng'iewo ang'iewa stakeholders kama, ah, mano to CSR ma gibere ahinya. Koro gima kelo... Ibi osekelnie gimoro. But Oseluongi- ok anyal kwer. Wawacho Awacho ni adieri mantiere Yes, ka. Yes. Be osejogo oseluongi ng'isi ni okwanyo mae gima odwa keto ni mondo Yes. igaj jogo. Yes, gisetiyo kata gi secretary na mar, mar SACCO. Ma secretary na nikech ng'eni an be irrespective ni an MCA to tija mana ang'eyo mohingo gimoro amora oal gima ang'eyo en kunyo mula na an gi buka e got kanyo. Koro ne giluongo secretary na ma secretary nobiro oluonga mwabedo gi bura monyisa ni to koro mheshimiwa nikech en osiepna kama. To koro in MCA tichak ibukori idok ikunyo bugo ni imbilonyori irwakori gi lewni molil ka joma gang'. To jogi to miyi pesa dola ma, ma, ma ok chul kata tax. To secretary na ng'e ni ng'ama pok ogone ombulu moriedne okia pain ma japiny dhi through. Koro ok ni awe pesa nikech amew to but aywago jothurwa. But kadhi e got kanyo pi wang'a seche moko chwer ga. Got kanyo e kama anyalo dhi kaonge pesa to jothurwa ok sanda. Nikech ng'ato ng'ato odich. Koro ok anyal betray jothurwa. Nikech ang'eyo kama aye. An a nyathi dhano adhana. Ok anyal betray jothurwa e expense mar pesa kata obed mana pesa adi. Koro gima ang'eyo ni nyaka sirikal konywa nikech wan sirikal wan e sirikal. Sirikal japiny e sirikal. Without japiny a government can't, no, cannot be there. So we are the government. Adwa ni sirikal okonywa kama. Adwa ni sirikal obed gi meetings kabisa gi small scale miner, these artisanal miners mondo giwinj plight margi. Wan kaka jokuny mula matindo ok wadagi jok ma oko mondo obi oket mwandu e Kenya ka mondo mi omi government osuru. But wadwa ni sirikal obi otim mapping all over the nation. Ma ging'e ni ka wantiere e Siaya County, wan gi kuonde mikunye mula matindo tindo en San Martin, en kama kama, en kama kama, ma jopiny population ma jopiny matiyo kanyo gin kama. Ka wadonjo Homa Bay, the same. Ka wadonjo Kisumu, the same. Ka wadonjo Kilifi, the same. Ka wadonjo Migori, the same. Ka gisebedo gi that data, to jo ma joket mwandu ma oko mabiro ma jodito gi gibi to gi identify kuonde ma gidwaro to gibi ne gi sirikal gi map ma gi identify mogisecho Museveni wan wadwaro ka. Koro is upon sirikal mondo ong'e ni to kama gidwaro ni ka gikete system to bi ne en kama nyo wase identify ni en kama konyo jopiny cha. Koro ka en kama konyo jopiny to sirikal nyiso ni ka to wasa wawene jopiny nikech ka wa employ ji mang'eny ka wadwaro ni mondo mi wene jopiny. To ka en kama onge ji ma gi identify, for example, ni gidhi gi identify area na kadang' idhi kata mana God Kwach Seme, en jopiny onge. Koro en bungu maduong' ma lo maduong' kadang' idhi kata mana tok Moi Nyatike en jopiny onge. Koro ka ng'ato obiro gi map mo identify somewhere like that to sirikal nyiso ni okay, in gi capacity. Koro arrangement bede sirikal bedo kode gi winjruok kaka odhi konyo jopiny, kaka odhi chulo osuru, kaso bedo licensed. George Bati mano kotimore onge koko mabiro wuok e kind jopiny gi investors gi to gi sirikal. Wan kaka jopiny wabiro neno ni sirikal kare ohero wa take care of us. Wabiro ni kar sirikal manyo investors kelo kuonde ma virgin kendo investors gi at long last wanyalo kwano ni seche moko giwenwa gimoro. Then adwa on the side of county government o krasa mantiere gi county government tape pesa. For example, finance bill ma Migori, the current finance bill masani ma Migori wacho ni krasa ka krasa onego bed ni chulo siling 10,000 to gi invoice mar siling 1,000, 11,000 every financial year. En idho ni sani financial bill ma ne bedo introduced sani mabeto okete malo, of which pod entie process wabro debate about it. Koro nagombo ni county government of fast track gimbe ging'e ni to krasa di manitiere e Migori County to ere yo minyalo chenro minyalo tim mondo krasa gi otap osuru ne county government ma Migori. To ere chenro ma kendo inyalo tim ma ong'e ni kaka for example kopa mineno nyikawo ni jogi nitiere pesa ma nyo gichulo royalty Nairobi ka e ministry. Ere kaka county government ma Migori nyalo bedo gi chenro maber mondo ng'e ni to pesa ma nyo wuok Migori kanyo ichulo Nairobi kaka nitiere percentage monego bed ni mondike e constitution wa ni Mining Act 2016 percentage monego bed ni dok ne county ma mwandu ae no. Koro Migori County kotelne gi governor mare onego bed ni bedo gi chenro, onego bed ni gige machando wiye to pesa ma mwandu ma nyo wuok ka manyo kawo royalty gi national government ni percentage bende onyalo duogo kendo mondo olosne aguche mondo odog e Migori County. Then koseduogo Migori County, governor onego ng'e ni to pesa ni nyo wuok kanye e ward mane mang'eny. For example, kaka kanyo kopa wuok nyo wuok e ward na, onego bed ni pesa ni kosedonjo aguch Migori, for example, ni oduogo kata national government ochako miyo kata 20 million. Onego bed ni to 20 million ni ng'enyne onego bed ni itere e ward na. E kuonde mitime mula gi, nikech magi jaso mag jopiny ma gikunyo kopa gi to giuso ne middlemen gi. Koro onego ng'e ni to pesa ni koseduogo, onego ng'e ni area ma kuonde go ikunye pi maler ne jopiny, iloso negi street light kata e mining sites go. Gige monego bed ni county government ne ng'iyo. County government ok onego bed ni bedo too much into investor more than jopiny. County government mining constitution wa ni spill gigi maber. Tich county government e weche mag mining to gi tich national government e weche mag mining to gi tich japiny e weche mag mining. Maka gi kanyo nyakwara Ramogi wadhi e yweyo machielo. Aneno ka Mheshimiwa Okwanyo osegolo katiba. Bro somo katiba no. Winje in bende japiny iwinje katiba. Samoro isebudho ne ng'ama somo isebudho ne ng'ama somo katiba. Koro kiwinjo gima katiba wacho, to obiro winjo ni kama owacho mar weche mag kunyo mola gi mwandu mawuok e bwo lowo to wacho nang'o. Wadhi e yweyo nyakwara Ramogi ka waduogo. Penjo en ni to gin chike mage mana ma nikech mage kama mulo katiba ma owinjo bed ni iketo e sirikal ma kaunti kaachiel kod sirikal mamalo mag neno ni jopiny bende obedo kod duol e kuonde ma gitiye ma gimanye mwandu mage kaachiel kod yuto mage ma pile ka pile. Wadhi ani yweyo nyakwara Ramogi ma en Mbaka Oromo Ramogi TV twak mulo weche mag mwandu mawuok e bwo lowo. Kik idhi mabor. Legends get messy. But Ushindi cleans legends. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal. Because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Mimi ni mkulima. Na ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Eh? Na hii hatuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange goodie bag. Naishukuru Jipange na Viusasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Kidonda miketona, kidonda miketona, niwecherage. Hey! Rama nyagini rama, nyathina gini rama, jaber nyiri gini rama, weketa giting'one. Ang'o moloko pachi minya gi hera, awuoro. Ang'o moloko pachi minya gi hera. To get Susumila as your Skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Citizen Duka, the home of discount. Wow, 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 wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2 pack, 550 down to 399. Vaseline Coco Glow Lotion, 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml, 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long, 189 down to 169. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka utalipa only 1292, meaning utasave 542 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipie saizi saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza enda kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? Si ulipie saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada, eh? Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jakoromogi inyalo ndikona kimiya pachi namba en 23600 pod wago mbaka kaendi mbaka oromo namba en 23600 miya pachi kotenre kod weche ma wawacho ma otenre gi weche mag kunyo mag mwandu mawuok e bolo kaachiel kod joket mwandu mawuok e pinje maoko. Mheshimiwa Felix, kane watiyo kane pok wadhi e yweyo ne ichopo kama idwa mondo mi ikunye i chike. Kapok idonjo e katiba ma idwa wachono, in jachung' mar oganda manogone ombulu mondo odhi ochung'negi e od bura mar kaunti ma Migori. Be nitie dwaro kata paro moro amora mar chik misewacho ni ma adwa timo mondo chieng' moro obed sigana ne an awuon goganda mowuok Nyatike ni e county government ma Migori, e county assembly ma Migori naloso chik minyalo tigo kata kisumo paro kata nachwalo paro mar chik ma jood bura wetena nosiro ma inyalo ti godo kod counties mamoko ka isumo paro. Kata mana sirikal mamalo nyalo wacho ni county assembly ma Migori oloso chik ni to mae gima owinjo bed ni watiyo godo, paro no be nitie to be isetime? Erokamano Bati. Yes, antiere process nikech loso chik okay is not a one day thing. Loso chik nitiere gi process. Kaka gima sani atimo en ni adwa nalos chik ma mondo at least small scale miners gi e county government ong'i kaka nyalo tap pesa gi to duoko negi. In a manner that, for example, kata wach pi ma koro chando wagoyo ni, onego bed ni county government chip in. Ka wasang'iewo masin, seche moko ywa stima, capacity mar ywa stima ok wanya nyalo. Ginyalo kelonwa stima as a backup. Koro gikelonwa stima to koro masindwa mar generator cha dong' kaka backup. Ka stima olal to watiyo kode mondo oyotnwa go fuel nikech fuel juma ka juma watiyo gi fuel mar siling 200,000. Is very expensive on jopiny. Koro antiere gi akawo asasomo paro kendo asakete expert. Abro tero gini e assembly, obro kalo stages te ma kapok atieko hik adek madong' godo e assembly ni, tadhi make sure nikech seche manadhi an abedo MCA courtesy of small scale miners nikech an ajakuny mula. Higni adek ng'eny, Felix Okwanyo. Donge ok ine ka gini is urgent? Yes, adhi yani chik gima ng'eni chik ma standing order marwa kiloso chik nyaka to aluw chik ma standing order ni. O debe ni en pacha nanyalo chung' kawuono nikech pach jothuru ang'eyo, asaketo gi e paper, ema aneno ka ting' abiro kode ka, asaketo gi e paper. Koro en mani paper no nyaka miye legal officers mag assembly, nyaka gi go through it, nyaka gi subject to a certain committee, committee nyaka go through it, then committee nyaka dhi ir jopiny ma giduog gi report. Koro from that report koka kendo ibiro kelnaga assembly to move it. Koro toke no biro kalo first reading, second reading, third reading, koro en gi timeline mare. Ok en gima dichunga chunga, en gi timeline mare. Koro time sama owuoyo ni nitiere time kama. But Mheshimiwa Okwanyo, chike oselos e Kenya ka, kata mana e county assembly ma intie oselose chike. Yes. Ok ginyal kawo higni adek. Gimomiyo awacho Ok kamano, ginyal kawo kata higni adek. Ka en sani, chik ma an urgent. jakom mar agriculture parliamentary group mar Migori County. To chik moro nayudo kane los gi former, nochak lose gi second assembly mar nitie plant manoger miluongo ni Getonganya sweet potato plant. Koro chik ni nyaka sani pok otiek lose, sani koka gika ni koka dhi tieko lose. Nikech chik nitiere legal frames ma kuweyo, nikech seche miloso chik gi nyaka nitie kama apart for example mar national mar mining ni nyaka national government bende chip in nikech ok wanyal loso chik ma bende ma supersede mantiere constitution ka. Koro omiyo en gima kawo time nikech jo national bende nyaka bed involved ma gi go through it. Koro en ni gima abo timo mondo fast track mondo kabeto within 6 months or within by next year dwe mar auchiel at least jone miners ma Migori County nikech ok kara kende matime mining. Chik ni bende seche moloso ni ariwora gi MCAs mamoko ma mining wuok e kuond nikech wards almost wards 12 mantie Migori County ma mining timore. Koro wariwo pachwa kanyakla achiel mondo wabiro push mondo at least colleagues wa bende okonywa mondo obed gima ber. E wi chikno kendo gima wadhi mede yes. En wach mar plants mantiere mag jo China gi gitiyo gi very toxic chemicals ma kata wuodna nyine ka nyineno barua manyo waziri ondiko nyo dhok nitiere manyo tho manyo chemical onego. Koro wadwa keto chik ni bende bill ni dhi keto nyaka measures monego kapok jo NEMA ochiwo license margi to nyaka ging'i ni kampuni madhi keto madhi gero site neno be omit measures according to chik ma bende wadhi keto ni. Alright. Kamano. Mheshimiwa, abiro duogo kuom Juliet matin. We achak apenjie. Chik mar Kenya, katiba miyiene, oyiene japiny chwalo petition e National Assembly. Kata Yes. petition mowuok kuom japiny. Yes. Kodwa ni mondo tim lokruok moro. Yes. Ne ok timo lokruok ne katiba, but ne pend chik moro. Yes. Mondo kony japiny e chwalo yot ne gik matimore. Yes. Kata in kaka MCA ma Makala Kanyarwanda, chikno pod oyieni kaka japiny mondo i petition National Assembly. Inyalo timo ma kokalo kuom jaod bura mari, kata jaod bura mar county ma en woman rep mar county ma Migori mondo ochwal paro ma kama. Sama ichako chwalo chenro mar timo keto chik ni weche mag chike ma iloso e county assembly ma Migori, bende isebedo kod piny kod jaod bura mari ma Nyatike kuom ranyisi, kata jaod bura moro amora mar county ma Migori ma weche mag mwandu miwuok e bwo nitie. Ang'e nitiere jaod bura ma Awendo. Nitiere kuonde ma Marongo. Marongo. Ma Hispania. Ma Hispania, ma Suna West. Ma Suna West. Ma Nyatike. Gin Suna East Chu. Gin kuonde ma mwandu mowuok e bwo gi nitie. Bende isebedo miwacho ni nikech kara kae madwa bedo gi liet ahinya, atudra kod jok makogi mondo wadhir wachni kanyakla. Ma be osetimore. Erokamano Bati. Ok adwar riambo ni bura manyalo bedo go at my level en bura mar colleagues ga ema nyalo reach mapiyo. Kanyo pok wach liet mobedo ni nitiere nyocha wan gi women rep close about our people. Nikech embe wach mining ni touch nikech jodala gitiyo ka. Manyocha wa engage ga very closely. Manyocha wahero ga sumo paro kuoma mang'eny ma kata nyoro nyaneno kanyo okelo Owuoyo e parliament. owuoyo e parliament. Yes. Kendo nyocha wan ga kendo gi area MP mara about this closely. Koro en mana sani gima nyo bet odwa kelo a gap between us. I don't want to lie before the TV. Gima odwa kelo a gap between us akia. Nikech gima timore ni nyo gi ling thi. Nyo gi ling thi kanyago koko kenda koro nyo gi asandra kenda. Ma koro pressure ma sani koro ingo gi en ni ground is very hostile for them. Koro chuno ga chuno nyaka koro gimi giduok kuom jopiny. Right. King'iyo statement manyo women rep otimo, macha statement manyo onego bed ni osegolo early enough. King'iyo statement manyo senator otimo, macha statement manyo onego bed ni osegolo early enough. Koro ng'eni sani gidwa duogo e ground, to ground is hostile. Koro kaka comeback margi ground koro nyo onge. Koro omiyo nyo giwacho ni ah, wambe mondo wayud comeback, wati gi pacho kwanyo cha. Koro gima mora sani ni giduogo e pacha mar biro konyo japiny cha, of which sani a welcome gi te mondo wariwre wakony jothurwa. Okay. Ang' ni som katiba, pod sa wiya pok owil gi somo mar katiba. Juliet, ka un gi teko maduong' machalo kama, kaka riwruok mar Saga ma San Martin, kopogore gi dhi e court, ang'o musetimo e kindu kod sirikal mar county kod sirikal mamalo mondo wach niya wan bende wasendiko barua? Be nitiere barua musendiko mowacho ni barua ni wa address godo PS mar weche mag kunyo mwandu mawuok e bwo lowo mane chunu manogolo chik mondo olor karu? Koso en aena ni koro ji ni ng'anyo e ndara kacha to wachno rumo gi kanyo nikech yudo barua mar machungo we tich? Ka aduoko wachno, barua pok wandiko ne PS. To kaluwore gi kaka onego bed ni weche mapek aina no i bedo solved, yani iloso. Wan wa, warieyo mana ndara tir ma en court. Nikech kata PS owuon kanodwa chungowa nodhi e court. To court dhi court ema dhi ng'iyo ni jogi giromo achunga. Koro kata mana wan barua ok wandik ne PS nikech mano koro wachal joma sare. Ng'ato ing'e ni kobiro monji kata mana e odi, nyaka iluong chief, iluong jok motelo. Iluwo chenro mar conflict resolution. Koro wan en mana dhi mana e court nikech court no ema nyalo kelo duoko maber manigi kwe. Nikech sani kata ka dwa ndiko barua ne PS, dongo nyalo miyowa demands mameke. To kok wanyal meet demands mameke go, watimo nang'o? Kowacho ni undiko barua ni nachungou, koro usaya ni kik achungu, timna uru 1 2 3. To ka waonge gi nyalo no, watimo nang'o? Koro wadhi mana e court nikech court no ema nyalo konyowa. En ratichwa ma wan godo kende. To koro adwa na wuoye gimoro matin kaka ne luwore gi gima ni Bwana Felix nowacho. Iyudo ka oywak ni jo China mosetiyo korgi kocha ka onge kony ma gisetimo ne ji. Kata loso ndara, kunyo pi, puonjo nyithindo. To wan yudo kaka cooperative mar Rarieda ni, mago te wasetimo. Nang'o kata mana area MP marwa gin dak gimiwa support kaluwore gi gik ma wasetimo mondo gichung'e kodwa. Nikech wan nwagombo, an kata an nagombo ni mondo wane ka gichung' kodwa physically e ground ma giwuo nikech sani en lweny. Kaluwore gi kambi mane Aneno ka jaod bura Magem Elisha Odhiambo chieng' moro nochung' gi joge ka okwedo achiel kuom kembe ma kanyo. Ok ang'eyo gimomiyo notimo mano en. E mano to samoro nuwe weya koro mana jog gi kono. To kaluwore gi gik ma kambi mar jo-China ni richo ma, yani gik maricho magi moseneno kar kacha. Iyudo ka ne giseluoro kacha gi wall kacha, bugo mane gikawo cha. Isombo kar kanyo tipni 4 odiochieng' kodiochieng' itero Vihiga. Ere jaramba mayuto kar kanyo. Lo ikunyo odiochieng' kodiochieng' itero Vihiga. Jomage mayuto? Jo Vihiga mana kapo ni gin be nitiere jok mondike iye kar kanyo. Baruti ma jogo goyo oseneko. Wan wantiere kar kacha, miyo moro ne loimo, ne gin mon ariyo. Moro to nokony. Tachiel to nikech baruti ka gigogi agoya e hali ma ok kawaida. Nikech onego bed ni dong an dong onego bed ni kata mana ka igo baruti to imiye time kas bende ing'iyo niya kuma dwa goye baruti ni be en safe. Koro ing'e ni gin gigo aga baruti nikech gidich mana gi locha mondo gikawgi. Osenego ji ma kata mana wik manyoro ni miyo moro nene otho e bugo nikech kuma ne odonje ne obedo gi Yom yom. Yom moro. Koro gin madhara ema gisekelonwa. All right. Ma hali ya juu. An moko kuom jopiny bende biro ndikona kendo biro miya pachi. Nyakwara Ramogi daher mondo mi ka in iwuok e gweng' ma itime chenro mag kunyo mwandu mowuok e bwo lowo, inyalo miya in bende chal mari ka okalo e lai marwa mar tudruok en 2 3 6 0 0. Ndikna andika kanyo Nyakwara Ramogi, pachi miya kanyo. Juliet, ng'ato nyalo penjo ni San Martin ni en adier ni en mar riwruog saga koso en mar ng'ato wuon moloso jomoko manigodo machiegni mondo olos riwruog saga? Kidhi ok nating'o barupewa, lakini unyalo oro ji mondo obi one. Wantiere gi cooperative ma wantiere gi chairman, treasurer, to wantiere gi secretary. Koro San Martin as a site nitiere gi chairman. Nitiere gi site iluongo nang'o? Site chairman. Nikech nang'isi ni cooperative wa ni en Rarieda Artisanal Miners, iwinjo. Koro omako Rarieda te. Koro ka nitiere area mar Ramba, nitiere Lumba, nitiere kuonde mopogore opogore. Koro karwa mar San Martin ni entiere gi ng'ama ochung'ne, iwinjo. Gi joma gi yani iluongo kaka treasurer chairman go. Gi jokanyo mamoko. To koro ka gi members. Koro interest miwinjo koko miwinjo ni ing'e ni gimoro amora kutimo nyaka bed gi ng'ama nitiere gi okang' mani malo gi jok moko ma bende ok ong'eyo gik mang'eny ahinya. Koro ng'ato ma jo China kata government sani kedo godo ma bwana ma Isaac en ng'at manochako kunyo ka ne ng'ama ne tin. Kendo en gi a lot of experience. Kendo en manoriwo wiwa piny, iwinjo. Nikech oneno ni gini en owuon ok onyal timo kende. To jomamoko kata mana wan giri, an naonge gi nyalo mar kunyo. Koro riwruok wacha emomiyo wateko. Nikech iyudo kaka wan kane wachako, fuel, joma nigi buge yie kuondegi, uriwo pesa, ucha, kata mana kiholo, to ugoyo godo pi. Koro ng'ato ka nigi tundu ariyo kata nigi achiel, igolo percentage no. All right. Kanyo ok atime an addendum moro matin kanyo. E wach mar saga ni. For example, wan gi achiel kuom mane luongo Kefas Ojuka. En e jakom mar Artisanal Miners te Migori County. Sacco margi en sacco maduong' moriwo wa te. En e mother sacco. To area ka area koro nigi sacco ne matin marito nikech ng'e ni gweng' ka gweng' kaka sani Royal Media ka un gi chikeu. Kudhi kendo Mayienga KCB nigi chikegi. Kudhi kendo kamano kamano. Koro kaka area mar Matanda committee mining no mana nyisi ni ji 3,000 cha gin gi sacco gi matin morito chik makanyo. Ka wachako wadhi kendo Kopail bende nigi sacco gi. Ka wachako wabiro kendo Konguru nigi sacco gi. Aego nigi sacco gi. Kuonde ma kuonde mago kuonde ma mining mar bugni nitiere ma iyudo koting'o dhano 1,000 gi wiye go. Moko oting'o ji 500. Gin gi bugni matindo tindo tindo mang'eny. Koro gini wan gi mother sacco moriwowa umbrella marwa. To kendo koro umbrella ni nitiere nyithinde mathindo thindo mo register modonjo e iye. Kaka notemo lero no. Kamano. Bati mosna welo, an Musa Jagem asiro Juliet, saga mar San Martin osekonyo ji mathoth ahinya. An atero ga yien ma ichwako, ayudo pesa to apuonjogo nyithindo. Sani an gi nyithindo e dala nikech school fees omiyo jo China owe San Martin mos mondo okony jowa mathoth. An Jagem, okay? Owacho kamano. Bati Ramogi neno maler ahinya ong'er ma an Regan to pek ma sirikal owinjore jolwago en mana keto kar mining sites obed maler makare. Amoso jotwak Dennis awuok Kisumu apenjo MCA ni en gi paro mage manyalo konya konyo jogo nikech en gi teko kaka jatelo. Okay, ng'ato penjo ni Bati janeno wa dak chung'nwa adier San Martin en mar ng'ato binafsi gitiyo kodwa marach mano ng'at machielo. Agwero sirikal Migori Youth League chairman wacho ni Migori County Governor Honorable Uchila Yako ng'at maber ndi lakini joma chayo gin PS mage. Jatelo ber mawinjo jok moluore gige jopiny kik giyal ok ginyal dhiye gi tok teko gidhi adhiya mos. Mano wach mantiere ka. Ramba Asembo, tich rach sana, mpangilio mar tich ok ber. Idonjo e bugo to ichuli pesa no, pesa no be tin ok nyal konyi titiyo ka punda. Ok onyisowa nyinge ni en ng'a. Mago gin moko kuom mana ote ma jopiny oro ka. Yes. Ma un bende adwa ni mondo mi kuwuok ka to ung'e ni jopiny e winjou kendo ma bende paro margi. Wachalo gi joma bende timo public participation e yo moro ma kudok piny to ung'e ni mae chung' mar japiny. Moko kuom penjo ma wapenjogi gin kata ma jogi wachogi gin ma wasepenjo kaka chung' mari kaka jatelo mondo ikony jogi. Be dibed ni nitiere chich manyalo kelo pek ne joma kunyo nikech japiny modhi kacha madhi kunyo en odhi manyo gima nyalo konye chieng'no e ode gi nyithinde kod kaka onyalo dongo ngimagi. Jomotelo ne riwruoge mag saga kaachiel kod jotelo moyier bende dipo ni chich e kindu ni ng'ane ni chal ni ni machiegni gi joka moinga an bende adwa bedo machiegni gi jogi moingo gi en gima bende nyalo bedo ni osekelo tungni. Mheshimiwa Felix Okwany. Erokamano George, an kaka ng'ama noyier, an jopiny otimona maber. Jopiny nogona ombulu nowuok, nayudo ombulu, ombulu ma iwuon ne en ombulu 12,000 gi wiye, nogo ombulu 10,000. Nayudo ombulu almost 8,000. Nyiso ni hera nikech nachung' gi speaker matiyo. Kinachung' gi speaker mayom speaker, nyathi maonge wuon to onge min. Kich dalawa ok tinde ka ji fwenyo ni kokwanyo no dala gi MCA. Koro that is a courtesy, that is, I can't take that for granted, George. Koro gima nomiya platform momiyo noyiera ne en sako. Jopiny nochaka gi sako. To adiecha ni omiyo ne gineno ginena ni mondo adhine gi MCA. Sani bende adiecha ni abiro chungo ma chieng' moro ne giwach ni a okwanyo. Waneno wadwa ni waterie MP, kata wadwa ni waterie governor, kata wadwa ni waterie president. In the near future kuro, maga wene Nyasaye biro will take care of. Koro an abiro chung' gi jothuru adieri. Jojo ma wacho ni kae mbele TV ka an MCA ma Migori County maringo gi Probox. Nikech ang'o salary na part mar salary na donate ne jopiny. Nwabedo gi jaoda manyisi ni ati salary na en kama, a commit kama wadhi go gero go dala. Modong' ni wapogo go e diere makonyo oda gi nyithinda, modong' atero ne jopiny. Itero ne jopiny titimo gi timo ga gitimo ga. Agedo ne mine modhier mok nyalo. Mano jatelo moro amora nyalo timo. Apuonjo nyithindo, onge MCA. An gi nyathi Pangani High School kama puonjo. Pangani High School. Nyathino kana donjo nyathino mano yombo en nyako mano yombe ward na. MCA mano yombe nyathi constituency. Nyathino nobiro dalawa ka ywak. Nakawe apuonje. An gi nyathi apuonjo Sironga Girls. Those are national schools. Fee margi. Seche ma nyithindo dhi school, oda chalo ga orphanage. Ka gidhi school to alemo, walemo ma Nyasaye parowa. An gi nyathi ka nyithindo ariyo Kadika Girls. Gin gik mawacho gi jothuru ng'eyo, ok ariambi. Gin gik asagedo ne onge MCA ma Migori sani manyalo gedo ne koro wameda doge point. Okay, doge point nikech mano ok wameda anyal doge point. ok anyal bedo gi kwano no ka nikech onge kod Ionge kwano mag kod kwano. MCAs Koro gi. gima natemo wacho ni en ni trust mane jothuru omiya ok aber mohingo joma Kalda Kanyarwanda wuod ji 30,000 ka. Ok anyal betray gi because of money. E weche mag saga gi, kamoro amora ma pesa nitiere nyaka wach timre nade? Bedie. Wan gi bodies maluwo wechewa mag saga. Wan gi auditors maluwo wechewa mag saga. Itimonwaga audit every financial year. Audit report wuok ka waluongo buche. Nyocha governor nooro ng'ato achiel e radio, ng'ate nowacho ni MCA ichulo milion 4 kia 5. Gik mok make sense. Na an gima dwaro ni kelna evidence kama jo China chula milion 4 ga, million 4.5 million, okay, is not a small money, but that's a big money ma bikane an kode ka dineno kata ka dineno ka ngimana chalo ngima ng'ama yudo 4.5 million michulo gi jo China. Koro kik waket propaganda mang'eny nikech atamora ni koro inena sani ni an abehave ka japiny, ok abehave ka jatelo. Alright, Okwanyo, in emikelo wachno. En adier, dibed ni en adier ni nitiere kata ka ok en milion 4 go, nitiere pesa moro matin miyudo kowuok kuom jokuny mula kata e yo mar kunyo mula ma kama ichung'ne. Jo China ok chulwa kata siling achiel. Wan pesa mwasolo mana members wa ema subscribe according to our constitution. Every month. Gibiro ni. Gibiro gidhi account mar society. Ma in return we give them loans. In return ng'ato nyalo kwayo pesa in terms of paying school fee. All those records are there in the office. All right. Erokamano ahinya. Mana pani duoko kendo yange maler kaka in ing'eye kaka iwacho ni adier mari. Wakaw yo mondo ma wagam agama muya. Ing'e ni kata mana kunyo mula ok oyot. Kidhi piny nyaka iduog iywe oko kasto ywe muya ma iye kocha cha. Korka ichak idok kendo. Koro wachak wakaw yo moro machielo nyakwa Ramogi. An ka kod Honorable Felix Okwanyo, MCA Makalda Kanyarwanda, sub county ma Nyatike, county ma Migori. An kod Juliet Owino, Omondi, Juliet Omondi ma en achiel kuom jokanyo mag San Martin Sacco mayudore Rarieda constituency e county ma Siaya. Waloso kotenore kod weche mag kunyo mula. Wan kod mjumbe ka mar mjumbe ma wuok Makala Kanyarwanda e Migori county kacha, ochung'ne gweng'no e county assembly, to kod bende jachung'ne jokuny mula kaachiel kod kar bugo mikunye mula. Omiyo apani in bende pod inyalo miya pachi nyakwa Ramogi. Namba en 23600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube en Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Weche gi biro ni achiel kachiel ma en Mbaka Oromo. Wadhi yweyo koduogo, pod twak dhi nyime. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shabiki ya Aviator, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema and your best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. Dial star 811 star 709 hash to get the old rugged cross as your skiza tune. Citizen Duka, the home of discount. Aww, sweet little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nip Nap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes, 140 down to 112. Dove Baby Lotion, 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams, 225 down to 113. Packing bag, 40 shillings. Ukinunua hii package package kwa Citizen Duka utalipa only 1691, meaning utasave 748 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipie saizi saizi, ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipie saizi ndio enjoy discount yako, ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu niko nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawingu ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange Ushinde na View. Sasa umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Mamilioni, mamilioni. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore sa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ma en Mbaka Oromo. Wakawo mana yueyo ma dundo nyakwa Ramogi, ka bende igo godo pressure ibugo mondo weche obed makare. Wan ka kod wenda, an gi Juliet Omondi ma owuok San Martin e Rarieda Ramba kocha, kaachiel kod Felix Okwanyo en MCA ma Makalla Kanyarwanda. Wago kodgi mbaka otenore kod weche mag mwandu mawuok e bulo kod gik mowinjo bed ni itimo. An gi dakika ma ok ng'eny ne 20 mondo wago mbaka ni. Penjo en ni ang'o gini ma uparo ni kopo ni nitiere kambi madwa biro owinjo bed ni timo? Juliet, achak kodi nikech iwuok kuom joma kunyogi. Ang'o ma iparo ni owinjo bed ni kambi madwa biro? Awach ni koro kambi mar George Bati dwa keto mwandune. Awuok e piny maoko kuom ranyisi. Ada keto mwanduna e alwora mar Ramba. Gin ang'o gini miparo ni kaka joma osedir gi japiny ibiro dwaro ni kambi ni nyaka tim mondo kwe obedi to kembe gi bende okel technology? Nikech sama gikelo technology, samoro nitie jomoko ma bende nyalo sumore paro gi kaka gitiyo gi technology gi, ma kata ka chieng' moro giwuok ni gidok to technology gi dong' ne oganda moloyo samoro kedo ni riembogi. Achiel kuom gik ma adwa ni mondo obed ma clear en gima ne Bwana Felix nowacho. Mokwongo, kambi mawuok oko oteme matek ka gitudore gi sirkal ni gidhi kuma ji onge, kuma ji ok kunye, ok kuma ji osetime investment ma jopiny osethagore moloso to gidwa kawo. To kapo ni gidwa biro kuma ji nitie, to winjruok mondo obed gi jogo. Kata kapo ni en bugo mar ng'at achiel mar individual, giwuo gi ng'ato to gibed gi winjruok kaka ginyalo tiyo. Koro mano gin kigin. To ka en kuma ji nitiere moriwore ji mang'eny kaka wan, bende wabedo wate. Nikech ing'e ni wan bende ka debed ni joma otelonwa gi, jo chairman gi jogi te, omi gimoro, kata wan wawegi, dine wang'anyo gi jogi. Koro okwongo tem ni joma kembe mani maa oko, gidhi kuma ji onge. Mar ariyo, ka gibiro kuma ji nitiere, bedruok, winjruok mondo obedie. Kasto winjruok gi, achiel kuomgi, en ni kapo ni ndara rach, olos ndara. Nikech gin gi uwezo mar timo mano. Gikawe nyithiwa moko bende gipuonje. Ma kata ka chieng' moro gia to wacho ni ng'ane ng'ane Noteri sikul kata mana loka gi jo kambi ma oa America, moa South Africa, moa kuma kama kama. Giywanwa pi nikech wan Africa kar kae nitiere rem mang'eny ma wan godo. Giywanwa stimbe, gigere ute, gigere skunde, gigere hospital. To ing'e ni magi nitiere nini mek nini Mining Act, gik monego bed ni investors timo ma bende ok gitim. Koro mago gin achiel ka gibiro kuma ji onge, gitim development to bende ka gi a to giwenwa kata mana gik ma gitiyo godo. Iyudo ka samoro ka gia to giting'o ating'a gimoro amora te gidhi godo. Kar kasto maduong' bende ka giwuok kochopo time gi mar wuok, gilos environment no. Kik giwe nikech iyudo ka kunyo mula, ikunyo bugo kabisa to iyudo ka jo investors gi giwawa kar kanyo karach ma koro giminyalo time kendo onge. Kasto ji kaka jo China gi, ing'e ni joka gin jok ma technology ma gitiyo godo ng'eny, yani ni malo ma kuma gikunye onge giminyalo yude kendo bati. Onge giminyalo yude. Tiyudo ka wan Gilwekete. Gilwekete. Iyudo ka wan wakunyo ma nyithinda. Sana nyathina maduong' ja higni 6 obiro biro tiyo kar kanyo moyude gimoro nikech wan technology ma watiyo godo en ma kawaida. Daily bread iwinjo miyude gimoro ma kawuono kendo kiny iyudo. Gin ka gibiro ma kata mana higa achiel gibiro lweko te ma gima dong' onge. Koro wang'iye government wa oteme ng'iyo ni jogi ber ma giyudo jopiny yudo kik ging'i mana bundegi kendgi. All right. Okwanyo aparo ni wadhi mana ka watieko. Erokamano. Ang'o ma in iwuon kaka jatelo? Inyalo nyiso jotelo weteni sama koro jaket mwandu moro biro, nikech kobiro to biro biro e lwet jotelo mokwongo kapok odhi ir jopiny. Then jotelo biro introduce ne jopiny. Ang'o ma unyalo keto winjruok un kaka jotelo motelo ne tere ne jopiny? Igombo ni ma kapo ni nitiere jaket mwandu manyalo biro to ma gi ma gi ma gi ma gik madagombo ni mondo oketi kapok watere ne japiny. Erokamano. First adwa duoko erokamano. An gima nasewache to nabiro chako wache kendo. An agombo ni government move with speed. Gima ber ni baba gi Ruto nyodonjo nwa government koro waloso broad based government. Waziri mar mining nyocha baba otemo momiye Azimio nikech kuonde ma mining timore thothgi gin kuonde Azimio e Kenya mangima. Kilifi nitie mining mana Azimio zone, Mombasa nitie mining Azimio zone, Nyanza region nitie mining Azimio zone. Koro nagombo ni notimore maber momiwa ng'ama very sharp. Joe 001 is a very sharp guy. An gi namba ne ka is a friend, close friend. Wawuoyo. Osumo paro. An gima gombo ni the Department of Mining owuog oko with speed mondo otim mapping all over the nation because gin gi capacity. Because mining is very emotional. But koro ka gisewuok ma government odhi oringo odhi otimo mapping all over Kenya. For example, ka Narok down ma gibiro Migori County. Achaka Narok down to Nyatike ma gitimo mapping ma ging'eyo ni okay watimo mapping area makama nigi ji makama, area makama nigi ji makama nikech gin gi geologist report. Then giduogi wayo joket mula madongo gi bende obi ok watamogi. Ka gisebiro to gidhi gi identify areas ma gidwaro. Nikech ng'ato be ng'e ni kobiro modonjo Kenya ka nyiso ni ati ok onyal biro abira ni nyaka obi mo ong'e ni ato to kae madwaro. Koro ka gise identify kama gidwaro no, identify kama gidwaro no to kobiro manyo barupe ni Nairobi kama oyiene ne kunyo mula no. Ma bende mano be agombo ni waziri okaw into consideration. Nikech nitiere jo China moko ma bende biro abira e ground kuno frustrate jopiny to kata barupe malong'o gitimore nade? Gionge go. Ka gisemiyo mana officers moko pesa matin to gin gibiro gitimo atima gik moko. Koro agombo ni investors mabiro gi government otap gi. Itemo wacho ni nitiere corruption bende mowinjo bed ni nyaka ma nyaka ng'i kendo deep. Then an aja ng'at moa oko ada biro anyiso interest Nyatike. Koro government onego nyisa ni okay, inyiso interest Nyatike, kelnwa nena area minyise interest no. Donge ng'e ni ng'ani biro kawo surveyor mare, obiro dhi godo kama onyise kama odwaro no kotero gini e ministry to gigo kobedo login automatically nikech ministry nosetimo mapping. Obiro ng'eyo ni ma area mo login ni ma area mar Matanda. Matanda ni ka ging'iyo data giyudo ka Matanda nigi dhano 3,000. Koro is the ministry to advise these people accordingly ka en waso ilete ne small scale miners kata artisanals. Koro chak idhi identify kama chielo. To kama machielo ng'ato dhi identify for example tok God Mirema ng'ato dhi identify echo o to kago wuon Osiemo kocha maonge jopiny to government nyisi ni akwang'iyo data wa ni aka onge jopiny kare in gimitim follow this procedure, follow this procedure mondo iket gigeni gi e cadastre mondo wa issue gi mining license idhi tim ang'owa mining. Aparo ni gino biro tieko conflict of interest. To for example, George Bati, nitiere telling mane wasungu timo ne gikete chemical ma jopiny ok nyal yude gimoro. En telling ma nasako ni en telling ma worth 1.2 trillion tons obedo heaped maduong' kara mar Makalda kanyo. Ka investor moro obiro madwa biro time nikech japiny onge capacity mar time, is upon the ministry mondo gibi e ground, giluong jopiny through their leaders, gitim public participation, ging'i kaka gidwa miyo ng'ano license, ng'ama dwa biro time ni to ng'ano make sure ni at least plant mare ma erect ni bende okete kama chiegni gi japiny ma kaka ni koro ma igolo mwandu San Martin titero oger kampuni Vihiga. Nyiso ni jo area no onge gima gi benefit completely. Koro sirikal obi to at least gikawo paro kuom jopiny to wariwo paro to then wan be in such initiative we will support. All right. George Bati, koro katieko to diyiena koso ang' nichak imiya thuolo mar Ah, onge thuolo mamiyi kendo wuora koponi ma ma wacho Mogik, niya e point, ma e point of katieko- order ni mogik. Katieko- Koro inyalo kawe akawa mondo isom. Erokamano, George Bati. Katieko, I want it to be on record. Ma e pend chik ma kata sani ineno ka MPs odagi ni gigolo deputy margi to gin ema gitiyogo, ok giti gi pachgi. Gin ema giluongo kata Friday giluongo public participation, gidhi kawo pach jopiny kapok gitimo gimoro. Koro nakwayo gino ndiki kania, all sovereign powers belongs to the people of Kenya. Mano Article 1. Article 1. And shall be exercised only in accordance with this constitution. Part 2. The people may exercise their sovereign power either directly or indirectly. So I beseech elected leaders, let us stand with our people. All right. This is their economy, economic activity, but and katieko, but dang obed gima lit mokalo. Na mi example ka, ni koro, jomedia maduong' e piny mangima ma maduong' en Al Jazeera. Koro ja Al Jazeera wacho ni gidwa biro keto ofis gi Nairobi. Koro ja Al Jazeera kogik Nairobi ka to but jo Al Jazeera wacho ni gin ka Royal Media mar Citizen chama gidwa ni mondo mi riemb joka te, gol Ramogi, gol Citizen TV, gol Inoro ni kanye ma gikawo. Aparo ni mano ok dang' jo sirikal bed fair ne jo Royal Media. Mogik Bati. Yes, tieka tieka mano. Atieko mogik. Yes. Ni koro sani Migori County area mar Sugar Belt, iwinjo kiluongo nyaka ni Sugar Belt, that is Uriri, Awendo, Rongo. Their economic activity en puro tiang'. But kawuono dang' gigi ni nitiere muhindi moro man gi capacity, man gi machines, nobiro to approach my governor, ni governor kawuono an adwa biro loso barabara, kunyo pige, koro jok ma puro tiang' gi te, jogi wagole puro tiang'. Adwa kelo machine ma en opuro, to opidho tiang', to doyo, to ting'o, to tere factory. Koro jok ma puro tiang' gi te obed gi kando, wengin wabiro kunyo negi pi. Awacho ni mano adieri kaka wach mar tiang' konyo jo Sugar Belt cha, konyo Uriri, Rongo, Awendo. Governor nyalo yie gima chalo kamano. The same scenario ema timore gi weche mag mining. Wa support uru jothurwa, walosuru chenro manyalo konyogi mondo jothurwa wach mar mining gi okonygi. Kok kamano to erokamano mar Nyasaye. Erokamano ahinya Mheshimiwa Felix Okwanyo. Second moko matin kik aweyi nikech wacho ni wadewo joma mine. An gima adwa wacho mogik Yes. en kwayo nyikwa Ramogi wabede uru gimoro achiel nikech iwacho ni umoja ni nguvu, Riwruok e teko. Riwruok e teko. Kendo kuma kwe nitie gi hera, dongruok bede mathoth. Wan kaka joluo wabede uru kaka jo kabila moko nini kaka okuche ok giyie ni dhano ma oko donje kindgi. Mano dong' ukabila. Yani madwa koro golo kaka koro sani jo China donjo e iwa kendo golo wa matiek kaka yutowa. Alright. Mano donge rach. Koro wabeduru, ha? Wabedo colonized. Ma iluongo ni ukoloni mambo leo. Ma e gima koro wadoke. Koro wabeduru joma kapo ni ng'ato oa oko, ma kata obedo mana jaluo to ni odwa ni mondo omuk gima wasegero, ma waseloso. To wachung'uru kumoro achiel. Ok ni ng'ato in iwuok kaka George Bati, induso ni gimoro matin, ipogori kodwa. Felix odong' gimoro matin, opogore kodwa. Nyithiu to. Okay. To kata mana mondeu nikech joma iyudo ka ng'eny jogi gin mana joma chuo ok gipar joma moko. Koro wabeduru kumoro achiel alafu kendo gimoro. An aneno niya nyikwa Ramogi siasa wasebede kendo e gima nyocha ne waketo mbele ahinya. Wadoge uru chien, watime uru biashara. Iyudo ka Nyanza koni oluorwa mana gi nam. To fishing dhi mbele, jochina mantiere ei nam. Gin ema gichiko rech to gi wainde. Wantiere gi lope madongo dongo, wanyalo puro, wanyalo loko ohala mar rech, mula wan godo, wadoguru mondo watimuru biashara nikech ka wadonjo adonja biashara, ing'e ni wan ipimowa gi Nigeria, Igbo, nini Igbo, ding'e mano. Mano e nini kabila ma Nigeria ma motegno to mogik. Ka wadhi Israel, ipimowa gi jo Hibrania, joluo. Wan jok manigi paro matut, gi rieko, wabeduru kumoro achiel, wabeduru gi hera, to wariwre, watimuru biashara. Ero kamano. Nyakoro Ramogi kiwinjo ka wenda ka sama wadwa tieko kamae ma koro dhogi mit, mano nyiso mit mar mula gi mwandu mawuok e bwo lowo. Koro kik igogi gi nyundo. Mana kaka twak bedo. Erokamano kuom kete Ramogi TV, twak marwa mar Mbaka Oromo ochopo e giko mare. In mikawo thuolo mari kendo yoro ote mari, puoch gi paka ne welo ma wan godo ka kaachiel kod in bende. Director mara Bob Wafula kaachiel kod Ama bende obedo koda chakruok nyaka giko ma osiro twak machiel kachiel kabiro ni kokalo e Ramogi TV. Jogo picha maga koting'o Willis. Erokamano ahinya. Nyinga en George Bati. Oriti masani Mbaka Oromo koro chopo e giko mare. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob 2 au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kung'arisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco Cream